Nyakoro Mgajongo oseromo kanyo saa 12 mar okinyi kamoro amora mintiere machiegni e chenro mar Rupiny. Okinyi ma kawuono chieng' tarik 31 dwe mar abich higa mar 2023. Nyinga en Sharon Ong'awo. Nyakoro Mgajongo en miso dwe oyawre kawuono tarik 31 dwe rumo iwacho ka neno Januar tek wasenene nyaka dwe mar abich erokamano rumo agone Ruoth Nyasaye erokamano kendo kuom ng'wono mare wangima kendo wantiere wakwayo mondo ng'wono mar Nyasaye bende obed kodi odiochieng' ma kawuono ka ichako neno chenro mar Rupiny nyaka watiek gi chenro mar Ombaka Oromo machiegni. Nyinga Cleophas Oluoch. Cleophas, ing'e ni poth ka wiya ni wil ni miso dwe osechopo. E ochopo. Ng'oro bagi kawuono. Ing'e ni dwe mar abich nitiere gi jumbe abich ma bende iwacho ni en achiel kuom dweche mabocho mano e kor ma kata mana king'iyo kata mana kor dweche mopogore opogore. Ichiew nade? Achiew makare. Kiwacho dweche abich parona gimoro ni Jumapil dwe ma wantie gi Jumapil abich e dwe e Jumapil abich Jumapil mogik no wabedo gi gimoro ni family Sunday. Family Sunday ne makoro kanisa te mano kan yo nanga kocha kanisa mawuok Kotowak mawuok Dunga mawuok Bala mawuok Sigalagala gibiro kumoro achiel to giwacho ni koro kawuono walemo kanyachiel ma koro gidhi riwore Jumapil ne. E Jumapil ni koro chal ka gima Jumapil jo koro Jumapil mar family cha koro nosekalo. Oh. Eh ben koro Jumapil en mana jumbe abich to kata kamano ok Jumapil ok gin abich. Ah, to dong' mano ber. Eh, An nachiew makare, maber. iwacho ni pile pile nitiere kichiew makare tigone Ruoth Nyasaye erokamano. Odiochieng' ma kawuono onego bed ni piny Kenya wabedo gi alam makende. Odiochieng' ma nyoro nochore nyime gi speaker mano mar National Assembly Moses Wetangula. Koro wacho ni alam ma kamano ibiro bed kibago chieng' tarik 7 mano mar dwe mar auchiel. Mano juma manyien chieng' tich adek. Warito neno ni kanyo bende chenro mane oket kawuono mane onego timre kawuono dhi timore to ibiro konwa ng'eni mbele ka ibiro konwa gi gimomiyo bende nobare. Wacho ni ichan time ka oganda pok odhi e nyasi mar Madaraka matimore odiochieng' ma kiny e kaunti ma Embu ma ikruok bende osechopo kacha e yo makare. En moro ma warito neno gik mathoth ahinya mane otimore odiochieng' manyoro koting'o nyaka jogo mane dayo dhogi e lemo mar gavana mar bengi no mar CBK kaachiel koda ka jal ma koro onego bed ni kawo apis no mar Director General mano mar NIS kata ofwamb kech. Azimio bende odiochieng' manyoro nwawinjo kanyo ka bende koro ne gichiwo thuolo mano ne piny owacho mar mondo mi othich oko ahinya ahinya okenge ma gintiere godo kaluwore kod paro mano mar chik mar omenda. Na gimiyogi nyaka saa auchiel mar otieno. Gi sani kaneno kata mana gazedi okinyi ma kawuono Standard ondike mana ni it's back to the streets. Luongo ni the streets are calling. Koro nyaka sani mane chal mar wach wacho ni ka koro jotelo gi ero gibedo piny gi te giwinjo awinja ni en ang'o madhi bedo kanyo wacho ni no talks gini koro giwerego ka giwerego Azimio dwaro ang'o mane to ok mano bed ni kawuono mbaka oromo ang'o piny ne jolony weche mag siasa ni koro kiwacho ni weche mag finance bill bodonjo kaka achiel kuom demands ma nyaka chop kare kata dwaro mag Azimio mondo mi koka twag cha bende odhi nyime ne onge kacha chakruok ne tiende nang'o ka twak ma kamano onego bed dhi nyime mondo gigo madito mane gidwaro ochop kare. Bende kawuono dong' kawuono chieng' tich adek bende mikawo pach jopiny mogik ahinya ahinya kaluwore kod paro mar chik mano mar omenda. Kok kamano we amigi line up to bende kata kapok amiyi line up nyakoro Mgajuang' aparo ni chenro duto ma bende wajabedo ga godo wakeyo gi e mbui magwa. Nitiere gino ero mong'ere gi dho ngere kaka posters ma bende waloso kidwaro ng'eyo wendo ma bende wantiere godo thor wach ma bende watwake iyudo e posters magwa e mbui magwa kanyakla kod mano mar Ramogi TV. Kok kamano bang' ma adhi bedo kakeloni weche manyien ibed gi ng'eyo ne nang'o matimore e kor gwenge mopogore opogore. Bang'e nyawadwa Cleophas Oluoch biro bedo ka lidhoni gazet. Adhi lidho ne alidho nyaka Ramogi Jwan dakika 15 15 kapok dakika 10 kanyo to tim gazet mar Daily Nation kod gazet mar The Standard wabede kod ng'eyo ni jondiko to ndike nade tin koka jasomo in bende idhi bedo gi paro machalo nade bang' ka wasekeloni gazet machalo kamano kaeto bende Sharon adonjo kod twak mokwongo madhi bedo kacha ka warango higni auchiel mag Nurdin Haji kaka ogai mar jomin buche osetiyo machalo nade sani lemo momiye mar dhi bedo ogai mar ofwamb kich kata NIS en lemo ma owinjore kode koso nitie jogo mosebedo kata ka pinge ang' wabed kodgi e studio odiochieng' ma kawuono mondo mi gikonwa ni gin to gipinge nang'o. Nawinjo ka odiochieng' manyoro bende notamre wacho net worth mare mwandu ma bende entiere godo kaluwore kod apisi ma bende koro samoro kosepuodhe obiro bedo ka omako. Kama Othugeche mano nyisowa ni en worth 400 milion 400 450. gi 50. Ji nigi sendi. Ji nigi sendi. Sendi ni In oko mari ka. nadi? Ambe ok anyal wacho nikech national security iwacho ni en be ka owacho po nono. Gimorito e tok gate. Wach ni adi ero koro antiere kar ka jafwambo to koro aromo mana gi CS. Aya, nyakwar Mgajuang' odiochieng' ma kawuono kochopo kanyo saa 2 nyaka saa 3 chenro biro bedo kanyo mar tedo gi chiemo. Kata kamano nyawadwa Cleophas Oluoch bende biro bedo dok kadonjo gi twak. Twak isenyiso gi thor wach ma bende intiere godo. Mano mar nono higni 6 mar Haji. Mar Haji ka osebedo kacha ka otiyo to bende apisi momiye en gi chung' machalo nade giwacho ni bende osenene kacha penjo mano penjo odiochieng' manyoro bende ang' wawinj kaka nobedo nimar nowacho kanyo ni jok mane timo nonro ema ne otim nonro e yo makare ewi buche mane owito. Koro ne onge neno moromo mane nyalo miyo jok ma kamagi omaki. Koro ne miyo owito oko buche moko bende madongo mag mibadhi mosebedo komako jotelo mopogore opogore opogore kanyo bende gi siasa mantiere kar kanyo. Ang' warange ka okinyi ma kawuono jogo makeno ratiro mag oganda osegolo duondgi are ne wach ni Nurdin Haji dhi bedo kacha ogaye mar Rupam Kich. Ang'e ni achiel kuom gi dhi bedo godo e kaunti mano ma Homa Bay. Kok manya koro Mgajuang' Jael Lieta okinyi ma kawuono bende dhi tedonwa chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi. Koro ikete mana ka mar neno kit tet ma bende ubiro bedo ka okelo. Odiochieng' ma kawuono chakre saa 3 abiro bedo ka tayi e chenro mar mbaka oromo. Mokwongo abiro bedo ka kelo ni chal mar fwambo. Weche ma bende jofwambo magwa biro bedo ka luwo e kor gwenge mopogore opogore. E twak odiochieng' ma kawuono Azimio dwaro ang'o? Mano e thor wach ma bende wadhi bedo godo. Ka nyaka sani bende ne gimiyo sirikand Kenya Kwanza nyaka rom kanyo saa 6 mano mar otieno mar mondo mi githich oko buche kata mana paro mano mar chik mar omenda mano mong'ere kaka finance bill. Kata kamano wang'e ni onge gimoro amora manotim ma koro nyiso ni dibed ni koro gidwa dok e pap, gidwa dok e ndara. Aya, nyalo bedo ni mana achiel kuom gi wacho kama kaka gazet mano osendike back to the streets gin gik mage manyalo bedo kanyo ni ponono nyalo miyo Azimio dogi ondiki kacha gigo maromo 6 iwacho kargi kacha kama gintie gigo 5 mano wacho kanyo ni ne gisekwedo ahinya paro mar omenda kaeto bende ero ne gisegolo kanyo Sabina Chege pod girito mondo mi od bura opuodha Mark Mwenje jaod burano ma Embakasi West mondo mi okaw kare kaachiel koda ka duoko piny nengo mar ngima moidho mama bende osebedo achiel kuom gigo ma gidhiro ahinya gi lokruok ka IEBC ma bende nawacho na giwacho ni ok ginyal dhi e lalruok kata ok ginyal dhi nyime gi lalruok ka paro mar chik mano mar omenda ma bende gikedo godo pod ikelo kamano. Koro ioronwa ote nyakwar Mgajuang' kaka pile lai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0 mbui mar Facebook, YouTube iyudo achiel kachiel mane Ramogi TV kanyakla kod mano mar Citizen Digital. Itudri koda mbui maga Facebook fan page mara iyuda at Sharon Ong'awo, Twitter bende iyuda at Sharon Ong'awo. Aya, tudri koda Facebook fan page mara Cleophas Oluoch, Twitter at Cleophas Oluoch. Machiegni nikech ma en Rupiny. Mokwongo oidh thor weche. The finance bill as presently crafted must be withdrawn. We endorsed the decision by our delegation to walk out of the talks. And even when the DPP withdraws a case, he does not do it solely by himself. The Constitution is also clear that the magistrate and the court plays a role to oversight. We are releasing the fund this week in junior secondary and also in senior secondary is to a total of 28 billion. Nyakwar Mgajuang' kamoro amora mintiere machiegni weche manyien okinyi ma kawuono nyinga Sharon Ong'awo. Kwachako ni riwruok mano mar Azimio koro dwaro ni mondo tend Kenya Kwanza owit oko paro mar chik mageto medo osuru ne jopiny. Ka giloso e kinde romo mano mag jood bura mag Azimio. Jotend Azimio okone piny owacho mar mondo mi gikaw okang' mano machielo ka mano riwo koda ka jwang'o chuth twak e kindgi. Walter Nyambaga nigi mathoth. E kinde romo mane obagi apisi ma Jaramogi Oginga Odinga Foundation e boma ma Nairobi, romo mane okelo kanyakla jo od bura manie duond buche moloso riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Ka emane Azimio gik e winjruok mar kone sirikand Kenya Kwanza mondo owit oko paro mar chik 2003-2024 mageto medo choko mar osuru. It is also our position that the finance bill as presently crafted must be withdrawn and replaced by a bill that appreciates the suffering of the people, the suffering the people of Kenya are going through. Azimio bende okone Kenya Kwanza ni kod seche machuok mondo ogol chung' mare ewi paro mar chikno michand pedhe nyim od bura juma manyien nono to gibiro kawo okang' magwen kuro. Kenya Kwanza has up to midnight today to comply. Romono mane oyware kod ogai mar Azimio Raila Odinga e kind jodito mamoko bende ne ong'ado ni gikiro oko twak e kindgi kod Kenya Kwanza nyaka piny owacho winj dwachgi. We endorsed the decision by our delegation to walk out of the talks until Kenya Kwanza agrees to deal with the interim issues raised by our team. Riwruogno ne okiro kwe wang' tend Kenya Kwanza magikoni owe donjore kod duond buche mag siasa manie riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance eka giluwo ni jo od bura maluwo dwach Kenya Kwanza e koro dogi mondo okwa ombulu kuom jopiny kod duond buche mantie e riwruok mar Kenya Kwanza. Other than merely committing not to interfere in the affairs of other parties, Kenya Kwanza must agree that all Jubilee MPs, and indeed any other MPs, who have defected to Kenya Kwanza, in essence, have to face by elections. E kinde ma kweth mar Kenya Kwanza oramo ni gibiro kalo paro mar chik mok otimne lokruok moro amora. Azimio la Umoja One Kenya Alliance to koro okon ni mondo owit oko paro mar chik no endo. Nono to gibiro kawo okang'. Japiny odong' kod penjo mathoth e kinde ma od bura yawore juma manyien. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Kopogore gi mano, riwruok mar Azimio la Umoja koro kawo okang' mar timo lokruok e tiend kweth manok e od bura mamalo. Azimio lando ni lemo mar jalup jago oporo e lo jood bura manok. Koro gigetoe jaod bura mano ma Embakasi West Mark Mwenje mondo okaw kar Sabina Chege magiwacho ni osebalo gi dwaro mago mag Azimio kendo yalo siasa mar Kenya Kwanza. Jatend kweth manok e od bura Opiyo Wandayi ema ochiwo lendo makamano. Azimio has today settled on the Honorable Mark Mwenje, the MP for Embakasi West, as the Deputy Minority Whip of the National Assembly. Honorable Mwenje will be taking up the position that was left vacant upon the removal of the Honorable Sabina Chege about a month ago. We recognize Honorable Mwenje as a committed, consistent, energetic, and youthful fighter who has shown the will to stand up for the people and the party. We have no doubt that he will prove equal to the task. Nyakwar Mgajwang'a chenro mar winjo pach oganda ewi paro mar chik mar omenda mageto medo osuru dhi donjo e kidieny mar ariyo chieng' tich adek mano odiochieng' ma kawuono. Bang' kamiti mano mar od bura marango weche mag omenda yudo paro mago mag riwruoge ewi parono. Mabiro e seche ma jotelo buora oselando chung' margi ewi paro mar omenda ni ka thothgi kwedo parono magiwacho ni biro medo pek ne oganda ma pacho kaendi. Lido Keyo gi mathoth. Komiti mar od bura marango weche mag omenda koro geto yudo pach jo Kenya maromo 90 kotenre gi paro mar omenda mageto medo osuru e pacho ka chieng' tich adek kama koro en kidieny mar ariyo mar kawo pach oganda. E kidieny mokwongo, komiti oyudo paro buora moya kuom riwruoge maromo 151 ma pacho ka chenro ma osekawo ndalo 8 nyaka ne chake. E paro mane ogol gi kweth 151 go, kweth go ne kwedo kidienje 3 mag paro mag omenda kama oting'o meto mar osuru mar 6% mijuogo ewi chudo mar okumba, 20% mar osuru migeto ng'adi kapok ng'ato ochwalo ywak ewi osuru kod mano mar mako bath omenda kaka osuru kuom thuolo matin e seche 24. Bang' tieko kawo pach oganda jo Kenya, jakom komiti no Kimani Kuria biro bago romo gi jatend migawo mar omenda Njuguna Ndung'u kod jatend duol machoko osuru e pacho ka KRA mano mar nywando pach oganda e paro mar chikno kapok oromo tarik 15 dwe manyien mibiro somo e bajet ma thurka. Ma biro e seche ma jaod bura ma kaunti ma Kisii Doris Donyaburi osingo ne jodak ma kaunti ma Kisii ni ok obi siro paro mar chik mano mageto medo osuru e pacho ka. Hii sandak kitambo, mtu akivaa mtu alikuwa anachekwa. Saa hii hata sandak kuvaa ni bei ghali, watu wameumia. Hiyo mambo ya finance bill, sasa una tax wamama wako njaa, kesho na kesho kutwa nani atazaa na njaa? Aburi wacho ni oganda jo Kenya onge kata chiemo moromo ma kar medo osuru e wi jopiny to piny owacho owinjo ket maine medo nyak mar puothe kaka yor bero ngima jo Kenya. Mama ako kwa giza, una tax yeye nini? Mama ana maji ya kupea ng'ombe ipate maziwa, surely una tax yeye nini? Watu wanapata mshahara, mshahara una tax. Ukienda kununua kiberiti unalipa tax, ukienda kununua unga unalipa tax. Saa hii unga ni pesa ngapi? Unga ni 200 and what? Hiyo sasa ni nini tunafanya? So hiyo finance bill wapeleke huko, tunaenda kujaribu kuangusha tuende kuona hiyo mambo kama wako na namba za kupitisha. Ogai mar jomin buche Nurdin Haji ochopo e nyim kamiti mano mar od bura odiochieng' manyoro kama ne idayo dhoge ka bende oromore gi lemo mar jatend obila mang'weyo maling'ling' NIS. Haji onyiso kamiti mano mar od buche od bura ni buche duto mane owito oko ne ogolo kaluwore gi onge mar neno moromo kendo sewo kwach kich kuom chuogo neno mag miriambo. Chris Awino nigi ler mathoth. Ka odwoko penjo e nyim komiti mar od bura mochung' ne weche mag aling'ling', lweny kod tudruok gi pinje ma oko, Nurdin Haji okwedo weche mar riwruoge mag oganda ma pacho kae osebedo ka mienogo nyinge. Haji mane ogwel kod jatend piny Dr. William Ruto mar kawo lemo mar Philip Kameru kaka ogai mar bad obila mang'weyo maling'ling' onyiso komitino ni buche duto mane owito oko ne otimo kamano kaluwore kod onge mar neno moromo. Those cases were necessitated to be withdrawn because, as was rightly pointed out by the Honorable, that we had sufficient evidence in most of those cases to prosecute. In some of the cases, the investigating officers themselves submitted affidavits to say that they produced evidence that was not complete, that some of the evidence were actually tampered with and some were even forged. Haji lero ni moko kuom buche mane owito oko ne en kod neno mag miriambo mane ochiwo kod apisas mag okwach kich e yor achune. Some of the document examined by the document examiners at the DCI office were done fraudulently by the officers through coercion by their in charge. Do you know the implication of this, Honorable Chair? Is that a lot of those cases can then be challenged on the basis that those documents that were examined were not examined properly by the document examiner. E wi kwan mwandu ma en go, Haji okone od bura ni ok onyal yango kwan mwandu duto ma en go nimar lemo ma omiye nigi mbi mapek ma ok onyal fulo weche ma kamago e lela. Considering the sensitivity of the office that I'm going to hold, that I give this to the committee. It might be a national security issue at some point. Riwruoge mag oganda ne ogolo ng'ur margi ewi gwelo mar Nurdin Haji ka gilero ni oonge kod chia madwarore e tayo e apisi ma kamano. Riwruogego yango ni buche aboro mag mibadhi ma itudogo jodito e piny owacho mar Kenya Kwanza ne owit oko e bwo telo mar Nurdin Haji bang' Kenya Kwanza kawo loch. Nyocha kata kamano riwruok mar Transparency International nyocha omaye mich ma yande gimiye mar yange ka jakedo ne ratiro mag oganda e pacho kae. Riwruogno neno ni Haji oseketo nyaw e tich mare bang' wito oko moko kuom buche mag mibadhi. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kopogore gi mano, oyangore ni counties mag Kaluo ok ket oganda e ler e weche mag budget kaachiel kod dongruok. Kaluwore kod ripot mane ogol kod riwruok mar International Budget Partnership kata IBP. IBP mayango yot mar yudo andika mayango kaka budget mag county ichano kaachiel kod chal mar chenro mag dongruok madhi nyime e counties duto ma pacho ka. Oyudo ni counties adek ma Kaluo yudore e kind counties 10 ma oywa goro ewi chiwo ler mago mag budget. Edwin Okoth miyowa ler mar ripodno. E ripot manogol kod riwruok ma ok mar piny owacho mar International Budget Partnership, Siaya County ema ne bet ni kod ler ewi weche mag bajet kod dongruok ma oganda nyalo yudo. Counties 3 modong' makaluo ne oyudore e kwan mag counties 10 ma oywagoru e chiwo ler ewi bajet kod chenrogi mag dongruok. Can be able to see some counties that never showed an effort to be transparent. We have Wajir, and we have also Migori, and we have Kajiado and Isiolo. So they never publish any information, or when you go to their websites, there was no information. And for Migori and Isiolo, there has been a challenge. They have been mostly lacking the information on providing to the public. Kane en sikul, Migori kod Homa Bay de oyudo E, ka Kisumu de oyudo D. Wach mane ok omoro moko kuom jotelo mane counties gi otimo maber. Why is that county, and through COG, can we ask the fundamental questions? Because these documents are, is not a choice to have them. So it should also not be a choice to upload them. People should be able to see these documents, and therefore I am one of the persons who would like this matter followed up. County mar West Pokot ema ne otimo maber mogik kaluwore kod nonrono. Ka Makueni, Kwale, Kitui kod Nyeri ne oloro namba 5 mokwongo mag counties maketo oganda gi e ler. Ne jogo ma otimo nonro, ripot ma kamano mayango ni thoth oganda oket thenge e weche mag bajet koro nyalo miyo oganda thuolo maber mar keto governors gi e tago maliet. It is also a tool for advocacy by citizens. When you just take, even if you take one module on the county fiscal strategy paper, it has a number of questions that you can walk into your county government and ask, where is this information? Where is this kind of information? Because it is important for me. When we talk about non-financial information, it's very important because it is there that we are able to say, we have spent X amount of shillings, have we achieved Y amount of services? Let me say, please hold us accountable, because we asked for it. Hold us accountable, and if any officer is a stumbling block, please feel free to contact us directly, because we want to be open and transparent. That is the Kenya we want, and that is the essence of devolution. Ne jogo mane otimo maber, en ler ma gichano medo ka jogo mane oloyo, to singo ni gibiro medo keto oganda e ler mar kaka bajet ichano. I have all the status of my project in mind. That means we have a duty to upload the status of our projects. Together we can create a culture of openness and accountability, where public resources are managed in the best interest of our citizens. By embracing transparency, engaging with our community, and harnessing the power of technology. Kata kamano, IBP wacho ni nitiere pogruok chakore higa mar 2013 mane telo mag county ochakore, kama moko kuom counties keto bajet mekgi e mbui kaachiel kod chenro mag dongruok madhi nyime. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Kopogore gi mana teri nyaka e kaunti ma Siaya. Od bura mar kaunti ma Siaya dhi chako chenro mar kawo pach jodak ma Siaya. Joneno kaachiel kod jolup gavana mano ma Siaya William Oduol ewi paro mar golo e apisi mano kochopo chieng' tarik 5 dwe mar 6. Jopiny kod joneno ikwayo mondo ochwal paro mekgi e apis mano mar Karan mar od bura mar kaunti no ma ok olewo ne chieng' tarik 5 mano mar dwe mar 6 mar higani. William Oduol bende biro yudo thuolo mar chiwo pache ewi weche 3 ma bende odonjne godo. Chris Awino nigi ler mathoth. Seche machuok kende bang' puodho paro mar thicho oko jalup gavana margi William Oduol, County Assembly ma Siaya ochiwo lendo mar rwako pach jopiny kod joneno ewi wach makamano. Chenro makamano idhi tayo kod komiti moyiedhi manono adiera ewi seyo ma itudogo jalup gavana William Oduol kaluwore kod chik kare 71. Komitino mar ji 14 orwako paro mar William Oduol, jodak ma Siaya kod joneno ewi paro mar golo Oduol e apisi. Kaluwore gi karan mar od bura ma Siaya, ote kod paro motenore kod golo e apisi William Oduol onego chwal ne apisi mare kata kokalo e mbui mare ma en clerk@siayaassembly.go.ke kapok ochopo chieng' wuok tich tarik 5 dwe mar 6 higani. Kaka yo mar miye ratiro mare, komitino oluongo William Oduol, jodak ma Siaya kod joneno e bura mar winjo pach William Oduol ewi keth ma itudego. Romo ma kamano dhi timore chieng' tich ariyo tarik 6 dwe mar 6 higani kochakore saa 3 okinyi e kar romo mar County Assembly Chambers. E paro mane ochwal kod MCA ma East Asembo Gordon Ongoro, County Assembly ma Siaya seyo William Oduol kuom tiyo marach kod apisi mare, ketho chik mar bidhruok e apisi kaachiel gi dhi ataro kod chik. Korka kore, Oduol osebedo ka seyo sirikal mar gavana ma Siaya James Orengo kuom nyayo weche mag mibadhi kaachiel gi tiyo marach kod omenda mag jopiny. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kopogore kod weche maluoro siasa, koro donje weche motenore kod somo. Duol mandiko jopuonje pacho ka TSC okwayo omenda maromo siling bilion 14.8 mar ndiko jopuonj maromo 111,870 kuom thuolo mar higni 5. Jatend tije mar duolno Nancy Macharia mane ochopo e nyim kamiti mar Senate mar ranga achiel mar oganda okoni gin kod nok mar jopuonj kendo ber mondo mi opuodh omendano mabiro miyogi thuolo mar ndiko jopuonj mathoth e tich. Commission is faced with a teacher shortage of over 100,000 teachers, 47,329 at primary level and 64,521 in post-primary institutions countrywide. To address teacher shortage, the Commission requires recruit 111,870 teachers over a period of 5 years. That is the current shortage in the country. To achieve this, the Commission requires an annual budget allocation of 14.8 billion for recruitment of teachers as an intervention measure. Piny owacho osingo ni biro chwalo omenda ne skunde kachop tich abich mano mar jumani. Jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu wacho ni maromo siling bilion 28 idhi gol mar chwalo ne skunde primar, junior secondar kod sekondar e pacho kae. Machogu oloso kanolimo skund primar ma Kametho mani Rarieda e kaunti ma Siaya. Bende ochiwo maromo siling milion 2 mar chwalo dongruok mar Kametho primar. Machogu ne oten gi jatend migawo mar tudruok Eliud Owalo ma ojiwo chenro mar pith mar yien e sikunde. The new funding model is that those from poor backgrounds will be able to get access to scholarships. 70% government will pay for them. And the other 29% government will be able to provide the loans. And I'm happy to announce here that we are releasing the fund this week, 15,040 in the junior primary, secondary. So we are releasing that money before the end of this week. The other money that the government is also going to release before the end of Friday, before the end of this week, is a capitation for senior secondary schools where government gives 22,240 per child. We are also releasing that money before the end of this week to all our schools countrywide. And the amount of money that the government is releasing this week in the junior secondary and also in the senior secondary is to a total of 28 billion. Atamalo 61 mar rowere e kinde higni 18 nyaka 35 diher mondo ute fwambo omeny weche gi yore mag loso omenda. Ma en kaluwore kod nonro manotim gi kambi mano mar Infotrack ewi kaka rowere tiyo gi weche manyien. Lipodno oyango Citizen TV ema pod okawo namba kaka mano e kind rowerego ka Inoro TV kod TV mar Ramogi ema rowere ohero moloyo e kind tesende malendo kod dho oganda ma pacho ka. Simfras Okinda gi mathoth. Nonro manotim kod kambi mar Infotrack ne rowere ewi kaka giyudo weche manyien nyiso ni thoth rowere pod ohero neno weche manyien e TV kiluwe kod mbui kaeto nyakalondo e kind yore mamoko. To gin ang'o mayoyo rowere weche manyien ma tesende mag TV menyo e pacho ka? Atamalo 52 mar rowere neno weche manyien mondo okonygi ng'eyo gigo madhi nyime e alworagi. Atamalo 46 mar ojende neno weche manyien mondo gimed rieko, ka atamalo 39 wacho ni weche manyien konyogi e goyo okenge manyime e ngima. Nonro bende oyango ni atamalo 28 mar rowere neno weche manyien mondo okonygi e ritruok. Thoth rowere dwaro mondo ute fwambo oket chenro mapuonjogi yore mag yuto, kungo kod keto mwandu e kind mamoko. E kindeno Citizen TV ema pod wiko e kind rowere kod atamalo 72 kiluwe kod NTV e atamalo 36. TV malendo gi dho Kikuyu Inoro TV kod mar Dholuo Ramogi TV e bwo kambi mar Royal Media Services ema oherie moloyo kod rowere mane ogwel pachgi e nonroni. E nonroni, kambi mar Infotrack nonywako pach rowere mantiere kind higni 18 nyaka 35 e alwora mar Afrika ma Ugwe. Kopogore gi mano ateri nyaka e kaunti mano ma Migori. Kamiti mar od bura mamalo ma ochung' ne ng'iyo kaka omenda mar NGCDF itiyo godo ne piny owacho owinjore oriwre gi mano mapiyo mar chwalo omenda ne aguluno mondo okony e tieko chenro mag dongruok ma okwamo nikech onge mar omenda. Kamiti no ne olimo kata ne otimo limbe Awendo e kaunti ma Migori mano mar dhi rango kaka dongruok e bwo aguch CDF dhi nyime. Jafwambo marwa ma Migori George Juma miyowa ler mar wachno. Bang' timo limbe kach bondo ma Uru odiechieng' manyoro, kamitni mar od bondo mang'iyo kaka omenda mar CDF koro osebed ka itiyo godo ka otenli kod jakom margi Musa Sirma ma en jaod bura ma Eldama Ravine ne otimo limbe e kach burano ma Awendo. Moko kuom chenrogo mag dongruok mane gilimo en ma oting'o kar tiegruok mar jochiw thieth ma ong'ere kaka Awendo Medical Training College ma bende oger kod omendano mar CDF maromo milion 55. Kamiti ne owacho ni gimor kod yo ma omenda mar CDF osetigo e kach bondo ma Awendo ka bende gikwayo piny owacho mondo one ni kar tiegruok no mar jochiw thieth ma oger kod omenda mar CDF koro oyudo gige madwarore mondo koro chak tich e yo makare. So much satisfied, especially on the implementation of the KMTC, which is here. We would only urge the KMTC management at the national level to be able to support this institution, which is so dear and important to the people of Awendo. And to thank the county government of Migori for seconding their staff to come and help us start by lecturing the students that have already been admitted here. KMTC board, they need to help us now by deploying enough lecturers to come and enable us fully utilize this facility. Kamiti ni komachielo ne oywak ni lewo mar oro omenda mar CDF ka kuom piny owacho malo koro osethiro chenro mag dongruok. The national government is not giving us money in good time. We are expecting that we should have been given the final amount of money as of now. But we are now only at between 30 and 40% of what we are expected to do. We have only been given money, which we have only used in terms of bursary. We have stalled projects, but not a very big percentage. I think it cannot be more than 15%. We make sure that they fund the stalled projects before they start new projects. That is our policy at the board, at the approval level, that we make sure that the stalled projects are finished. Kaka yo mar neno ni omenda mar CDF omedo kelo ber ne oganda, kamiti ni wacho ni gidhi keto lokruok e chike matayo omenda mar CDF mondo koro ti kode e yore kaka mano mar chiwo chiemo ne nyithindo e skunde kaachiel kod rito alwora. And we are going to do some amendments and amendments which will involve creating a small section of our fund for environmental purposes. We are also going to do a certain 3% for the ICT hubs, and therefore these are the milestones which CDF will be bringing to this country in a transformative way. Kamiti ni mapod dhi nyime kod limo chenro mag dongruok ma oger kod omendano mar CDF e kaunti ni ma Migori ne osingo ni gidhi neno ni omenda mar CDF otigo e yono makare mondo okel lokruok e kind oganda. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyakwar Mugajwang' kowuok e kaunti ma Migori ateri nyaka e kaunti mano ma Kilifi. Bero mar ringre mag ji ma otho Shakahola nodhi nyime odiechieng' manyoro kama oyangore ni ng'at achiel kuom ringre 36 manotimnegi bero en jago manyotho kaluwore gi tuo mar kahera. Lipot bende yango ni kuom ji 36 manobaro odiechieng' manyoro, thothgi notho kod ranyisi mar bedo kod kech kod decho kana nitiere manoyudi gi adhonde e wigi. To kaka Simfros Okinda leronwa, nyithindo 10 kamoting'o moro ma ja higa 1 ne nitiere kwan mar ji manobar odiochieng' manyoro. Lipot koro yango ni thoth ringre ji ma obar kawuono bang' gologi e liete ma Shakahola gin mag ji ma otho kokalo e yore kaka decho, adhonde maricho mag wich kod koso chiemo gi pi modho. Achiel kuom ringre ng'at achiel ma obar en manyo owito ngimane odhiambo manyoro kaluwore kod tuo mar kahera kata TB kane rik oyudo thieth tok rese e bungu ma Shakahola. He was having features of dehydration and was also having features of starvation. So he died at night, and when we did an autopsy of them, on him, one of the things that we saw on him is like he was also very sick because he had tuberculosis. Kaluwore kod jabero mar piny owacho Johansen Oduor, moko kuom ringre ne ok nyal bar malong'o kaluwore ni ne gitow. E ringre mamoko noyudi gi ranyisi mag decho kod adhonde. 33 of them were severely decomposed, while 2 of them were moderately decomposed. However, we could see starvation, features of starvation in 14 of the victims, then, while one of them we found had a head injury. The other one, there also another one who also had some blunt trauma in the legs, though she also died of features which looked like of starvation. And one of them had features of strangulation. Oduor olero ni ringre duto manobar kawuono ne nikod fuonni te mag del. Kawuono ringre 36 nobar, e kwan ni mine gin 17 ka chuo ne gin 18. Ng'at achiel ne ok nyal fweny malong'o kaluwore ni ringre notow. Ringre mamoko 16 ibiro bar odiochieng' ma kiny. Komachielo jadolo Ezekiel Odero mar kanisa mar New Life Church koro wacho ni bede migepe moko mag piny owacho wuok oko mar rocho chenro mage mag dolo kod chenro duto motudore kode. Ezekiel wacho ni kata obedo ni buche mitudego onge kod mise kata neno moromo, nitie bede sirikal moko madonjone gi ketho mar dwaro golo nying kanisane e listi mar ute lamo e pacho ka. Simfros Okinda, Ramogi TV. Kaunti mano ma Migori kod Homa Bay otelo e tho mar nyithindo ma inyuolo ka ipimo kod counties mamoko. Lipot mar kwan mar oganda ma higa mar 2019 ne oyango ni e kwan mar nyithindo 1000 ma inyuolo e piny Kenya, 36 wito ngimagi. Mane oyango ni mano yangi e romo mar pinje 7 mag Afrika mageto loso yore ma inyalo tigo e duoko piny midhiero mar tuoche mag nyodo mayangore ni osemedore kaluwore gi lokruok mar kor lwasi. Judith Omondi ne ochopo e romono kendo miyowa mathoth. En romo mane okelo kanyakla pinje 7 kama oriwo Burundi, Ethiopia, Rwanda, South Sudan, Tanzania, Uganda kod Kenya mar timo lalruok ewi kaka ginyalo kedo kod midhiero mar juko nyodo. Ma kama oting'o nyuol ma omondo, tho mawuok bang' nyuol ne miyo kata nyathi, tuoche mag nyach e kind mamoko. Jolony koni lokruok mar kor lwasi gin moko kuom gik madito ma osenyayo midhiero mag nyodo. Bedo ni koth mapek chwe kata chieng' makech rieny, yuto mar oganda dok piny, miyo yudo thieth makare bedo matek. Bende koth mapek kod chieng' makech biro kod tuoche mamoko maduoko piny rateke mag del. Miyo nyithindo, mine mapek kod rowere manyiri matindo bede lai manyime kedo kod chandruoke makamago. We are seeing increasing effects of climate change, which are complicating the effects to enable countries in Kenya and in the region to meet their universal health coverage, because climate change effects are impacting the ability of countries in the region and also in Africa to be able to meet their health needs. This issue, reproductive health, being affected by climate change is multiplicatory, in effect. It's just growing and growing. So if we don't deal with climate change, we expose our children to situations that are bigger than we actually have anticipated. Kaluwore kod lipot mar kwan mar oganda ma higa 2019, ne oyang ni e kwan mar nyithindo 1000 ma inyuolo e Kenya, 36 wito ngimagi. Counties makaluo ni nyime nyithindo matho e kinde ma inyuologi. Migori otelo kod nyithindo 67 ewi 1000 ma wito ngimagi. Ka iluwe kod Homa Bay, Siaya ni kod nyithindo 42 ewi 1000 ma inyuolo to wito ngimagi bang' nyuol. Migawo mar thieth e piny Kenya koni giloso chik moro mabiro loso yo ne kedo kod midhiero mag nyodo. We as a Ministry of Health are looking into putting out a policy that's going to address adolescent and young persons' reproductive health. And it chooses to represent these issues comprehensively. What are the determinants of health that are pushing the adolescents towards early sexual debut, for example? Kata kamano, jolony koni Kenya berie loso chike, mak mana ni omenda mar keto chikego e tim ema ok chiwi e yo makare. Kenya pok ne ochopo 5% mar omenda mar thieth ma owinjo chiw kaluwore kod dwaro mar riwruok matayo thieth e piny mangima WHO. We need to do more in terms of putting in the money especially, and I'm moving away from talking about policies because we have put in place very good policies. Kenya especially, we are known for having in place very good policies. You look at adolescent sexual and reproductive health policy, we have a policy in place, but are we implementing it? Yeah, we are not providing the services. Much of the reason you're not providing the services is because you're not putting in the money. Magi gin mana moko kuom chenro mag thieth ma ichano lu mondo mi Kenya ochop lekne mar thieth makare yo ma oyweyo ma oyang kaka universal health coverage. Judith Omondi, Ramogi TV. Nyakwar Mgajwang' aneno kanyo ka dakika en 41 tok saa 12 mar okinyi gi kanyo bende makelo wa e giko mar weche manyien okinyi ma kawuono. Chenro pod iye lach gisena ka yo matin nyawadwa Cleophas Oluoch biro kod nonro mar gazet. Kik idhi mabor. Nyakwar Mgajwang', ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara mar okapu nochakre chon. Nafwenyo ni mae gima ahero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like higa mawantie ni asepuonjo ji ariyo nono. Chenro mar pok opogore Nyakwar Mgajwang' biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi kod an Sharon Ong'awo. Kik bae. E ohala gi mwandu wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuma inyalo yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo e level mar bedo brand, onego bed ni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto ogolo nyinyo mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto oket pesa gi e savings mondo wapuonjgi kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Duondgi osethir kendo ok winj motegno. E Ramogi TV wating'o duondgi. Wabedo gi twak gi nyionagi mung'eyo kendo yango mapok ung'eyo. Tijegi, lony margi, kanyakla kod ngimagi duto wamenyo ni kendo wakelo ni e chenro mar Mine Wacho. Sani anyalo dok dalawa ni kendo ni koro na divorce nadhi dala. Ok adogi. Sani koro ok an mana politician. Koro an jatich. Kamano bende wamenyo ni miyo motimo maber juma ka juma kaka Phoebe Asiyo, Charity Ngilu, Jael Mbogo, Wamboi Otieno, Mudhoni wa Kirima e kind mamoko e chenro mar miyo mar juma. Inyalo bedo miyo manigi sigana mapok omeny. Kik kibaji goyi, tudi koda Jael Lieta ngeso ka ngeso saa 3 otieno e Mine Wacho. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. Tukishikana We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial star 802 hash on your phone or visit www.saidika.co.ke. An initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika. Oyawore nyaka Ramogi Jwang' kendo machiegni. Winj kendo ine nonro mag gazet okinyi ma kawuono ichiew e yo machalo nade. Antie ka kod Sharon Ong'awo. Kaka mosino oyawore pod oyawore ayawa kar kae. Dong' in kare? Wadhi kwa Aya. Rio. Koro wan ka gi gazet mar The Standard, gazet mar Daily Nation. Weche mantiere kar ka gi thoth ahinya ka warango kanyo wechego mag osuru kaachiel koda mago bende mag dok e ndara kata wechego mag ng'anyo mago mag Azimio odok koso twak bed ni kotore to oganda chomo kama chalo nade. Wantiere kodi ka sani warang'ane gazet mar The Standard okinyi ma kawuono kama waneno kanyo en back to the streets mana wach mantiere kar ka ka weche mamoko ka koro nitiere gik momiyo weche gi mag housing levy kata housing fund nyalo bedo kacha ni gin ataro mag chik ondiki kanyo apar weche mag tuke nitiere kacha ni Jose Mourinho dhi kawo okombe ni mar Europa e thuolo mar auchiel e ngimane kaka kocha koso dhi time e yo machalo nade mago e moko mwarango odiochieng' ma kawuono Sharon ang'e ni gaset wadami ma dakika auchiel to watieke kanyo wadhi e gimachielo kendo mantiere kar kae wadani wayaw ayawa iye kar ka mae wach mae thuon wach mantiere kar ka mano ka warange kar ka iwacho ni sani nitiere resolutions mopogore opogore ma nitiere kar kanyo ite mar ang'wen ang'e ni mano koro ka ang' wachopo e ite mar ang'wen kanyo mondo mi wachopi mano e kama wantiere ka ineno kanyo iwacho kanyo ni reject the finance bill in total wacho ni owit awita oko magi e paro mane owuok nyoro bang' romo mag jood bura mag Azimio Ting'e ni Cleophas kapok kata mana ne lalruok ochako gimomiyo ni kamiti mano mag kweth mago mag kweth mago mawuok e Kenya Kwanza gi mano mar Azimio kane ochuogi ne en mar kedo kod pek mar ngima. To kweth mar Azimio odiochieng' manyoro niwinjo ka jaod bura mano ma Ugunja ma bende en jala motelo ne jok manoki e od bura wacho ni ok ginyal bedo ka gidhi nyime gi lalruok ka lalruok nanego bed ni gitieko achiedh nade ahinya ahinya kotenore kod pek mar ngima. Odiochieng' manyoro nowinjo ka Opiyo Wandayi noloso ka bende achiel kuomgi giwacho ni gisani gikwede okang' mamalo mano mar paro mar chik mar omenda kata mana finance bill. Odiochieng' manyoro bende niwinjo kanyo ka bende giwacho ni Mark Mwenje bende masani bende koro giyiero kaka deputy minority whip ma bende koro giwacho ni biro bedo kaka kar Sabina Chege mano e od bura mano mar National Assembly. Wach machielo bende giwacho ni finance bill bende giwacho ni ok nego bed ni en paro mar chik ma bende ichwalo sani kaluwore kod okenge mopogore opogore mag osuru ma bende idwa juogo jopiny ka bende giwacho ni gisani japiny winjo matek miwuoro omiyo kelo paro mar chik mano mar omenda be en mar thiero dongruok ma bende osebedo. Aya, mar adek kata mana ma koro mar ang'wen bedo odiochieng' manyoro bende koro kweth mar Azimio dwaro mar mondo mi Kenya Kwanza mago jood bura mago mag Jubilee ma bende noriwore kod Kenya Kwanza mar mondo mi koro gigwe tao kata jopiny ochak oyier jood bura mago manyien. Koro wach mana Opiyo Wandayi wacho kanyo kotenore kod jood bura mag Jubilee. Akia ni en Jubilee kende koso kata mana jomoko ma bende nodar e kweth mamoko. Kokamano bende ang'e ni odiochieng' manyoro bende Opiyo Wandayi kata mana kana loso ne gichiwo ne Kenya Kwanza nyaka chuny otieno mano saa auchiel mano mar otieno mar mondo mi gidhi choko chenro ahinya ahinya mar chwalo paro mar chik mar omenda. Mano e wach mantiere kar kanyo inene kanyo e ite mokwongo gazet mar The Standard kanyo ibedo kod ng'eyo ni kanyo to weche gi momi pek iwacho kanyo ni kata kodoko kamano gino ma giwacho kanyo ni koro nyaka giyie ni jogo duto manodar ka nie duond bura mar Jubilee manowuok e Azimio koriwore kod Kenya Kwanza Ogwe tawo kendo dok kanye? De Mondo nyaka mi wapenjre odok e apenja yie. ni nang'o mini Jubilee nikech wang'e ni nitiere kata mana duond buche mamoko ma bende Kamano. nodar e kweth mar Kenya Kwanza. Koso dibed ni nikech Jubilee bende kinde machiegni waseneno ka gintiere e tago maliet. Mano kaluwore kod okenge mopogore opogore, jok malaro duond burano bende neno kanyo ka bende nyaka registrar mago mag duond buche bende nogolo koke. Ka wechego pod nitie kanyo koro mondo jowang' wamedo mana rango ni kendo wakoni ni nyaka sani weche mage ma koro damiyo pek okinyi ma kawuono. Kwawuok kanyo Sharon, wadonjo ane e ite mar adek. Ite mar adek kae wacho ni John the Baptist from Bungoma to meet DCI. Ero, oja higa 82, en gi mon 46, nyithindo 289. 89. Kiwacho kanyo ni nyikwayo, ino jok mantiere kar kanyo. En wacho Ing'e ni ni gimomako dhoga nang'o mane gwenge mag Masawa ema wayude sigana makamagi ma koro ma Johana Mbatizaji koso iwacho ni Mbatizaji John the Baptist mawuok Bungoma par ni nitiere nyaka Yesu wa Tongaren mano ma Bungoma Sharon, Gimomako ineno ka? mano mano omako dhoga Owacho ni he was aged 203 when Kane Jesus Yesu came. nobiro. Kwani en ike dok piny? Ike dok piny nikech sani iwacho ni nitiere gi higni 82. 82. Aya, nyakoro mogi jowang' kibuok gima timore Bungoma, wateri Shakahola. Cleophas kapok imulo mar Shakahola ni nasomo sigand pod John the pod Baptist in John the Baptist ka. ing'e ni e muma ing'e chike mag Musa gin adi 10. Chike mag Musa gin 10. En oduokogi piny. En akia ni entiere gi chike adi sani. Noduoko chike mag Musa go. Koro en bende en gi chikege to bende entiere gi muma mare. Odiochieng' ma kawuono onego bed ni idayo dhoge gi okwach kich. Mane gwenge mag Bungoma. Onyise ni odhi gi muma mar mondo mi one ni mumbe no nigi ang'o. Nikech king'iyo books mag muma ma kamano bende opogore gi muma mwatiyogo. Aya. Pod gibiro, Yesu be osebiro, John the Baptist osebiro, ng'a biro kendo? Wadito neno. To tok ng'ato wuoge bas ni en Satan. Wach ni Satan buoga wuoga kama Satan nitie. be koro wuoge mondo koro wabuoge. Yangore e gazet mar The Standard ka ni jogo matindo wacho mane kok onyuol ni inego kata ni we mondo githo. Mano kaluwore kod nonro ma koro wuok kacha Shakahola. Sharon ka inene kar kanyo e ite kanyo gima ne jabero mag piny owacho mano Jansen Oduor ne olero kanyo odiochieng' manyoro. Nitie moko bende mane nigi ranyisi ni nodegi. Nitie moko matho kaluwore kod kech gi moko bende mane inego e kinde go kane gitimo. En wach moro malit nikech chenro mar bero ahinya ahinya mag ringre mag Shakahola dhi nyime. Odiochieng' manyoro naneno kanyo ka bende nobar ringre 36 mano moting'o 17 mago mag joma nyiri kanyakla kod 18 mago mag joma chuo. Nyaka sani kata mana koro iyango ni newborns mago nyithindo matindo tindo nenre ni noneg-gi mago e gwenge mag Shakahola kata kamano nowegi mar mondo mi githo nikech nyathi matin ing'e ni ok inyal miyo gik moko kaka chiemo kata nang'o to bungu ma kamano bende ang'e ni gidhiye kaluwore gi koso chamo chiemo mar mondo mi gidhi rom gi Yesu. Ka koro min nyathi kosenyuolo nyathi en owuon ok onyal chiemo manyiso kata mana ni chak mano mar thuno bende ok onyal yudo. En wach moro malit. Kata kamano nonro ma bende odiochieng' manyoro pathologist mano mar piny owacho Johansen Oduor notimo. Bende leko ni nitiere jal achiel. Ng'ene kotimo nonro ma kamagi owacho ni kaluwore gi to ng'eni ringre mamoko bende gi sani koro nitiere kama rach. Moko nyal yang ni mane ng'ama dichuo to mane ng'ama dhako. Odiochieng' manyoro naneno ka ringre achiel manotimne nonro bende kind ringre 36 en jal ma bende notho kod tuo mar kahera. Haya, nyakoro mag joma mantie kar kanyo bende report ma kamano olos ma kanyo kod Simtos Okinda odiochieng' manyoro. Kata kamano bende osomo gazet embe okinyi ma kawuono. Osomo gazet embe obede kod sigana manotimo cha bende onene kar kanyo. Mano Simtos Okinda, jafwambo mar Ramogi TV ka notime e yo makare ahinya. Ne nitiere kodwa kanyo odiochieng' manyoro. Kata kamano nyakoro mag joma koro nitie wach moro ka iwacho ni morality kata wechego mag bedo jaratiro e kinde moko. Iwacho ni makoro school captain owacho ni noketho ratiro mar kijana moro e sikul. Iwacho ni ma en one of the best schools kata sikunde moko mabecho kabisa mantiere county ma Kitui ema ne gima kama otimore. Iwacho ni ma ne ja form 1 ka iwacho ni koro school captain ne okethe. Koro ka en ng'ama nyako iwacho ni obambi. Nochocho ratiche, Ng'ama wuoyi bende donge? koro chocho ratiche ka nitiere kar kacha. Iwacho ni mago duto ne otimore e kinde dwe mar 4 mano tarik 14 nyaka tarik 16 dwe mar 4 mana higa ma wantiere ni mano kane japuonjre no ma jahiga 14 ne oketho ratiche machalo kamano. En gimoro ma pod kelo buok e skunde. Lich Kendo ma ahinya. nyithindo nie skul sani. Ting'ni chik biro kawo kore nikech ineno ka jalno school captain mano jotend jopuonjre e skul mano ma achiel kuom skunde mago mag Kitui. Nyaka gi sani kane ineno ka nochopo e nyim magistrate mano Justin Asiago noyie kod ketho ma kamano. To en gimoro malit nikech kinyalo chocho kata mana ratiro mar wuoyi wadu ma jahigni 14 ka bende wach ma kamano ineno kanyo ka notimore chieng' tarik e kind chieng' tarik 14 nyaka chieng' tarik 16 mano mar dwe mar ang'wen. Ang'e ni wantiere gi juvenile courts koro ang'e ni en bura ma bende ibiro ng'ade e yo makare. En mana ni magistrate ma kamano aneno ka nomi nyathino mano captain ma kamano ndalo 14 to rethink his plea mar mondo mi opar kendo par kendo kaluwore gi bura ma bende koro idwa donjne godo. Aya, wadhi ane ite mar ang'wen. Walidha lidha ka ang' warang cartoon mabiro kendo e piny machielo mantiere kar ka. Kata kamano wadhi ane ite mar ang'wen ka mar Azimio taxes ni waserange malo kacha. Piny ka nitie gimachielo. Seth Panyako bende koro mano Secretary General mano mar Kenya Union of Nurses. Wadanene mana piny ka ni kama okete kanyo to chalo nade. Owacho kanyo ni Ruto's phone call that made me quit UDA. Owacho kanyo ni jatend piny Kenya William Ruto nokone niya, wuog oko mar duond bura na nikech kae koro ipingo wechegi mag Paro mar chik mar paro mar omenda. chik mar omenda ni mano ma 2023 to bende ahinya opogore paro e wechegi mag housing levy. Owacho kanyo ni as a leader I cannot keep quiet when the ship is sinking. Mano e gima ne jatend piny Kenya nokone kowacho kanyo ni mano nowacho kanyo ka nitie county ma Kakamega. Owacho ni the president demanded that I get out of his party for disagreeing with him on housing levy. Mano achiel kuom gigo manowacho. Wang'e ni Gweta Omari nobiro kacha chieng' ngeso, nobwogo oganda moko. Cleophas Malala jagoro maduong' nodhi kacha to wacho nade ni ooyo ng'iye ne uru kae bune olemo moro amora ma Seth Panyako nitiere godo e UDA. Ing'e ni Seth Ni Panyako onge. ni osebedo UDA National Vice Chairperson, mano jalup jakom mano mar UDA, mano national, mano e piny Kenya mangima. Koro nyaka sani en achiel kuom jogo eko ma bende wasebedo kata mana ka neno ka kedo ahinya ahinya kaluwore kod paro mar chik mano mar omenda ka bende wang'e ni en jagoro maduong' mano mar riwruok mar nurses e pacho kaendi. Koro en wach moro matek dibed ni koro kokisir kata mana ka ok iyie kod wach mamoro to koro igoli nikech owacho ni en oyudo mana simbo ong'we yamo mar mondo mi owuog e chama ma kamano. E weche mag osuru gi podi Sharon nitiere ka wacho you risk killing the middle class. Middle class gin jogo koro ma yuto gi ni malo kumoro ka. En yuto gi ni e diere, ok gin piny to bende ok gin malo ahinya. Tiwacho ni mago e jok monego bed ni ing'ado osuru moko e wiye kanyo mane wiye ahinya kata mar housing levy ni jok mane wach kanyo ting'uru badu malo kuonge payslip. Wacho ni koro wadosi gi ema biro chulo ni gik machalo piny kama. Wacho ni mano e gigo mantiere kar kae. Ka irange ni adier odhi keto oganda kama chalo nade. Iwacho ni sani ni nitiere mano achiel kuom jolony mantiere e pacho kae ka Dr. Kalua gino mano wacho kanyo kotenore kod bill ma kama. Dr. Kalua mano Isaac Kalua en achiel kuom jotend duond bura mano mong'ere kaka Green Thinking Green. Action Party. Koro wacho ni paro mar chik mar omenda ma kama nego bed ni jopiny imiyo thuolo mano mar chiwo pachgi. Ka bende wacho ni en paro mar chik ma bende ne otem keto to idwa thung godo oganda ma pacho kendi. Cleophas nyaka wapar ni jopiny odiochieng' ma kawuono ni en odiochieng' mogik ma bende ka gintiere gi paro moro amora kotenore kod paro mar chik mar omenda mano Finance Bill 2023 giter pachgi e od bura mano mar National Assembly. Committee mano mar od bura maduong' mochung' ne omenda biro bedo ka choko paro ma kamano bang'e gibiro bedo ka giloso report makare. To par ni jood bura nego bed ni luto ombulu ne paro mar chik ma kama kapok ochopo chieng' tarik 15 mano mar dwe mar auchiel kapok osom budget ma bende biro bedo ka tayo piny Kenya hik omenda mano mar higa mar 2023 nyaka 24. Aya, nyakoro mogi jwang'e ite mar auchiel kanyo nitiere sigana no mano mar Nurdin Haji kaachiel koda ka jal makoro ne oyier kata midewo minyalo bedo kaka olemo no mano mar gavana e bengi no mar CBK bende nitiere kar kacha. Somena yude mathoth e ite mar auchiel kar kanyo, kaeto bende e ite mar aboro nitiere wechego mag report. Iwacho ni 7 tribes scoop almost all new teaching jobs. Iwacho ni mana dhoudi moko 7 madito madongo bende makoro oyudo thuolo mag tije mathoth ahinya mago e tije manyien ka gintiere kar kanyo. Mana mondo mi watang' nigi ni gin to gin mage. Mano ite no mar aboro. Ineno kanyo Sharon. Nitiere mano mar Kalenjin. Aya, wadhi adhiya malo kama. To be Wacho ni wane kanyo- kata mana kwan jopuonje Nyaka top kwan 5 jopuonje. wane kwan jopuonje ma bende oketi kamano Mhm. aya koro kanyo nitiere ma kalenjin kwan jopuonj ma omigi kacha 4,048 aya kaeto dhood joluya 3,187 kikuyu 2,913 kamba 2,888 Sharon ineno kanyo namba 5 oganda ma joluo nitie kanyo 2,576 Kisii ni e thuolo mar 6 Meru bende raneno kanyo to bende gima nomako wang'a natemo ng'iyo kata mana dhoudi mamoko kaka Matindo. Elmolo gini momiyo achiel Murule achiel nang'o miyo ni gin imiyogi achiel achiel ariyo ariyo tineno kaka the first 7 to mi mana 1,000 gi wiye dong' en samoro nyalo bedo ni ithiero kata mana oganda mamoko ang'e ni Kineno- paro biro wuok otenre kod ma nitiere mar Pokomo oyudo 18 nitiere moro ma bang'e kata director na Bob Sakui. Wafula pok owinjoga ponono ma iluongo ni Boni Sanyi Boni Saje ni to kata mana Swahili Boni- Shirazi ni Boni Sanyi nitiere isewinjo Swahili Shirazi iwacho ni ging'eny iwacho ni Ging'eny. 42 ni ming'egi te ma kata sani imer nyaka dhood jo-Wahindi ni gin kanye Taita Taveta ero nitiere kar ka 220 32 Kuria oyudo 108 ng'ato nyalo penjre ni aya koro jogi nitiere kama chalo nade ka oting'o oganda ma jo Kisii kama ineno kacha kama gipogore Embu Turkana Taraka be nitiere kar Boran be ni ka Somali Bajun Mbeere Gabra ineno kacha Degodia Burji ineno Basuba To Cleophas ineno kwan ma kama chakre jo Kalenjin nyaka Elmolo ma bende koro ochunegi kwan achiel kanyo. Iwacho ni magi kwan mag jopuonje 20,990 ma bende koro iwacho ni dhoudi 7 motelo mokwongo gi oyudo kwan atamalo 90 mag thuolo mago mag jopuonje madirom 20,990. Ang'e ni jopuonje osebedo ka ywak nitiere nok mag jopuonje e sikunde mopogore opogore ka bende duol mochung' ne ndiko jopuonje e tich mano TSC bende koro wacho ni gintiere gi shortage mano mar omenda maromo siling bilion 74 mar mondo mi gindik jopuonje maromo 111,870 e tich. E thuolo mar higni 5 higni 5 go korumo onego bed ni gisendiko jopuonj maromo kamano. Gima nyaka wang'e bende sirikal mar Kenya Kwanza kane ochako tich ne gisingo thuolo mag tich maromo kacha jopuonje 30,000 mano onego bed ni itimo gi e yo machalo kaka ipogogi. Nyakwara Ramogi Jwang' bende kod ng'eyo ni kanyo itime e yo machalo nade. Ite mar 10 ang' iyud kanyo sigana mantiere kanyo mag Kenya Power iwacho ni sani be nitiere nitiere wechego mag mibadhi ma bende nitiere kar kanyo iwacho ni tenda moro kanyo bende chal ka gima olal. Winjruok moko be nitiere kanyo e kaunti ma Mombasa mano bende yude kanyo ite mar 10 ka idhi nyime kar kanyo. Gik momiyo itego ite mar 14 kanyo ang' isom gimomiyo gedo mag udi ma nengogi ofuong'ore ni en ang'o miyo en ataro mar chik. Ondik kanyo gik moko 10 Bende madito warito mantiere Okiya kar Omtata, kanyo. Okiya Omtata senator bende owacho ni mano ma Busia mondo ochwal weche odhi e doho. gedo. Mano bende ondik kanyo ite mar 17 ang' isom kanyo gino ma Okiya Omtata bende osewacho kanyo gik mosebedo kacha ka timore mano nitie kanyo e kidieno mar Palava. Ite mar 16 Sharon kata ang' ite mokwongo e gazet mar Daily Nation tang' watiek gi kanyo nitiere gino ma Miguna Miguna bende owacho mano ka nitiere cartoon man kae owacho ni en bottom oneno bottom to nitie up up kacha nitiere ugali bottom ka nitiere Gas. box moko gas moro biting'o ka itero malo. Aya wacho ni tulisema na tunatenda. To tenda ni ok en moro Tenda mar ni- Kiswahili mwang'eyo. En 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 tenda tenda mar moro tich. En tenda moro mar tich kata mana miyo ng'ato ting' moro. Inene koro Sharon. Aneno app kanyo nitiere ugali gi sukari. Ing'e jogi? Chalaga ka jok mang'eyo en mana ni rangi maneno ka girwako mopogore na nikech maracha orwako rangi maralum mantiere wi ngas kanyo. Ting'e ni ng'wenyo kuno kosebedo mayot sukari bende tinde kata koro Sukari biro be chuno kech. wati gi nguru kata joma nigi kich koro wachak tiyo gi mor Aye. kich. Aya. Tunatenda no to ting'o gas. Gas bende idwaro idh ni en mana ni en gas cylinder moro no nosingnwa gas moro ka dwe mar 6. Ni dhi bedo mayot sani koro yamo lokore. En mero idho ngas ni odhi malo. Piny ka nitie Wanjiku moro man ka. Waranga ni malo ka. Janyando wacho gimoro malo ka. Mano Miguna Miguna. Miguna Miguna. Mana malo naneno wach ma kamano e mbui mare mar Owacho niya. Owacho kanyo niya, pull back and listen to Kenyans. Withdraw the finance bill. Postpone the implementation of housing levy and return to the drawing board. Nondiko wach moro mabor e mbui mare mar Twitter mano nyocha. Nyakwar Mgajwang' koyudo thuolo wan donjo. En mana paro ma bende osomo ne jatend piny. Kik obed jal mawinjo mana jo yes. Jo yes yes. Naneno kondiko ni kik ibed jal mawinjo yes women and yes men. Mano e gima bende seneta ma Busia nowacho kar ka. Warang aranga ka palava moro nitiere kar kanyo. Ang' irange mano ka Okiya Mtata loso kane owuoyo kata ka Daneno entie e ka Seth county. Panyako nopogore kode gi paro mano kotenre kod paro mar chik. Ang'o manotimre? Othiche oko ma koro omiyo owuok e duond bura mar Jubilee. Ah, mano duond bura mar UDA. Mar UDA. Aya, Okiya Mtata bende wach mare nitie e ite mar 17. Ang' watieke kanyo wadhi e ite mar Daily Nation Sharon. Ineno ite mokwongo kar kanyo gimineno e gazet mar Daily Nation wacho ni big standoff over tax. Mano bende waseneno kar kacha wacho ni sani Azimio la Umoja bende nitie gi paro mopogore kanyo kawacho ni vetting bende nitiere kae mano mar Kamau Thuge kaka gavana mar CBK manyien mano timore odiochieng' manyoro kaachiel koda ka dok mar maziwa ya Nyayo. Awa ni maziwa ya Nyayo ni ema nyalo bedo ni warange ka ite mar 8 kanyo nitie sigana ma kamano. Kata kamano iwacho kanyo ni ite mar 2 publishers working on 17 million grade 8 textbooks. Mano dhi chalo nade koro ka oganda tieko grade 7 gi ka gidhi mbele. Wang'e maber ni mano dhi bedo kacha koro junior jo junior secondary gidhi bedo kama chalo nade. Mano nitiere kar ka wacho ni gin jok maromo 30 publishers. Ka machielo bende mbalariany ma Nairobi japuonj e mbalariany ma Nairobi bende koro tere e doho kanyo obedo sud nikech otamre tieko thesis mar ng'ato kata nono thesis mar Dongine ng'ato e mbalariany ma Nairobi. ise nitiere japuonjre moro maseyo ja mano japuonj ma kamano ni nochiwo ne low grades mane thesis mare. Ng'eni mar mondo mi defending thesis bende tek. Jok mosetimo thesis bende ong'eyo. Wan gi daktari kod professor Fred Ogola ang' okonwa. Ma bende en japuonj mbalariany mar Strathmore. En lit gi mit mane mantiere e iye ka. Iwacho ni samu mayo ji marks kata sama imiyi marks matin itami graduation nang'o. Mano nitie kanyo e ite mar 3 nyakwara Mojang some winja ni en ang'o matimore kar kanyo. Kaeto e ite mar 5 Sharon, jatend piny Kenya koro chuogo jotelo ma koro dhi biro kacha mondo mi okonye ni gitime e yo machalo nade. Mano kama wantiere kar kanyo e ite mar 5 ka wantiere kar kanyo mondo mi warange achiel ka achiel. Tim ni chalo nade? Party leader en Uhuru Kenyatta, Jeremiah Kioni mano jagoro maduong' David Murathe nitiere kar kanyo, Saitoti Torome national chairman. Ineno oduong' kanyo kendo mae machalo jogo madhi bedo kanyo kaluwe achiel kachiel. En mana ni akia ni okang' ma kama endi mineno nade Cleophas, nikech duond bura mar Jubilee ni bende aneno ka koro pong' gi siasa. Kweth mar Azimio bende seyo kata mana kweth mar Kenya Kwanza ne gidonjore gi weche mago mag Jubilee. Nyaka sani dong' nwang'e ni David Murathe kanyakla kod Jeremiah Kioni gin moko ma bende registrar mag duond buche pacho ka Anne Nderitu bende nothicho oko. Ka nyaka sani bende wang'eyo achiedh nade mokwako duond bura mar Jubilee. Nyaka sani aneno ka koro wabone kapo nono ni kweth mag bende koro oseket kanyo biro bedo kare. Aneno kanyo kana gichuogo Jeremiah Kioni, Saitoti Torome, David Murathe, Jamde Kamau, Maison Leshomo kanyakla kod Angel Mbuthia. We koro wane ineno team bende rone kanyo nyakwar Mgajwang' ka oyudo thuolo wane nyinge mopogore opogore. Ai, wacho ni kinde ma gintiere kar kanyo mane wach man kanyo ite mar 6 wacho ni ero senators bende koro ogolo siem ne jogo maratemo golo Oduol kombe kaka komno mar jalup gavana e county ma Siaya. Jatend piny Kenya bende oromo kod Mudavadi kane gidhi e chamo muma mar jatend piny no mano ma Nigeria. Mano mane gichopo kanyo mane juma ma wantiere ni mano Bola Tinubu. Tinubu kaka jatend piny no ma Nigeria mar 16. Wan kapod wan gi the 5th. The 5th gin gisechopo the 16th. Aya kama chomo kar kanyo maziwa ya Nyayo ni Sharon. Onyalo konyo skunde mopogore opogore. En sigana ni nitimo Nwatimo nyocha donge? Mano juma mokalo kata nyocha. Sigana ni nwatimo juma mokalo. Mano kaluwore gi duogo mar maziwa ya Nyayo. Ka koro okang' ma kama naneno ka Jonathan B mano gavana e county ma Uasin Gishu ema bende koro noseyango chenro ma kama mit miwuoro to ging'e odhi bedo komiyo nyithind nursery kuom thuolo mar higni 5 mabiro. Governors magwa to kumbu ne nyithiwa bende oyude ber oyude chak mar maziwa ya Nyayo. Cleophas maziwa ya Nyayo ni bende iyudo? Amadhe. Imadhe dier? Amadhe kama madhe. Imadhe kanye? Niting'o naga gi nyithiwa ka gi e skul. Niting'o nigo? Ka gi e skul. Aya, koro mani lando ikie ya. To bing'e ni pod atin nyakwar Mgajwang', pod atin. An chak Nyayo ni, chak mamadho, nitiere chak moro mar referendum. mane Mwai Kibaki nogolo mano chak mane bedo ni poge e sikunde. Akia ka skundi kinde mane kik ilandi. Kik inena kama. An ing'e ni amiel Kik ne ilandi, kik Cleophas, kik inena nikech an amiel ne nyaka moyi e dho ndara kakadho. Ah, an anene. Nanene ka not, ne pok achako skul. Koro aparo ni governors en ting' makare nikech ma bende wacho ni chwalo nyithindo mar mondo omi dhi sikul nikech thoth nyithindo bende samoro kopogore kata mana ni gi chiemo wasebedo kwaneno jonyuol mantiere kod pek mar yudo kata mana chiemo ma nyithindo chamo. Chak ma kama ibiro bed kipogo nyadiriyo e juma e kind thuolo mar higni 5 mabiro e kaunti mano ma Uasin Gishu. Aya, ite mar 13 watieko. Nitiere CA boss, jatelo ka Communication Authority. Koro, owacho ka ni en gi birthdays 2. Passport ne wacho mopogore, ID wacho mopogore. Osedhi retirement, koro owacho kanyo ni jatende ero ne nochunge e tich, ataro mar chik. En be koro owacho ni ooyo. An be ka koro, ma en early retirement ma utera. An pok achopo, pok achopo higa monego bed ni adhiye. Kamachielo, ID mare kata card machielo mano mantiere birthday ne wacho kanyo ni onyuole higa mar 1962. Kumoro bende wacho kod 4. Koro higni 2 ka nitie gap mantiere. Dong ji owacho awacha adier, dong. Ji owacho awacha adier, en owuon ong'e dwe manonyuole gi higa manonyuole. Koso koro wamany jonyuol. Jonyuol samoro ok nyal bedo nong'eyo. Nyakoro Magajwa otieno ma kawuono watieko gazet mar Daily Nation gi kanyo mane mankelwa e giko mar gazet kendo ka warango kanyo wacho kanyo ni kawuono Sevilla dhi rakore kacha kod AS Roma mano ka Mourinho dhi bedo kanyo ka lawo loch mare mar 16 mano mar Europa ni koso odhi bedo kanyo ka en kama chalo nade. Tuko ma kamano dhi chako kanyo saa 4 mar otieno. Sharon, ng'ama dhi yombo kanyo? Kik warit saa 3 kokiwach ni ati Ang'isi ng'a dhi loyo. Ket Sevilla, ket AS Roma. An akia kata ne magi ing'e ni tuke ma bende ok ajathoro kata mana neno. Koro inyalo keto ne Sevilla ka koro wan isewang'e e tugo mag tuk punda to koro kik iywag. Ang'e ni jomoko samoro oseyudo sara. Koro piny tek. Koro tugo godo responsibly. Sharon erokamano. Kendo nyakoro Mogajwang' tugo go punda ni bende nyalo ng'iyo rembi kik ituge asasa. Mano ema kelo giko manono mar gazet. Nyinga Cleophas Oluoch, Jakisumo ka nyakwar Mokeo nyaka Chisango, aduogo kae kod twak. Higni 6 osekalo are ne Nurdin Haji bed kacha kaka ogai mar jomin buche. Osetimo tich e yo machalo nade? Wadabedo kae ka wanone kendo warang'ane koro lemo momiye mano mar NIS kaka jatend NIS en gi thuolo mane. Dakika osekalo 12 tok saa 1 aduogo kae kod twak. Kik idhi mabor, wantiere kodi ka nyaka giko. Nyaka chieng'. Idhi timo nade? Kiyudo gimoro e belni to mano kar yano. Gikomba gokinyi safar oseyaw. Palomino chieng' atandora mojonya. Kit thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Kae kama chokruok nitie. Orchestra Super Haki Haki. Kidola Kabari. Wabiro. Chakre Orutu, nyaka Wangla, nyaka Benga, budho mar Atiporiti. Michael onigi DJ Kolo Kol Instrumental kod Ninja The Entertainer. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa 4 otieno. Chemi chemi za uongo, stori za jaba ndo tingize ubongo. Ukifika kwa hiyo show ya Thundagmore ni raha peke yake. Lizzy nitie mar puonjou, mar nyisou gima onego uwinji through thum. Kamano. Yawajo wadu, matondisoreni. Saturday ka Saturday kosechopo, to en ga sherehe kende, sherehe, party time. Mount Music, Mount Style. Mora marach. Luonga ni Kolo Kolo Instrumental. Luonga ni Lynn Ramogi Nyanyakach. Thum dag mor, ngeso ka ngeso, saa 4 otieno. Mondo mi ikung omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Dwalo, ng'ado, wang'o. Magi te gin yore mag tedo. To bilo kod chiemo e gima ber moloyo e wach tedo ni. Iwinje? Iwinjo gima winjo koso iwinje kendi? Gitedo, itime nyaka obed makare, gi suya kod ndhadhu mamit. Tedo gi chiemo gi Jaelieta tich adek ka tich adek sa ariyo okinyi mana e Ramogi TV. Asema na chake na kuromoga jwang moto kama pasi yelongo ni moto ebele. Dhano mor kabisa fan page mar Ramogi TV dhano ng'eny kae kabisa. Kidonjo thum ma serious ikete ngoma owake. Under the pressure, under the pressure, yeah, under. Kete mana ka kod Papa Vic. Ngoma wake wuok tich nyaka tich abich sa apar odhiambo nyaka sa apar gariyo. Ngeso ka ngeso en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo sa 3 gokinyi. But success in excess. Podi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. We wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo ngeso sa 3 mar okinyi to ibonwa e Jumapil sa 8 mana e Ramogi TV. Mae e chenro makelo ni gigo mamit. Gikelo ni weche mamolo e pacho ka. Be lo nyanyakach nyathi jungu ng'ato gero ot mochung' gi chama. Gima wuok e pinje maoko. Itoni kia kato koro Paris. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Mana kuom nyithindo ma aneno ka sani. Winjane janyuol. Winjo janyuol en gima ber ahinya. Timne ng'ato gima imbe kotimni to niwinje maber. Yud danje maliet. Inyalo kwayo thum kidwaro ma kaka talanta bro goni e studio kaendi. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich sa 8 odiochieng'. Ibonuo chakre sa 5 otieno mane Ramogi TV. Chulo kuoro. An adwaro mondo atimni malit mana kaka nitimona malit kuom higni 15. Miriambo. Jamriambo? Mano ng'ama jamriambo? Bedo gi kiawa. An adhi pando nyathi mararacha ni e kula man kaeni. Gik ma osekalo timore kendo. Onge keny moro amora madhi timre kawuono. Thapki pod en sirono ma siro joot. Mama samoro in geno mari oserumo. To an geno mara pod nitie. Kotemo mondo adiera ong'ere. Ang'o momiyo in itimoga gik maricho seche te? To kwe obedie ot. Anyuola ilosoga mana ka ute uhero rum to anyuola kende manyalo loko dhano mondo chal kaka dhano. Thapki wuok tich nyaka tich abich sa 2:15 otieno mana e Ramogi TV. Double King. Sango nini bandiko? Mbote mingi baninga. Machiegni uru nyikwa Ramogi Ajwang' e wang' jowi mar Ramogi TV ma entie Dero. Iluongo ni rumba at room temperature. Every Saturday nyakwa Ramogi Ajwang'. Inyalo oro request mari. Ote machuok 2 3 6 0 0. Luonga ni boy handsome woman away. Aruji bed and breakfast. Luonga ni Stella Brenda. Ochieng. Nyinga en PDG Papa Vic. Seki seki mwinda ya motema nawe ni fidelite. Be ing'eyo ni chudo masano nyiso ni omenda wuok kuom jachudo kadhi ir jayud chudo kuom nyiriri machuok. Ka ioro omenda, ne ni irango gik mondik kanyo maber nyadiriyo. Jatelo manobiro kae nyoro, odwa riwo arus kodi. Hera motwere kidi lwanda omuoch e kind osiepe ariyo. Ji te ng'iyi. Neno no kende ok nyal romo. Wange gi nyaka. Miriambo thinyore e lela kendo kelo mirima kod lit. An ang'e ni do ng'at maber kaka kaka Bende anyuola kod osiepe nyalo donjo e kind osiepe ariyogi? Bedi. En ok ohera kata matin. Inyalo chopo kanye gi jal ma ihero kiling'ling'? Ne Suresh ni oko, ibende bi wadhi. Ng'at ma bo kendo Pragya, ng'ano nigi hawi. Kik iwe ma ok ineno sigana mar hera motwere mar Kumkum Bhagya. Ok anyal yudo yo manyalo wachonigo ni aheri. Yud chenro mar Kumkum Bhagya gi dholuo sani koro e View Sasa. Oyawore nyakora mogi jwang' kendo machiegni wasenono gazet wasewinjo gigo momi pek e gazede ariyo ma pacho ka madongo gazet mar Daily Nation gazet mar The Standard waserange kar ka kendo kiny ma kawuono ibedo kod ng'eyo gwe ng'wech dhi nyiewe gazet momori okinyi ma kawuono inyiewe go apar ni ni gazet inyiewo pesa adi Kenya ka gazet Kenya ka en siling 60 akia ka komed usuru e wechegi mag fwambo kod magi mag timo lendo ka odhi medore koso ooyo kawuono bende ang' warange go mana malo kanyo awiye awiye ka wantiere kod wendo bende mondo gi studio kawuono ma bende en jalony e wechegi mag uchumi ang'e ni ok orango uchumi ahinya to ang' warango weche mag Nurdin Haji ang'e ni ka watieko ang' omiwa pache kata wabiro manyo omiwa pache bende e weche mag finance bill ni bende weche moko ma ponono pok wamako ahinya kata kodwoko ni chieng' mibiro some ayanga koro e od bura oganda obede kod ng'eyo gik mathoth ka ineno Ramogi TV ka intiere e pinyno ma Tanzania gazeti en siling 1700 ka inene ka intiere e pinyno mar Uganda en kanyo siling 2700 2700 1700 e pinyno mano ma Tanzania machiegni ok oromo gi jwang' bede kod ng'eyo odiochieng' ma kawuono ka wabedo kae gi twak achiel kachiel antiere kae kod wendo e studio ma Nairobi kod wendo machielo dhi bedo kodwa e studio mano ma wadhi bedo kode Homa Bay mano kokalo e yor tudruok no mar Zoom ka wantiere kode achiel kachiel sani wantiere kae kod wendo ma daktari Fred Ogola oyawre kendo machiegni wuo Ugenya Oyawre Cleophas. Ichiewo yo makare. Wachiewo maber be wakelo mos ni nyikwa Jaramogi kamoro amora ma untie wacho ni mondo wayaw wang'wa nikech gik moko timre mang'eny. Wayaw wang'wa. Aya, iwacho ni yaw wang'ni koro tiende nang'o? Higni 6 osekalo kae warango tich ma Nurdin Haji osebedo kacha ka tiyo e thuolo ma higni 6 ka osebedo kar kacha. Bende koro sani ang' wayudo thuolo bende mondo mi wawinj ane sigana manolosnwa kod Chris Owino mano kotenore kod nyoro mane idayo dhoge kendo kane itimone apedha kata nonro ma ka gi kacha ni koro okone jo Kenya ni en to tijni odware nang'o mano tich mar ogai mar ofwamb kich kata mago mag NIS iwacho ni jogo mang'weyo maling'ling' kendo koro bende e yo mapiyo e pacho kae. Wawinj ane kaka ne oda dhoge odiochieng' manyoro kaeto bende ang' wabedo kod twak kod Suba Churchill ma en jakedo ne ratiro mag oganda kaka wuono otudore kod achiel kachiel kowuok e kaunti ma Homa Bay. Wawinj ane sigana molos kod Chris Owino. Ka odwoko penjo e nyim komiti mar od bura mochung' ne weche mag aling'ling', lweny kod tudruok gi pinje ma oko, Nurdin Haji okwedo weche mar riwruoge mag oganda ma pacho kae osebedo ka mienogo nyinge. Haji mane ogwel kod jatend piny Dr. William Ruto mar kawo lemo mar Philip Kameru kaka ogai mar bad obila mang'weyo maling'ling' onyiso komitino ni buche duto mane owito oko ne otimo kamano kaluwore kod onge mar neno moromo. Those cases were necessitated to be withdrawn because as was rightly pointed out by the Honorable that we had sufficient evidence in most of those cases to prosecute. In some of the cases, the investigating officers themselves submitted affidavits to say that they produced evidence that was not complete, that some of the evidence were actually tampered with and some were even forged. Haji lero ni moko kuom buche mane owito oko ne en kod neno mag miriambo mane ochiwo kod apisas mag okwach kich e yor achune. Some of the document examined by the document examiners at the DCI office were done fraudulently by the officers through coercion by their in charge. Do you know the implication of this, Honorable Chair? Is that a lot of those cases can then be challenged on the basis that those documents that were examined were not examined properly by the document examiner. Ewi kwan mwandu ma en go, Haji okone od bura ni ok onyal yango kwan mwandu duto ma en go nimar lemo ma omiye nigi mbi mapek ma ok onyal fulo weche ma kamago e lela. Considering the sensitivity of the office that I'm going to hold, that I give this to the committee, it might be a national security issue at some point. Riwruoge mag oganda ne ogolo ng'ur margi ewi gwelo mar Nurdin Haji ka gilero ni oonge kod chia madwarore e tayo e apisi ma kamano. Riwruogego yango ni buche 8 mag mibadhi ma itudogo jodito e piny owacho mar Kenya Kwanza ne owit oko e bwo telo mar Nurdin Haji bang' Kenya Kwanza kawo loch. Nyocha kata kamano riwruok mar Transparency International nyocha omaye mich ma yande gimiye mar yange ka jakedo ne ratiro mag oganda e pacho kae. Riwruogno neno ni Haji oseketo nyau e tich mare bang' wito oko moko kuom buche mag mibadhi. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Haya, nitiere weche mathoth ahinya mantiere kar ka motenore kod weche ma Nurdin Haji wito oko buche mopogore opogore kaka Crispin Owino bende oselerona okinyi ma kawuono. In kaka jalony weche mag telo, jalony weche mag uchumi, bende isebedo ka e thuologi duto kane odonjo e apisi nyaka sani, iseneno kotiyo e yo machalo nade mano Nurdin Haji kaka ogai mag jomin buche ma koro sani oyudo gwelo e lemono mano mar ogai kata Director General mano ka NIS kata ofwamb kich? Cleophas, adwa nyiso nyikwa Ramogi ni ng'ato ok ng'i kod gimowacho, ing'iyo gi gimotimo. Nikech kata Biblia wacho ni timbeni go koko malich mokanyal winjo gimiwachona. Koro gima Nuru Haji osetimo i ofis manomiyeno, cases adi moseter i court bobedo investigated, bu jo Kenyans on recover pesa to no recover pesa di. Ng'ato inyalo mi salary mowacho kata no ok onyal nyiswa i public ne en pesa mang'eny ma ok onyal wacho in public, to gimo oduoko pesa ma ji oselalo ng'eny. Ing'eyo ni Cleophas ni EACC mano Anti-Corruption Commission wacho ni Kenya lalo bilion 608 higa ka higa. To mano dongo tumre ka en ofis okonyo nadi wach mar nwang'o pesa ma jopiny olalo no. Koro an gima adwa nyisi Cleophas no, adwa wapenj penjo ma duong' moloyo penjo mi iketonwa in gazeti ni. Penjo maduong' moripo wapenj, ang' momiyo wan go sirikal mar achune? Sirikal mwan go ni en sirikal mar achune. Ichuni go Nurdin Haji, ichuni gi CSS mokidwa. Central Bank kacha bende obawa kama uthuge ochunowa go nikech Thuge ne nitie kod rotich i treasury donge. Donge ne en PS. Donge pesa nolal bu nogol gi ofis nikech pesa manolal. Nopenjo nyaka mago mag Yes, Aror gi Kimore. Yes, to idwa chunwa kode nadi. An akwayo ni jo nyikwa Ramogi, un bende ung'iyo ni unyuol, untie kod yawuowi manyalo tiyo ofisego. Nikech CBK ni donge sani idwaro ni kama Uthugi okawe, owuok kanye? Mount Kenya. Donge? Ng'at mowuok no en Njoroge, donge? Donge owuok Mount Kenya? Ng'at mane Njoroge okawo kuome, donge iluonge ni Professor Njuguna Ndung'u, donge owuok Mount Kenya? Wapenjre ga ni wawacho kata statistics miwacho ga ma teachers no. Kuma pesa nitie no, un nyikwa Ramogi ng'ato osebetie kanyo bong'iyo kaka pesa no nyalo dhi through. Ang'iso ni magi e gik monipo wapenj maber. King'iyo history statistics ni Central Bank Kenya nyaka ne lose. Kom no osedhi kure. Kose un onge ng'ama onyuolo manyalo tiyo tijego. Anyisi ni en sirikal mar achune michune gi kila kitu kata finance bill no ichuni ni ibed go ot. Ang'o ma interest man ma jatend piny nigo mochuno ji gi joma ok wadwa gi gik ma ok wadwa. Mano ber kwa penjo mano maber mogik. Bas Nurdin Haji o withdraw 8 cases. 8 cases go noripo be no recover 11.3 billion shillings. Koro mano pesa mowito. Koro in inyalo goli ofis moro ka onge gimitimo, titeri ofis moro mondo itim ang'ono. To nowacho wuon gi dhoge. Nochune kod jatend piny manowuok mano His Excellency Uhuru Kenyatta ema nochune ni mondo investigate jomoko. Koro no withdraw seche ma Ruto osedonjo e telo. Koro Ruto kosedonjo e telo to golo cases go. Bas tiwinjo gima owachono en gima lich sana. Owacho ni gimomiyo no withdraw gi ok ne en pressure mane omiye kod jatend piny masani. No withdraw ne nikech officers mage no investigate cases go poorly to officers go ne nitie under pressure donge. Gima penje en kaka jatend officers go ang' momiyo pok omak jogo bende kaka nikech en gi evidence donge wacho ni en gi evidence no officers go ne ok otimo the right investigation nomigi pressure ka gikelo cases mane ok nyal kalo ang' momiyo pok omak officer go nikech donge en e jatendgi officers go ripo bed ni omak sani obed prosecuted mondo o answer nang' momiyo nene gin to koro gitero cases ma ok nyal kalo. Koro wanyisi ni weche miwuondo ng'eny kani. Mara Ruto go e KRA to wacho ni en officers ma KRA go en corrupt en kod evidence. Ang'o momiyo pok omak jogo to ng'ato wacho alela ni jogi otimo tich marach tiwacho nani mano koro ok en tija. Koro anyisi ni wan an ok amor gi wach nikech mano ok konywa. Aya, iwacho ni e kindegi bende e twak mane jatend piny Kenya nitiere godo gi ute fwambo mane thuolo mokalo. Nowacho kanyo ni noriembo e tich mano George Kinoti mane en ogai mar Okwach Kich kata DCI. Okwach Kich ne tiyo machiegni kod DPP kata ogai mar jomin buche e kinde ma koro itimo nonro mane ni buche gi ochop kare. Siasa kaluwore kod jatend piny Kenya William Ruto kane oloso ne odonjo e tich mane Okwach Kich ne timo. Po nono ka siasa ne donjo kar kacha mondo mi nonro ma kama kik chop kare. Nyabedo ni siasa bende pod nitiere kata e yiero mar Nurdin Haji mondo mi odonj e lemo machielo ni kapod en e lemo machielo mar jamin buche ni ma nyaka sani pod omako to mae lemo mane koro ne ka owito buche buora mano mane tudo jodito e sirkal ahinya e sirkal mokalo ma bende nodonjo e sirkal manyien to magi duto gin buche mag mibadhi. Siasa nitiere iye kapodi koso magi nya wacho ni gin duonde mochung' kar kendgi to pod gionge duondgi gin giwegi. Anyisi ni siasa ng'eny ka moloyo kata mana weche mag rango weche mag mibadhi kata weche mag fwambo weche maling'ling' gi. Siasa ema determine gik matimre gi. Nikech aparo ni seche mane ne owe Nurdin Haji nikech ng'en kane otumo investigation mar officers kaka Gachagua giri mane giwacho ne ni omigi cases mane ok obedo investigated yo makare ne oripo bed ni sirikal modonjo nogologi. To nyaka bed ne jogi odonjo i winjruok moro. No waweyi lakini obende wacho ni an to utimona nang'o? Awuok ka tadum ka. Nikech sani kowuok oko mar sirikal ting'eni koro cases go ng'ato biro dhi court. To koro onge teko ng'ato nyalo tere e court bo obed gi chandruok mokalo. Koro ing'eni miya tamiyi. Kineno ka ng'at moro ng'at ma bedo mikel migoli migawo ma titeri macha sirikal manokalo pod en odong' adong'a nyisi nong'e kaka ochiemo gi sirikal moro amora. Nikech most of the time neno joma owuok e tich moriemb tich ba nyisi kendo Cleophas aparo no awacho wach moro mane opo ni correct ne atiyi mbalariany ma Strathmore. Nitie rumors mawacho no nikech nachunga kata awacho ni president no nitie gimitimo no itimo marach donge. Nitie rumors nogo sim Strathmore mondo oriemba e tich. Bu Strathmore oriemba e tich sani ok ati Strathmore. Atiyo tijena ma awuon. Atema koro ulemna. Anyisi ni piny ni en sani ni kok itim gima jatend piny dwaro to in woko. Kitimo kaka odwaro to kata irach manadi onge gimitimo in mini iye. Koro mano nyiso no jatend piny osewacho ni siasa duong'ne moloyo weche mag uchumi. Emomiyo kata kinwang'o kata ka CSS jok appointments motimo te gin political appointments ma prepare ma 2027. Neno kata sani kidhi Outa Donge en CAS from Kisumu donge en campaign manager ma Kisumu. Ikidhi Homa Bay tinwang'o Kidero en kanyo. Kidhi Gumbo Siaya en kanyo. Koro jatend piny ni en gima duong' ne mogik en siasa uchumi ok duong'ne. Kwang'iyo kowacho ga sani ni en ochal kod kaka Kibaki. Kibaki ne en very poor politician. Emomiyo Kibaki, imagine Cleophas, ni Kibaki no turn around the economy of Kenya to nonwang'o matek sana mondo onwang' second term. Pare ni ji wacho ni Kibaki was the best economist in the country, donge? To pare ni nwang'o second term no struggle. Manyiso ni en no focus on economy to ne wiye owil gi siasa. Koro gima duong' en nyaka i balance Siasa siasa. nyaka donj e iye. Yes, siasa nyaka bedi nikech nyaka iyier jogi nitie joma osekonyi e tich. Ok inyal wito ji duto. Lakini gima duong' en ok inyal over emphasize politics ma koro uchumi koro dhi marach ma koro neno ka gik moko dhi marach ma kila ng'ato kata ka chiem onge. Cleophas piny tek. Kata kiloso go middle class mar riembo mtoki ndara ka. Ji koro sani ng'ato wacho ni oda ka nachamoga gweno gi rech waket ring'o nikech ring'o beche tin mondo garama odogie piny. Ji chako nyiewo gik moko wacho ni ah ka nanyiewoga gimiluongo nu Dettol wanyiew gesha. Piny bedo marach. To mano manyiso ni jatend piny en gima duong' ne mogik en wach mar ang'o? Wach mar siasa to weyo uchumi. Ema nyisi ni jatend piny Kenya Kenyans nokwaye nomiwa rech kaka iwacho iwache ni Biblia wacho ni Yesus nowacho ni nyathi kokwayo wuon-gi rech Ok nomiye thuol. ok nyal miye thuol. To jo Kenya okwayo jatend piny miwa rech wan kech. En to wito kuomgi ang'o no? Thuol. Emomiyo finance bill no en thuol. Nurdin Haji en thuol. CSS go gin mana thuonde. Gi appointments mitimo duto gin mana thuonde ok gin rech. Emomiyo notaka Katu nowacho ni bottom mass nonyiso ni gin omigi ngas moro ma giidho ka gidhi malo to jopiny to dong' ka ni ka nikech. Yes. Aya, nyaka sani ok oromo gi jwang' yiero ma kamae kata chwalo nying Nurdin Haji mondo mi okaw lemono mano mar ogaye mar ofwamb kich kata NIS. Tiende nang'o? Lemo modhi e kacha. Nowinje kacha bende kosingore gigo modhi timo modhi kelo lokruok ka NIS. Wadog ane chien to warangi. Higni 8 mokalo. Mano jatend NIS makoro sani ka Nurdin Haji opuodhi odhi kawo dhi kawo kare mano Philip Wachira Kameru. Ma bende nokawo kar Michael Gishangi. To jogi duto wang'e maber ni gin gi historia mar bedo kanye e lweny. Ka wayudo ng'ama nigi lony mare mantiere kacha mana e weche mag mino buche to kendo en jal ma nigi lony mar rieyo wechegi mag chike mano Nurdin Haji. Masters mage duto mosetimo sombe kotenore kod wechegi mag chike mano entiere kar ka. Wabiro wayudo ng'ama ok jalweny kadonjo kar ka. Nikech mano kwarango mane director mano machon mano mar NIS Michael Gishangi macha ne jalweny, Kameru ne jalweny kane pok odonjo e lemo machalo kama. E gigi duto higni 8 mano ma Kameru osebedo kar ka. Kaeto bende iduogo irango ni nodong' mana dweche madhi 16 to chopo e retirement mare. Ero idhi ng'ade diere kata kapok ochopo tung' kanyo. En ang'o mantiere kanyo ma po nono jatend piny Kenya noneno ni ooyo? Kameru kinde mari ochopo mondo mi owe. Nyalo donjo ni bende en siasa manotimore e sirkal machon mano mar Uhuru Kenyatta nikech noluong Kameru bende mathoth ahinya kaachiel koda ka Major General Ogola mano bende e kinde mokalo mano Francis Ogola makoro sani bende en jatelo mag jolweny ma pacho kae. En ang'o matimore e kindegi ma siasa donjore gi tich mag jogo monego bed ni chung' kar kendgi? Ineno Cleophas, mokwongo nyaka wabed wang'eyo ni kiwinjo awinja gimoro miluongo ni independent. Kaka kiwinjo ni independent electoral commission. Gimoro amora ma nyinge chako go independent, gino ok en independent. Kata kiwinjo ni democratic. Ineno kiwinjo ni Nigerians held a democratic election. Kiwinjo ni Democratic Republic of Congo, nyiso ni democracy onge kanyo. Kiwinjo ni independent whatever, nyiso ni onge independence. Anti-corruption commission, gino wuon ema onge kod onge kod ratiro. Koro king'iyo wachno maduong' bero bed ni wa clarify ni jo nyikwa Ramogi ni ji wacho ni Ruto nomiyo Francis Ogola obedo jatend jolweny. Gino nosetim chon. Gino nosetim chon gi Tonje Rule. Ma kaka no manipulate e notamre emomiyo the Security Council notimo meeting bo recommend nu nu Francis Ogola okaw gino nikech en ema nene oseyangne kata Nyasaye noseyango kane osetumo safari mare duto ochopo kowacho ni ah, you are the one. Koro mar Kimeu ni nyiso ni kanyo nitie loophole emomiyo jatend piny otiyo kode mondo koro oket Nurdin Haji. Gini en kaka ng'ato osekiwa ng'ate nikech ing'e ni the operators iluongo ni operators operandi ma ng'ano yani kaka ng'ano tiyo en ka in loyal kode to miyi gimo ka you are not loyal to onge giminwang'o. Mano e kaka jatend piny tiyo. Koro mano e siasa matimore ka chine ching'e gima timore ka ng'ani loso ga kaka donwang' 2027 weche mag jopiny wacho ga nikech kayo gigo mago pok otimo ni priority weche ma ji wacho ga ni nu gik mag mibadhi gi oripo bed ni duoko piny ok omiyo priority sani kata budget mondik mar 3.6 trillion ni donge anyisi ni walalo bilion 608 donge ae bed ni donwang' kaka doket ng'at manyalo wanwang' pesa no to koro budget watimo mana mar 3.0 trillion ang' momiyo wamedo ga 600 million ma mondo kwal nikech serikal ikwalo ga pesa go budget iketo gik midwa kwalo i budget no tikwalo kaka housing levy ni nitie pesa miketo ga ma ng'ato ng'eyo ni mani kodonjo tabro nwang'o hama emomiyo ichuni ga go ot nikech ing'e kwa nyisi Cleophas nitie gima iluongo ni focus poverty ma kata jopiny dwaro mondo wang'e wachni maler nyiso ni nyaka ibed modhier kinde moro mondo eka ibed momew mano nyiso nang'o mano adongo Ugenya Siaya wan e wadhier baba nowacho ni en pesa moro amora monwang'o to otere ang'o i skul ne bed nokawo pesa bonyiewo go ot Nairobi ka dikoro wan go ot to nitie ng'ano maneno somo onge koro sani jopiny ng'iyo gan sani adwa nabed go otu koso apuonj nyathi ater nyathi i skul nyithindo chiem maber nikech kichiemo maber to kituo to kok ichiem maber tuoche biro bedo mang'eny nikech chiemo e yath nikech kok ichamo chiemo maber to koro ibiro chuni ni icham yath moloyo kaka koro yath biro bedo chiembi moloyo mondo chiemo obed chiembi koro wakwayo ga ni sani ma jopiny ni wach marach ma kaka ng'ato chiem onge suptal onge dhi skul tek mago e gik ma jopiny dwaro sani wach mar achune ni housing levy ni en ni ng'ato orwak gimo i budget mondo koro mano osedonjo koro nitie kaka abiro chiemo koro gima wacho ga maler en jatend piny mwan go sani en ng'ama ohero siasa moloyo wach mar ang'o uchumi nikech kwa penj jatend piny ni ne en minister mar agriculture sani kaka oloso agriculture okawo to mi Linturi Linturi ong'e gima timo agriculture koro anyisi kata appointments mage ma ministers go duto nyiso ni en wach mar siasa ng'at mane ochung' kode to miyo ng'at mane ok ochung' kode to ogolo ineno wach mar Panyako ogon Panyako sim to wacho ni Panyako ni ka in gi stands mar housing levy we chama mara koro en in koda kose iongo koda to kinwang'o wach mane jatend piny mokalo Uhuru Kenyatta nowacho Nigeria kowacho ni jatend piny moyier to wacho ni sani koro in wuon ji duto in wuon ji manoheri in wuon gi joma ok noheri riw ji duto mondo ikel jo Nigeria no obed achiel an aparo ga ni jatend piny ne oloso ga Ruto seche ma en Nigeria nikech speech cha chal ma en nowacho ga ng'at mane owene kom ni no kom no koro riw jo Kenya duto joma oheri gi joma ok oheri mondo ibed go achiel kata Kristo owacho ni lem kata ne adui mari ti kod jadui mari maber koro sani wadwa ni wabed jo Kenya wawe wach mar siasa Aya, e kinde ma koro pod wantie kanyo siasa ni bende gimoro ma nyaka pod odhi adhiya nyime kata ka gini time yo machalo nade. Okinyi ma kono ka waloso weche mag Nurdin Haji, nitie gima duong' ma pod nitie kar ka. E thuolo mag higni auchiel nikech tam mare rumo bang' higni auchiel. Yes. Ibiro pare gang'o maduong' ahinya kuom tich ma osetimo ne jokenya? Nurdin Haji aparo ni onge giminyalo wacho ni osetim nikech ing'e Cleophas an ok ahero siasa an ok ahero stories inside the story nyaka idwa number kata sani kidhi timo campaign kata kin ja siasa kidhi timo campaign inyalo wacho manifesto mari to kok iwacho ni koro wamiu mia mia to ji ok winj wachni koro wabe wadwa ga ni Nurdin Haji onyisa ni nyaka nobed aparo ni kata vetting committee notimo marach vetting committee ne penje ni penjo ma idwaga ni openj kila ng'ato ni, miwa scorecard mari. Ang'o mane igoyo, ang'o mane igoyo? Penjo no ne onge. Nikech nopenje ni what are your deliverables? Ng'ato nyalo mi msara kata wach ni waonde ni nochamo kata gimo 4 million shillings per month, donge? Mano kigoyo gu kigoyo ga, ga 12, donge? Mano donge en 48 million. Go mano ga auchiel en pesa di? En pesa mang'eny malich, donge? Mano pesa minyalo mi ng'ato to onge gimotimo nikech nyaka penji ni to in ma koro idwa ni mondo mi tich moro kisewuok imoro. Nyiswa ang'o mane itimo. Mano Noordin Haji ok nyal duoki. Ng'ato mopenje ni in tichamo pesa di? Kanyo bende dware kwa duoko wachno. Nyiso ni parliament ne kia penjo moripo bed ni penje, manyiso ni parliament ne openjo penjo moripo bed ni ok openje, donge? Ama en ma wiye tek botamre duoko penjo moripo bed ni penjo. Aparo ni parliament is a body mong'e penjo moripo penj. To penjo ma penje ni to pesa in net worth mari en ang'o ni? Penjo no oripo wang'e nikech seche modhi ofis cha, wadwa ng'eyo ni to wuok e ofis ni ka en gi pesa di, to donjo e ofis cha ka en gi pesa di. To pesa ka en go pesa mang'eny moloyo kaka norio bed ni mshahara mare olos, to wapenje ni to pesa mang'eny miwuok go ni in nwang'o gi kure. Emomiyo gino itimo. Kata sani nitie front of Business Daily, bwana moro mane owach ni en sani en gi net worth mar around 400 million, to wach ni his net income en 11 million. Koro ipenje ni kin kod over 100 million net worth, to in your net salary or income mwang'eyo ma official is 11. Nyiswa kaka inwang'o 89 million shillings. Donge mano e penjo miduokoga? Mano was the reason to tamre duoko. Ng'at ma wiye tek mo Mano kete kama chalo nade? Yes. Kotamre penjo ma kamano notamre duoko odiochieng'. To Wacho ni kotamre en national security. kotamre duoko gima parliament openje. Ng'at bila no nyalo telo mondo obed accountable. En Nyasaye ma ok nyal duoko penjo ma ji openje. Jo bunge mopenje no donge jogo yier go jopiny. Ma jogo represent penjo ma jopiny do penjo. Kata Cleophas ne bed ni nyikwa Ramogi omiyi thuolo ni dhi i bunge donge ibed ipenjo penjo no. To in go pesa machalo nade? Penjo go oripo bed ni duoko. Ng'at ma wiye tek kata mok odwa ni openju, to seche mobedo investigator mobedo DCI cha, donge obiro ga luongi to penji penjo. To kiduoko en gino ok anyal duoki. An owinj maber. Ema nyisi ni leadership dware ni bende itiyo kod example. Penjo mopenji iduoko humbly. Mano nyiso ni en osebedo assured of job ni tijno gi jatend piny ma kata gimoduoko obiro mana nwang'o tich. Nikech in kidhi kuro biduoko penjo no. Tijno no kalam osechwadi oko. Mwandu ng'ato bedo concerned nade ne national security kuom ranyisi e lemo ma koro entiere go kanyo kaka ogaye mara lemo ma okwayo mondo mi oyudi kata moseyiere mondo mi oyudi. Mano en kende ero en ma itimo na pedha e od bura kacha odiochieng' kata ka ndadhoge. Ere kaka en nyalo keto chochni chenro mag arita kwe ma pacho kae kata Onge, kirang'i ma oko? onge Cleophas. Kata ka, salary mar president wang'eyo. Kata William Ruto no declare gimono wang'o. Ministers donge internal security, DCI en under internal security. Ka jatende nowacho gima net worth mare, en ok onyal wacho. Central Bank Thurge owacho, en ok onyal wacho. Nyiso ga ni entie kod godfather moro mosenyise ni kata kiyanyo mana parliament tich no en mari, kata iwach mana ang'o tich no en mari, kata itamri nyiso ni this is a formality. Cleophas king'iyo kata interview mane otim mane itimoga vetting mar CS. Kamano. Na ki neno clip no, Moses Wetangula was chairing the vetting, donge? Inwang'o ka speaker wacho nu ng'at mobedo propose nu congratulations for being a minister. You congratulate ng'ato kapok onwang'o gimo. Kata joluo wacho ga ni kik ikwan gweno kapok otimore nade? Kapok otocho. Kapok otocho. Kata ni kik ichak nyathi kapok otimore nade? Kapok onyuol. In ng'at ma pok odonjo kata e ofise congratulate eti to timo vetting. Sani kidwa miya tich Ramogi TV ka tinyisa ni Fred bed piny i interview tinyisa ni congratulations mar nwang'o tijni. Koro interview itimo na mar ang'o no? Nyiso ni parliament osenyiew. Emomiyo vetting is a waste of people's time. Kata ma public participation ma bill go, mano en a waste of people's time nikech giwacho ni bill dhi kalo ma kata koma ok gigolo. Koro ang' momiyo gi waste ga ji time en nu jok mobeti committees go dwaro allowance mar timo vetting go. Koro en ana formality osemi pesi link kanyo tipenjo penjo otamruok duoki tidhi adhiya recommend ne ng'ano beda beda jatelo. Manyisi ni Kati idag kati iyie. Transparency International withdraw recommendation mane gimi Nurdin Haji. Tidhi miya appointment no. Mano e penjo mantie ka kendo maduong'. Ang'e ni bende ang' wayudo thuolo mar tudre kod Suba Churchill ka entiere e kaunti ma Homa Bay. Penjo mantie kar kae en ni kata ka Transparency International ero koro osegolo ne mich mane omiye kata osimbo mane omiye mar bedo ng'ama nie tim moro ma obidhore kendo ng'ama ni kare. Ang'o mitime bang' higni auchiel gi rumo? Nikech ero are nodonjo e apisi higa mar 2018 nyaka sani kirango ero higa higni auchiel mage mag apisi rumo kaeto odonjo e tich machielo. Dak miye red card kinde ma en e pap ka otugo. Ang'o mimiye red card ka tugo oserumo? Ichalo ng'ama nie pap ka igocho. Ang'e ni sani otieno ma ka nitie finals mag Europa. Ineno ka tugo rumo. Oganda wuok dhi pacho. In koka in oko kacha ne koro iluongi, ref luongi to koni ni aya aya, in kaw red card mari dhi. Gik matimore kamagi. Kata jogi machiwo mich ma kamagi be ponono gitime e yo ma ok ging'eyo koso kinde ma gintiere kacha cha ok oyieni mako jatelo mane telo. Ing'eyo mokwongo inyalo ng'iyo ni ang' momiyo ne gimiye that award. Award nomiye kapok odonjo e ofis ma sani entie ni mondo okonye. Ing'e ni mago gin recommendation ka sani kidwaro tich i Ramogi TV kuma nitie inyalo wacho ni inwang' recommendation letters. Gin recommendation letters makonyi mondo inwang' tich. Koro kisedonjo wang'iyo ni to itiyo gi recommendation yo makare. Kata sani ka ami degree e university kama matiye to ami recommendation to kidonjo e ofis ka to koro itimo gik mopogore gik mane apuonji. Donge anyalo declare bach na ah, mano to koro ok en gima ne awinjore gi Cleophas. Kata pastor mari nyalo wacho ni public ni no, ni, no, no, ni Cleophas ni is my Christian child. Gik mane wawinjore duto ema otimo opposite. Koro nyiso ni kochakre kawuono seche ma koro kendo dwa donjo tich moro I distance myself. Koro recommendation nyaka bed ni okwayo Transparency International mondo miye another recommendation mondo ae obed no miye dowacho ni kata Transparency International nowacho ni atiyo maber. To kaka koro sani gi withdraw no, koro sani o fight battle alone. Mano en adier. Bas nitie gimomiyo iwacho kanyo ma important. No kaka Kimeu gi gintie kod high education, gin kod masters, gin kod everything, donge? Cleophas nitie gimoro mipuonjo ok wapenjre kan to jok mobedo highly qualified ni gitiyo gi qualifications margi no mondo gikony go jopiny kose tiyo gi qualification margi mondo hiny go jopiny. Ing'e sani kata kisomo wach ma media misomo maber ni Cleophas awinjo ki analyze gazette kama ler kabisa. Kitiyo god qualification mari no mondo inyis jopiny gik matimore e yo makare, mano nyiso ni tiyo gi qualification mari mondo ikony go ang'ono, ikony go jopiny. To jogi are highly qualified lakini gitiyo gi qualification margi no mondo gilos go mana igi kende ama gilos go other interest to ok ma jokony piny. Nikech qualification mar Nurdin Haji is not questionable. He is highly qualified. Kimeo is highly qualified. To gitiyo gi qualification mondo gikony go jopiny kose kisedonjo kanyo to in qualified, irito ga sim koa kama onyisi in tim hama. Koro ok iti gi qualification mari, itiyo ga gi sim mogoni. Koro mano mwadwa penjre ni seche ma ng'ato dhi e ofis, the main question man ko kod Nurdin Haji en independence. Nitie gimiluongo ni judicial independence. Ni iwacho gimidwa wacho kaka en mok iluoro ng'ato. Ni simu nyalo wuok nikech sa seche ma miting'o muma mikawo go oath cha, iwacho ga ni ikawo oath ni ibiro timo gima kare kaka ing'eye ma onge ng'ama biro kendo nyisi gima onego bed ni itimo. Kata president nokawo oath no, ministers nokawo oath no, maybe bende nitie kuma ondikie kamo e contract mari no Ramogi TV dwa ni mondo iti tiji e yo makare kaka ing'eye. Tigoye koki. Tigoye koki. Abende nitie kuma goye koka, donge? Koro mano e gima dware ka jopiny ong'eyo ni iyiero ng'at mantie kod independence. Kata sani king'iyo gima timore pinywa ma milambo kucha, nitie gima timore Siaya, nitie ywaruok mar kind Oduol to kod Orengo. Oduol is qualified, donge en doctor, he is qualified, en ng'at ma is very good in accountant. Nawinjo ka accountants wacho ni they like no Oduol is using accounting experience mondo tem expose gima timore Siaya. Ting'e no Orengo kia weche mag numbers gi, en ong'eyo gik mag laws, donge? I don't listen. Mano ema inuang'o nitie gima iluongo ni konyruok. Orengo is a qualified lawyer. Orengo kot owacho gik mag law gi Orengo ong'eyo ma waluorego. Lakini ado winjo wach Oduol mong'eyo weche mag ang'o? Weche mag omenda. Koro kikawo wakili koni iriwo gomenda ka ting'en siaya nyalo dhi maber. To koro ka in oduol kelo weche mag omenda tikwere na ah, mano waweya wan waluwo weche mag ang'o okil. Kaka koro bende adwa koni ni iwewa pacho duol no gorengo aluongi kendo juma manyien walose weche ma Siaya gi. Wachno adwaro malich. Aya, wabiro wabiro lose weche ma Siaya juma manyien. Kata kamano nyakoro mojo ikona ni koro Suba Churchill nitiere kodwa ka, ang' waduogo bende e studio ka mondo wadhi nyime kod wendo mwantiere godo kae mano Daktari Fred Ogola. Antiere kode kanyo e yo Zoom, ka antiere kanyo kod Suba Churchill mano kowuok kanyo e county ma Homa Bay okinyi ma kawuono. Machiegni ahinya Janyakach ma kawuono nitiere e county ma Homa Bay kendo machiegni e rum piny okinyi ma kawuono watwa kendo wadwa nono higni 6 mag Nurdin Haji. Un achiel kuom jogo in kaka jal makendo ratiro mag oganda bende riwruoge mopogore opogore gi jalony e weche mag telo bende kendo ane mane ler ibiro paro Nurdin Haji e higni 6 gi e yo machalo nade? Suba. Mokwongo wadwa wacho ni Nurdin Haji bedo ne director mar public prosecution ok e donjo ne sirikal. Nurdin Haji nyaka ne yier nyaka ne tiek university. Nobed nodonje e idara mar police miluongo ni National Intelligence Service mane oidho ngas mochopo kiwango mar deputy director mar NIS. Koro nikech idwoke NIS, wan wachako goye kogno ndalo mane en deputy director mar NIS, kendo kaka wan jogo ma joriwruok mag oganda, wawacho ni Nurdin Haji king'iyo malong'o tijene mosetiyo te kane pok obedo DPP ka en NIS, gik moko notimore magalagala. Inyalo paro ndalo mane terrorist monjo Kenya okinyi godhiambo. Wawacho ni ndalo mane nitiere attack manotimore Westgate Mall higa mar 2013. Attacks manotimore Mpeketoni higa mar 2014. Inyalo paro attacks motimore Garissa University College higa mar 2015. Inyalo paro Nairobi Dusit D2 complex attack motimore bath Chiromo kanyo higa mar 2019. Magi gik manotimore, monj manotimore Kenya ka e ndalo mane Nurdin Haji ni deputy director. To wacho ni ok ne en deputy director, en ema nochung' ne weche manyalo bedo ni jomoko pango mondo hiny Kenya. Iluongo ni gi kisungu ni organized criminal attacks. Koro terrorism gi, acts mag terrorism gi, wawacho ni notimore ndalono. Kendo ka iduogo ing'iyo malong'o, nitiere moko matindo tindo ma be noluwore gi wach jowaundu go ma be wuok e piny motenore gi Kenya miluongo ni Somalia. King'iyo tarik 14 dwe mar higa Disemba dwe mar 12 higa mar 2013, nitiere hand grenade manowit e minibus Eastleigh chieng'no ma ji 4 owito ngimagi, ma ji 36 nohinyore. Kichak idhi e higa mar 2014, wawacho ni tarik 14 dwe mar 3, jomoko ne nitie terrorist 2, jowaundu moko 2 manoyudi gi koting'o improvised bomb, oting'o bombe e piny mar Mombasa. Tarik 19 dwe mar 3 higa mar 2014, jo polise moko ma jo Kenya ka nokawo gari mopak, opak gari makare noting'o materials moting' milosogo bomb, including plastic milosogo bomb. Tarik 9 dwe mar 4 higa mar 2014, duke miwacho ni ne romo 12 e dala mar Nairobi, e city Kabwana ka. Noyud ni nitiere johala moko mane support terrorism. Koro wawacho ni ka Nurdin Haji ema notelo ne weche madil gi terrorism, To ndalogi ema ne gigi otimore ma jo Kenya owacho ni eh, ma, inyalo paro ni former senator mane osenindo Otieno Kajwang' chieng' moro wacho ni baba while you were away eh, odiochieng' kodiochieng' eh, Nitiere boom, mbom boom, mbom. bom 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 eh? Nikech ne timore okinyi godhiambo. Koro wawacho ni ka ng'ani ema nochung' ne idara mane ng'iyo onego rit Kenya mondo Kenya kik yud gine masira ilagi. To ng'ani koro iduoko mondo tel ne kanyo. Wawacho ni king'iyo CV mare ndalo mane en deputy director e weche mag rito Kenya gi weche mag mane timore gi, wawacho ni CV no ok ber. Kidok e ka koro Haji koro en DPP. Onge gimoro malong'o minya wacho ni Haji no achieve. Nikech ka in director mar prosecution, to iwacho ni I secured, nikech in ema direct prosecution, na secure the conviction e case makama, motwe jok makama. Eh? Jok makama notwe nikech an ema na direct idara mar prosecution. Tiyudo ni Haji achiel ni ema obukore cases ma en ema nopuodho mondo oter e doho. Ing'e ni onge ng'ama inyalo ter e doho machak yawone mashtaka madonjne ka ok gino kalo e lwet director mar public prosecution. Cases ma koro nyicha Haji obukore gologi. En owuon awuona Haji achiel ni ema nopuodho ni cases gi nigi evidence moromo mondo oter e doho nikech jo CID osetimo uchunguzi, ji te osekelo evidence, exhibit nitie. Kata obukore ogolo cases, to cases mogolo gi te gin cases momako jogo minyalo wach ni joma dito e sirikal mar Kenya Kwanza masani. Koro wan kaka joriwruok mag oganda wawacho ni ka Haji achiel ni ema nopuodho cases gi mondo oter e doho, ka en gadieri ni e cases gi nigi evidence moromo, ere kaka kal koro loch loko lwedo ae sirikal mar Uhuru kata oduoge mar Ruto, to jo Ruto gi te mane nigi cases mamoko corruption, moko gin kuo mag pesa mag jopiny gi mwandu mag jopiny. Koka Nurdin Haji ni ofwenyo ni evidence mane rely on kane otero jogi e court ni ne ok oromo ahinya. Emomiyo owacho ni Haji onge CV moro minyalo wach malong'o, minyalo wach ni o deserve mondo obed promoted nikech position modhiye cha is more senior than DPP. In government ranks they may look the same, but it is senior, it is sensitive, more complex, is going to be in charge of idara kote. Mar adek, wawacho ni ka ng'ato director mar public prosecution to koro idwa tere mondo obed jaduong' motelo ne National Intelligence Service. Intelligence ema sirikal moro amora, obed ma Kenya ka, obed ma Uganda, obed ma America, obed mar piny moro amora Europe kocha. Tiyogo mondo ota piny nikech onge sirikal minyalo riti ka sirikal ok ong'eyo gima jok moritogo paro, gimoro mar tungni moro manyalo wuok. Koro wacho ni Nurdin Haji kanyicha director mar public prosecution, kata tiyo kanyakla gi director mar CID notame. Yet position modhiye ni dwaro ni gitiyo machiegni gi Inspector General of Police gi director mar CID. Koro wacho ni ka CID mane otiyogo cha en lweny, okinyi kokinyi gin ema giduokore. Apa ni un jofwambo gi keyo ne ugo mana kambi ka Haji nikech lweny mane nitie kind Haji gi director mar prosecution. Koro wacho ni position midwa tere Haji dwaro closer collaboration kwa wacho gi dho ngere between migepe mochung' ne security Kenya mangima, dwaro closer collaboration gi military. Jo military ka be nigi police, they are used to defend piny gine manyalo a oko, kinyo moro manyalo a oko mahinyo jo Kenya. Koro wacho ni nikech Haji ok osenyiso ranyisi maber nonyalo tiyo gi migepe moko mag sirikal. Wan kaka joriwruok mag jopiny, kanyicha wayudo thuolo makende mondo wago kogno. Nurdin Haji. Nyicha wacho ni kae to Nurdin Haji oyudo 2 kuom 10. Aya. Emomiyo wanyicha wagolo dho mwawacho ni ok wan gadieri gi kendo wakwed ahinya wach mar walo Nurdin Haji kaka director mar public prosecution. Wadwa ni make gi kanyo, erokamano ahinya Suba Churchill. Ing'eyo maber ni bende kaka nomiye 2 ewi 10 tiende nang'o? Waduogo bang' yueyo mwakawo sani mondo mi dakika 10 mwaduogo kanyo mondo mi wadongo e wiye kanyo waduog watiekgo. Wan kae kod Daktari Fred Ogola kaachiel koda Kasuba Churchill otudore kodwa yor Zoom ka en Homa Bay okinyi ma kawuono mondo mi okonwa ni en to onene yo machalo nade ka koro ang' waduogo mondo mi wakaw wach mogik e twak mantiere sani. Kik idhi mabor, chenro mar mbaka oromo mar ru piny ka oyweyo masani. Kik idhi mabor, ikete mar Ramogi TV. Masema na chake nyakoromoga jwang moto kama pasi iluongo ni moto ebele. E dhano mor kabisa e fan page mar Ramogi TV, dhano ng'eny kae kabisa. Kidwa winjo thum ma serious ikete ngoma oake. Under the pressure, under the pressure, yeah, under. Kete mana ka kod Papa Vic. Ngoma wake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo nyaka saa 12. Sa asaya ma wagamo muya, wayudo ngima. Sa asaya ma wayudo rieko, wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego bed ni lorore, foramen ovale onego bed ni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut, gero oganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Diwacho ni en gima koyud chon Yeah. tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani kata inyalo ywa tol e nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Omera nyo nao kama gowi maduong' no gi luth. Ka nyiero kod mor dhi nyime, Inde mone nadwa bedo lawyer. Ka koro piene mininde ok inyal ban. weche mopondo be medo ng'eyore. Wuoche ni dwa participation ni winjo. Pesa na misechamo oingo yie nyaka garus combine. To kwe kethore e kind ji. Bwana wewe wanamgwenya sisi. Onjaore onjaore. Ma town to ng'ato ka ng'ato temo mana tony. Yaani mtaani sani ji tema pek. Nyar kochia tich abich ka tich abich saa 1:45 otieno. Haya, machiegni nyaka romo gi jwang' e tielo mogik mano mar chenro mar rupiny man kama dakika 7 to koro bende watieko mana twak okinyi ma kawuono. Ote thoth, wayud ote mago mowuok e Facebook kaachiel koda ka SMS, kaeto bende ang' wadhi mana nyime kod twak okinyi ma kawuono. Antie ka kod Daktari Fred Ogola, ang' isom moko bende ma ang' inyalo duoko ang' iduoki ka paro nitie mopogore opogore. Suba Churchill bende ang' iwinjgi awinja kanyo kaeto ang' iduokgi. Nitiere Vitalis Ochieng' Mudgem Karariu, owacho ni ma e telo ma wang'ne aneno jomibadhi mieno irwako e tich gi thuon. E gini wan kod shida e Kenya kae, mibadhi timore, tije ok dhi kare, timbe ma iwacho ni Machienglo timore emomiyo awacho kanyo ni ka ok ong'iyo Ruto ka ok ong'iyo tende ni malong'o to ong'e maber ni kata achiel ma jo Kenya biro neno otek. Ote machielo mantiere kar kanyo ma wayudo mago ote mag Facebook ka wantiere kar kanyo. Wadhi e ote mar ariyo. Mano ka opogore gi mano mar George George Henry wacho kanyo ni Haji ok osebedo kanyo ka tiyo maber kuom golo buche mag mibadhi. Owacho kanyo kuom golo buche mag mibadhi mane omako jotelo madongo e sirkal. Erokamano ya George Henry. Nitiere ote machielo mantiere kar kanyo. Wayude mano mar Wilson Ouko Adur. Wacho ni kawuok Mombasa Mtwapa, Haji nochako maber but to sirkal mar Jubilee tok sirkal mar Jubilee wuok e tich to koro tich otame odonjo e siasa. Paro mare kanyo. Brother Kuku George, mano mar Thimlich Ohinga Migori County, Oluoch penjna daktari ni ndalo mane Haji ni e telo, ang'o ma omiyo monj mag Al-Shabaab nodhuro to nyaka ne gole e lemono monj odok chien? Debed ni nong'eyo weche monjgo koso? Mago bende wach mane Suba Churchill bende nowacho. Daktari ang' iyud thuolo mar duoko mano ka wadhi kode nyime. Mano Kennedy Okore Owiro Awendo Migori County wacho ni Cleophas Mosna Professor Kenya Kwanza government wacho ni temo copy paste Moi. Gima ok ging'eyo en ni jopiny oseriek kendo achune mag tax. Wacho ni akwede mag dhoudi, mibadhi kod goyo agoko. Wacho ni ema waneno. Haji oket mondo okony Kenya Kwanza election mabiro higa mar 2027. To gima wachonu piny dhi dum buru mbele ka. Atamalo 3 mar house levy en pes campaign mabiro. Paro mantiere kar kanyo. Ote mogik mar Injinia Lazaro Kanyambo Cleophas Haji mokwongo en ng'ama wuok e familia mano mohero bedo machiegni kod telo. Mano mar ariyo, post mar intelligence chief en very important. Wacho ni maka jo Kenya ok oneno mos to wacho kanyo Ruto ero dhi uso piny. CS mar defense en oria, DCI oria, intelligence chief oria. To sechego owacho ni we are fighting extremist. Mago bende korango kanyo sub-tribe mag Somalia. Mano pache mantiere kar kanyo. Aya, Injinia Lazaro Kanyambok, ma mano jamagunje. Erokamano ahinya. Ote gi thoth, dakika 3 modong' kanyo ne wakale otego, wadwa gi daktari. Iriewe kanyo kaachiel koda ka gigo mantiere wiye kanyo ka iwacho ni pach joneno kaachiel koda ka scorecard mari minyalo chiwo. Mar dakika 1 ang' ami Suba Churchill bende dakika 1 kaeto bende ang' waloro mana chenro gi kanyo. Mano kwayo otego bende. An gima omora en ni kata ka jopiny nyiso ni gin gi dhier, ok gifuwo nikech kiwinjo gik ma giwacho, giwacho gik maler kaka asenyisi mokwongo, kaka jopiny bende oyie kodwa ni appointments mitimo sani gi en preparation mar 2027, pesa michuno miketi budget gi gin mag campaign mar 2020, gibe giwacho mano. Basta adwa nyisi ni ae bed ni jatend piny nitie kod odwa tieko mibadhi, dotiyo gima notimre Singapore. Meritocracy, yier ng'at mantie kod qualification. Mar ariyo, tim gima nyalo loso weche, iluongo ni pragmatism. Basto mano iluongo ni honesty. Nurdin Haji owacho hama toloko hama, owacho hama toloko hama, nyiso ni onge kod honesty. Basto kadwa nyisi ni king'iyo Kenya Kwanza government line up kowuok kuom jatend piny nyaka jok moyiero go duto, donge gin jomibadhi? Koro wan seche ma ng'at ma seche ma watemo gachonu ok wadwa Nurdin Haji nikech en jamibadhi. Jomibadhi wuon weg jowadgi wacho ni mano kare ng'ama wadwaro. Koro ka awacho gi dho Kiingereza nikech dholuo nyalo tama en the disqualification mwachiwo ga mag Nurdin Haji is the qualification ma Kenya Kwanza dwaro kuom Nurdin Haji. Ma seche mwawacho ga ni ng'ani en ng'ama jabadhi, wakonyo ga ng'ano mondo qualify to get the job. Nikech wuon go wacho ni mano e ng'ama dwaro. Nikech kin jajuok tidwa jajuok wadu nikech jakuo to ubiro chwanyre go. Koro mogik en wach mar Shalbab no kadwa wacho to mawacho ni jopiny ni gima duong' sani nyikwa Nyaramogi en ni wang'i wawegi nikech wach mar rito ga ni sirikal biro donjo mondo okony ma biro bedo matek. Wachak wacho weche mag malo gi, wang'iyo ni wabende weche mamwalo mwanyalo amua wawegigo. Wabende waamua maber koso wabende imiyowaga gimo to wachiwo kom to wamiyo ng'at ma ok nyal konyowa. Nikech mamalo kani to koro wakia ni wabiro nwang'e karang'o. Nikech ka ng'ato osedonjo malo ka, oketo mana joge to ogolo jok mopinge. Kamano. Awinjo kamano daktari. Suba Churchill, kaka pod wantiere kodi, ka wantiere kodi e mbui no mano mar Zoom. Imiyowa mana wach mari mogik. Iwinjo ote bende kaka nasomogi kanyo. Achiel kachiel, en wach mane minyalo wacho kiny ma kawuono dakika achiel kende wamednwa e wiye ka mondo mi watiek ane chenro kiny ma kawuono. Erokamano ahinya. Wan wawacho ni kaka joriwruok mag jopiny nyicha wamiyo Nurdin Haji 2 kuom 10 nikech pile pile ka ng'ato dwa tiyo tich moro ting'iyo performance mare kaka notiyo tijno ka nosetiyo tijno e ndalo mokalo. Koro nikech Nurdin Haji nosebedo deputy director namba 2 koro dhi bedo namba 1. Wawacho ni ndalono waundu noromowa e Kenya ka ma Nurdin Haji ema notelo. Inyalo paro ka Westgate owadgi ma sani koro senator ni ema nodhi konye gore gi jo waundu. Mano ok e kaka irito piny. Piny irito gi intelligence mineno chon, mimenyo chon mondo sirikal obed gi ikruok ni ka joma kama dwa monjo Westgate Mall to ok warit mondo Nurdin Haji luongo wadgi ni ema odhi okonye go bunde jogo momondo omonjo Westgate Mall. Koro nikech Nurdin Haji idwa tere kom mamalo midhi tero ne idara mar NIS, wan ok wapuodho wachno kendo wacho ni ka jopiny obiro neno ka kendo weche mag monjo Kenya ochako sieko, to wang'e maber ni Nurdin Haji ema ne gigo timore kane deputy kendo ema gigo biro timore ka koro sani otelo ne NIS. Kamano. Agoni erokamano ahinya mano Suba Churchill otude kodwa achiel kachiel kokalo e Zoom ka entiere Homa Bay County. Erokamano ahinya kuom thuolo matwak kod okinyi ma kawuono. Daktari in be agoni erokamano kuom bedo kodwa e chenro ni okinyi ma kawuono. Pod wamanyi weche ma Siaya, wabiro manyi ane juma mabiro ka mondo mi watwage bang' nyasi mar Madaraka matimore odiochieng'no ma kiny. Erokamano kuom twak kodwa kawuono. Erokamano ma bende watako wadwa jopiny Madaraka maber mondo gichame, gimadhe, girit piny. Aya, koro moke jwang', uchame umadhe Madaraka no e yo makare. Opecho kojiwa wacho kanyo ni Haji jamibadhi kendo wuoro kowacho gik ma kamago ma jomahundu mathoth ahinya ma ok onyalo wacho nikech mbi ma en godo. Awuoro mano Opecho kantiere Kisumu Poli. Erokamano. Loch Polaudi bende nitiere chenro wacho ni Kenya ka nitiere pinga mopogore opogore, Haji biro mana loko mana ka wamiye thuolo otim gima master ne dwaro. Kiembeni waneno weyo makare. Nyakoro mogo jwang' walore gi kanyo. Ja lieta biro kae kod tedo gi chiemo. Kawuono kona ni otedo chiemo moro mamit ahinya. Warito winje ni en chiemo mane ma otedo odiochieng' ma kawuono mondo mi ka wachame, wachame go gi Madaraka mantiere sani. Anto koro mondo mi ang' warom mana chieng' tich ang'wen gokinyi. Sharon Ong'awo duong'o ni ka gi chenro mar mbako romo tok ka Jael osetedo. Anyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumu kanyakwar ma okewo nyaka Sango. Akwayo ni hawi maber mar nyasi mar Madaraka odiochieng' ma kiny. Nyasaye mondo oriti kimedo neno chenro mamoko mabiro e Ramogi TV. Oriti masani kapod wantiere kaka kod daktari wacho ni koro ji dhi chamo to dhi madho Madaraka. An koro alore mana gi kanyo. Oriti masani. Erokamano. E odiochieng' mar 8, Nyasaye nong'iyo piny moneno ni ber koketo jarit e paradiso mare mane piny ka. Emomiyo Nyasaye nochweyo japur. Chakore achaka gi kodhi achiel mopidho gi hera matin. Gweth mar koth kendo bang'e oti ka okelo chiemo ma wachamo. Donge wanyalo loso puodho maber ma wacham chiemo mawuok kama ler kendo kama mor? Riwri gi Alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala chieng' tich adek ka tich adek saa 1:45 mar otieno mana e Ramogi TV. Nyakwar Ramogi Ajwang', ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara mar okapu nochakre chon. Nafwenyo ni mae gima ahero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. In Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like higa ma wantie ni asepuonjo ji ariyo nono. Par ni chenro mar Pok Opogore Nyakwar Ramogi Ajwang' biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi kod an Sharon Ong'awo. Kik bae. Ring'o kilo achiel auso siling 500. Mano ring'o mar mix ma en gi bones. Oyawre kendo machiegni e chenro machielo mar tedo gi chiemo. Okinyi ma kawuono chako gwedhwa kendo mar romo koda jatedo Judith Sewe ma bende ne wantiere godo e kinde ma okalo. Ka kawuono gima wadwaro ng'iyo en chiemo ma bende waloso ne jatuo. Jatuo no ero ma bende osea e osiptal ma bende chango gi e ot. En chiemo aina mane mowinjo bed ni ilosone to en yo mane ma bende wayiero chiemo ma wadwaro ni mondo walosne. Oyawre Judy kendo erokamano maduong' mar yudi kodwa kawuono kendo. Oyawre ahinya Jael. Koro mana kaka wawacho ni wadwaro ni mondo wated ne jatuo. To aneno ka kendie nitiere kit chiemo ma bende iiko. Mokwongo, jatuo ma oa e osiptal mowinjo bed ni chango. En rit mane ahinya e yor chiemo mowinjo bed ni imiye? Ka wachako kwanza wagone jatuo mos nikech osebet matuo to koro owinjo maber, lakini kidok koka chiemo onego bed ni jatuo ing'iyo malong'o nikech en ng'at madwaro teko mar ma mondo oyud kaka ringrene manolal chande duogo mos mos. To koro ipidhe chiemo mamedo ne remo, medo ne calcium e dende, medo ne vitamins gi carbohydrates matin mondo wang'e ni ochango mapiyo kochiemo to chiemo koyudo vitamins makare. Ka vitamins kende mano koro olemo. Aneno ka wantiere gi rabolo, wantiere gi maembe. Ang'o momiyo ok wakawo kata mapera, ok wakawo machunga? Ang'o momiyo wayiero mana ariyogi? Maembe gi rabolo. Maembe gi rabolo onge acid gi mokwongo. To ng'enyne ka jotuo tuo tiyudo ni i avoid gima nyalo miyo gi acid mang'eny e dendgi mondo kik gibed kata kik ichak imed gi tuo machielo kaka ulcers gi stomach upsets ma obet gi leny to ok owinj maber. Koro wakawo olemo kaka rabolo gi maembe nikech gimuol, gionge acid kuomgi. Gi bende giyudore mayot. Giyudore mayot. Kanyo bende wang'iyo wantiere koda chuny, waneno bende wantiere gi mchele ka kanyakla koda alot ang'ina kata kabich. Ang'o miyo wayiero chiemo gi ne jatuo? Chuny. Wayiero chuny nikech chuny medo remo. To ka ng'ato tuo yudo ka remo mare odok piny nikech nyocha otuo, nyocha ok ochiemo maber, wamiyo gima medo ne remo. To ka en gi remo, oyudo white blood cells makonye fight tuoche moyudo go e dende. Koro emomiyo wayiero chuny. To cabbage, cabbage is the best roughage. Cabbage en alot ma onge osiptal mibiro yudo ni imiyo jatuo skuma kata kienyeji kata spinach. Wanyisi kawuono. Ang'ega ni ichiwe nikech en alot ma yot yudo. To oyot mondo oike. Nikech osiptal moro amora kidhiye nyaka iyud ni kabich ema gichiwo. Kabich ber nikech cabbage ber e roughages. Rough roughages. Iyudo ka sama ng'ato tuo, oyudo pek mar dhi e choo, oyudo en gi difficulties mang'eny. Alafu cabbage ber e roughages, alafu cabbage muol. Onge alkalinism yoyote. En gima inya chame kata manumu. Mak mana ni en alot mocha. Kijatuo to oketi gi kabich to wacho ni ok idwa nachang. Mano e alot maber parie. Ji ok ong'eyo lakini cabbage e alot maber moloyo alode te. Kata in ka kicham ga cabbage to chak kawuono. Kaeto koro mchele, watiyo gi mchele nikech en chiemo mayot, ok wadwa ni mondo wamiye kuon pek koso? Mchele yot to ndalo duto ka ng'ato tuo iyudo ka nitie gi gombo owacho ni, miya mana gima kachamo tawinjo ka gima chunya duogo matis. Mchele yot be ng'enyne ndalo te ka ng'ato tuo iwinjo ni, "Ah, an abo mana chamo mchele ok odwa kuon." Kuon pek matiende ni kuon kochamo towinjo ka iye ture to ok wadwa nobed gi pek mar ich ture ama ang'o. En, Ochiemo en, achiema en ng'ama ikelo mos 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 mondo ochang mapiyo eka oyud teko mar chamo kuon. Koro Judy, gigi wadwa lose nade? Mchele ni walose nade chuny kanyakla kod kabich? Okay. Mchele to kawuono adwa loso nigi vegetable rice. Vegetable rice abo keto nigi e minji gi carrot to ibo chiele gi kitungu to kata kichiele ichiele mana gi mo matis kuom mbali. Alafu chuny tabo chielo ne wet fry mondo tinone be ok ni to ne soup ikete aketa wet monyalo chame kod mchele no mondo oyud teko kik deye to be ocham boyieng' to oyud teko ma ka sama omuonyo yath omuonyo yath kong'e ni en gi teko ma kaka yath tiyo e dende. Nitie jomoko ma bende wacho ni sama itedo ne jatuo, jatuo owinjo bed ni imiye gik mimadho mang'eny, gik kado, gik soup kamendie. An gi pacha naparo ni chunyno idwa lose mar kado, idwa ketne kado. Chuny kendo kiloso mar kado kibed kikonye. Chuny an pok aneno chuny mitedo gi kado. Akia nani makia tedo lakini kaka ang'eye chuny En omit. ga mana wet fry kata omit, dry. Omit ka en wet ama fry. To ka en sama ichame ni en gi raha moro tichame ka en abula, oven baked chande. Chuny ibulo. Mano ibo losonwa chieng' machielo. Wang'i ane kaka ibule. Aya, koro wachak gi kanye nikech aneno ka gik moko bende waseiko. Wachako gi loso ang'o? Wadwa nwachak gi keto mchele e kendo komondi. Nikech mchele kawo seche mang'eny mondo ka waendelea moko gi to mchendwa bende chiek. Akwayo ni mondo oluok mchele no mana dakika matis pi nas iketo e kendo be aneno En pi koerosi ma koro yienyo kono. Yienyo kono. Koro koendelea yienyo to inya keto ne chumvi matis. Pin be ipimo pi kipimo gi mchele. Piwa ni pi inyalo pimo e mchele kata pi inyalo golo e mchele ka mchele endelea chiek. Nitie kaka nindo kipimo pi to be inya keto aketa mang'eny to king'iyo ka mchele kuma kochopo ti dho sungu wacho ni i-drain. Mchele i-drain ka pigno ng'eny. Koro mondo chiek modhiek to kiweye kik okos chiek bende. Koro kik ng'ato buogi koket pi mang'eny ahinya. Mang'eny ahinya. Inyalo yudo kaka be chiek maber to yudo kaka achiel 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 kaka. Koro sama orito pino, ang'o kendo manyalo kanya ng'ado alot? Inya ng'adonwa alot cabbage no matis. Alafu wabo ketone. Sama ochamo mchele gi chuny to ok owinj ka deye. Obedo gi gima rido mos. Rabolo, maembe, waketo ne chak. Chak mede teko. Ing'eni seche te nyathi mayom, ng'at matuo imiyo chak. Chak miyo ga ng'ato teko mang'eny. Chak en ga en e math mayot miyo ng'ama tuo to kendo ok iwinj ka ng'ato complain ni To chak. koro ne jogo ma ok nitie jomoko ma ok madh chak, inyalo loso alosa olemo kamano timede pi matin. Mana pi matis nikech olemo ni kuom ng'at matuo ok waketo ne skari. Onge gima wamed en mana Otiyo olemo mana gi skache mantie ma natural sugar mantie e maembe gi rabolo. Mano mantie rabolo. Kamano inyalo miya kabich no. Arang chule matis. Kabi ang'ich koni. Ka wang'iyo mchendwa ni waton ne mo matis mar miyo sami ochwakre. Jomoko bende malose maonge mo. Maonge mo. En adiera. Nitie joma lose maonge mo, lakini kosechwake maonge mo, bang'e to ochielo ne. Inya chielo ne kitungu kende, kasto obet onion rice. Inyalo keto ne mana minji kende to obet risibisi. Inya keto ne carrot kende to obet carrot rice. Koro biro lingana kod gima ng'ato dwaro en Ng'ama dwaro owuon. loso. Tigini be kaka iwacho ni waloso vegetable rice. Aneno ga ka thothne ng'ato chielo kitungu to oiko kata ka en carrot gi minji kaeto isoyo mchele. Mano ni waneno ka waloso mchele mondi. Kata watede bathe magi be wadhi tedo bathe. Atimo kamano nikech sama itedo mchele to iketo carrot Tiketo minji mare. Minji mar mchere chutho ber ni kidwa tedego to ichwake mondi. Ichwake mondi. Eh, mondi. Tayari osechiek. Kikete kata dongo dhi rudore. Ok obi neno. To be ibo yudo ka Ma wasechwako. Ma osechwaki. Ma osechwak kabisa. Karot ema pok wachielo. Koro kwakete kata odhi rudore. To korudore ok obi neno. To an adwaro ni jatuo ni ng'ama ilombo chunye. Ilombo wang'. Ocham Ilombo gima- wang'. Koneno kama ka otuo to oneno ka gima yawa jogi opara kawuono. Gipara gi gini we. Abele, achame. Kata kineno kimiye tineno ka wang'e biro ma golo smile moro kanyo. Omor godo. Omor go. Gima wakiaga en mondo sama ichwako peas kata ichwako minji mondo odong' ralum kamano. Thothne boyudo ka kisechwake to koro olokore, odhi chako bedo rabuor moro kanyo. Ere kaka mendie ichwako to pod en ena ralum kamano? Sama ichwake, onego bed ni pi michwake go ikete chumvi matin. To sama ichwake to sama asaya mineno no osechiek cha, kigole Ing'e nade nochiek? Donge ibilo. Ikawo ka achiel tibilo. Kisebilo bineno ni achiel nochiek. To igole, to kigole pi maliet cha, ikete pi mang'ich immediately. Mondo pigno omi kik temperatures no change. Sama igole bikete oko mokikete pi mang'ich, to endelea chwak. Oendelea chiek nikech liet cha podi nitie. To sama ikete pi mang'ich chande, koro ing'e ni ok onyal endelea iloko ne temperature koro odong' kaka nende nitie. Emomiyo koro odong' green kamano. Odong' green kamano. Koro sama mchele dhi mbele, mchele dwaro neno dhi mbele, endelea maber, we aket chuny. Mano koro wadwa chielo chuny. Chuny. Mondo jatuo ing'e ni en ng'ama iloso ne chiemo piyo piyo. Kik ibigni. Kata ahinya chunye dipo koae. Chunye tin dipo koae. Koro yath dhi ng'e ni pod odhi nyime gi muonyo. Odhi nyime gi muonyo yath. Koro nyaka ilos ne chiemo piyo piyo. Eka kik chunye a e chiemo. Onyalo nyisi ni Alot ema koro biro mogik. Alot to biro mogik. Inya nyise no odwa nyisi na adwa chiemo to kidigni matis kendo kichak itere ne yudo kosenur ama chunye kero nyise no nyisi ok adwa sani koro Losna gimachielo. Losna gimachielo. Koro iyudo ka sama ne idwa miye chiemo mondo ocham chande ok ochamo. Oweyo to koweyo mondo ang' ocham chiemo no bang'e kendo bobet matek Bedo matek kuome. kuome. Koro en gik moseng'adne kitungu gi nyanya. Kose ikuongo ichiele mondi? Mano tichiele mondi. Ichiele achiela direct mago kitungu gi nyanya go wabro ketone kaka osudo. O iketo mo. Iketo mo, iketo chuny mondi. Kitungu iketo bang'e. Ng'eni tedo opogore. Nitie ng'at ma bro chwake mondi eka ochiele, to nitie ng'at ma bro tede ateda direct nikech kaka entie no. Lakini wan nikech watedo direct, wabo luoke mana matis tu, wakadhe e pi matis tu. Kato nitie jomoko ma bende wacho ga ni chuny nitiere kaka en gi kech kech moro, kaeto tik mar remo bende nitie iye. Ere kaka magi golo? Tik mar remo wagolo nikech waluoke. Koro Sama iluoke. Sama iluoke chande tigolo ne tik mar remo chande. Kech no to en aena kaka ok inyal ng'eyo ni sama ni yang'o chande. Kedhno labda ema notore Odonje. matis emomiyo obet makech, lakini nono aneno ring'o to en ga olemo maber kendo mit kendo onge ga kech yoyote. Gima ang'e ni chuny gago inyalo yudo chuny moko man gi ochalo ka gima en gi kidi to ok en kidi. En aena da, en aena kaka ng'ato inyalo yudo ng'ama kwar, moro matin, moro machwe, moro maslim kamano. Luwore gi dhiang' moyang'. Dhiang' moyang'. Koro waluoke. To luoke kanyo aneno ka waseng'ade chuth. Yes. Sama waluoke kanyo, jomoko wacho ni kwar kwar mantiere no. Bende koro kiluoko ipuko pino ero, mano koro ndhadhu ne odhi. Ok iluok ni luoko ma ahinya cha. Ilawo lawa remo mamalo cha. Kigolo remo no, to koro ing'e ni ok iluoke ahinya ma koro ichal ng'ama dunyo nanga e yie ipupni go. Mana matis tu mar golo remo. Ok ni bude. Ok ibude. Emomiyo en ok wakete pi, en waweye thenge, en walawe. Kaka itimo? Ilawe ala. Pi kalo akala kuome. Pi kalo akala kuome. Mana matis tu. Ka pi osekalo kuome kamano ting'e ni koro remo no Pi mar ton pi kind pinyni mane remo mineno ji avoid chande. Koro pigno ka ise avoid to ber. Koro sama iketo iketo chi, itede itede koonge pigno, osechwero pigno. Osechwero pi. Osechwero pi. Kikete nikech ang'e ni sama sama ikete mach te bende sama ochiek to nitie pige ma bende omedo golo. Omedo golo. Koro i minimize pi miluoke kodo. Emomiyo ikete tikete e drainer ama strainer mondo ogolni pigno mondo ibed gi chuny maber kendo maler sana. Aneno ka mayo mar tedo chuny be kare. En oseikore. Oseikore. Agombo mondo aket chunywa. Ento sama ikete Iloke. Iloke. Kokiloke mapiny bro kot bro tuo to form layer matek to kech watedo ni jatuo onge haja mondo wami jatuo gima tek. Oh, koro ok en miketo tiweyo. Ah, ah. Matwa. Iloke iloke to kisik loke nikech kiloke ahinya iborude. En gima yom. Koro iweyo mana matin. Iloke matis, iweyo chiek matis, ichak iloke, iweyo chiek matis kendo ichak iloke. Ang'o matis. ang'o miyo ok chwake? Ah, an pile aneno ka ng'ato ochwako chuny, ingredients mantie iye mag iron mamedo remo kande bobet ka rumo. An oberna kochiele kamano. Eh, kamano. Ok obudhe e mach ahinya. Ok obudhe mach ahinya, lakini be imiye nafas mar mondo ochiegi. Eh. So mano dakika adi kamano sama koro okete kanyo? Ma imiye mana dakika kaka moko ariyo ama adek hivi. To oendelea tu maber. Mchele Mondo bende aneno ka dhi maber bathe kanyo. Eh, mchele be dhi maber kodwa, ok odhi kodwa marach. Koro e chiemo ni sama waloso ne jatuo, ok wang'i hik jatuo kata tuo ma bende ne nitiere godo. E, Me idhi adhiya gi jatuo moro amora. Mae inyalo ng'iyo nitie chiemo minyalo loso ne jatuo man gi diabetes, jatuo man gi hypertensive, lakini koro ma Ja kawuono ni pressure. Ja pressure kawuono ok wa specify ni watedo ni jatuo mane. Watedo ni ateda jatuo ma recover from tuo, lakini sama watedo wabo consider gik mang'eny. Sama watedo wabo consider ni jatuo ok ketne mo mang'eny, ok ketne Chumbi. Chumbi mang'eny. Wabo consider chiemo mwamiye kik bed gi sukari mang'eny bende, lakini wamiye chiemo ma mede teko, remo kod calcium e dende gi proteins duto Nitie jatuo ma kanyakla. ma dhoge dhoge rach kaluwore koda tuo kata gi yien momuonyo. To nitie mano ma bende nitie jomoko ma bende dhoge mit gidwaro gimoro ma mili mili. En koro kochopo olemo kama endie, wang'i imedo ne sukari matin koso? Ah, ah. Kata dhoge mil mil, kata dhoge rach. Ineno kaka kwaduoge koka juice koni. Eh, rabolo ndalo duto to rabolo mit. Rabolo kochiek bokuok maber en rabolo mamit. Mawembe bende En ndalo mano duto mamit. mit. Koro kikawo rabolo gi mawembe bikikone bichak itonone chak. Onge tiende mar Obet medo- abeta ma onge kare. tiende mar medo ne sukari mar mondo kik imiye excess. Be ing'e ni kata ng'a nyathi kimiyo mang'eny nitie il moro mobet. Obedo gi gombo Koro moro bro mok tame owinjo kaka bedi. o handle himself ama herself. Mano ema ok wadwa. Wadwaro ni obed gi teko ndio, lakini ewi teko no bende Obed maber. Obed maber. Eh. Ichango mapiyo. Eh. Aneno ka chunywa, ineno tayari chunywa osegolo pige. Oendelea dhi maber. Ma kata mo ma aneno ni tin aneno ka be Ah. orome aroma. Mono roma roma. Mo bet bende jatuo ok nye ok idwa miye gima bro chido chunye. Mo kiketo ni ng'ato mang'eny iyudo kidong' gi leny. Leny no watemo avoid. Kik thage. Dhi thage. Koro ok wadwa ni leny omake to otuo. Koro alot kosegine koro modong' en karot no. Carrot igrate mana matis mar mondo cabbage kik nen rachar ahinya. O mano miloso go cabbage. Mana rangi mar cabbage nikech cabbage ok wabi chielo ne gi kitungu gi nyanya. Wadhi chiele lakini was, ok chiele wadhi steam. Iluongo ni steaming. Eh, wadhi timo steaming. Koro kaka iwacho ni wagrate, wantiere koda konde mang'eny, mane ma watiyo godo? Eh, ti gi konani. Konani. Ma. Mae. En Mane ma mogole ma. bit duong'. Moro machielo ni en mar salad, moro machielo ni en mar kiloso vegetable vinci. Magi ben mana mag herbs mo. Kata nitie matin Matindo kabisa. kabisa mano koro kidwa tedo chapat molos gi karot. Ah, mae miloso godo. Okay. Koro kila kitu obed uniform machal gi size gi kila kitu. Wang'iyo ka mchelewa dhi maber. Ang'o miloke kamano? Ang'iyo mondo kik omok gi piny. Ok wadwa ni watedo mchele momoko piny mawang'. Mowang'. Koro owang' gi piny to malo pok ochiek. owang' gi piny to malo pok ochiek. Mano bende ing'iyo mach miketo ne bende koro. Eh, iketo ne mach matin. Koro ing'iyo kik owang' to be koro wadwaro ni ka sama wagolo mchele ni to wabed ka chiemo te ochiek. Gitek kanyakla achiel. E gichiek kanyakla achiel mondo sama iketo ni jatuo, iketo ne chiemo kapod itik mar chiemo mitedo ne chande osaso ot. Ing'e ni ng'ato kuong chiemo gi tik mowinjo kapok ocham. Eh, mchele dhi maber, chiegni chiek kare. Oruno maber ok en gimoro ni wang' wa Ah, ah, gol pi moko. ok wa drain nikech noyudo ka pimo pi. Ing'e ni jatedo ong'e pi kiwango mar pi modwaro kata kok ipimo. Karot be ber karada rada kama. Mano owinjore kendo ni kare. Konyi e wang'i. Nyaka tede. Ok ochuno ni nyaka tede. Kendo karot bende inyalo blend kaka juice. Sama iblende kaka juice, Karot waloso kaka juice. ye timadho obe okonyo. Eh? Carrot is very rich in vitamins. Kiblende kaka juice bomit bende. Ah, koro luwore gi kaka iyiero mondo ichame. E kaka iyiero mondo Lakini ichame. ober kama kata gi juice. Kata gi juice kata kotede. Kata kokete e kabich bende ober duto. Kaka Eh. marwa ni wadhi kete kabich. Kaka marwa Iriwe nikete- chuth koso wadhi riwe chuth sama watede e sufuria. Eh, aya, aneno ka chiembwa be dhi maber. Koni be aneno ka mchelewa be chiegni chiek. Aya, koro sama chiembwa dhi mbele ni, ang'o modong'? agombo ni waket soy sauce. Soy sauce en mixed herbs moreg pamoja gi pam, alafu ichielo kitungu to pi thudho mar tedo chiemo chande emikete kitungu chande gi spices michielo ti drain eka iyudo soy sauce. It's just mixed herbs kokik Koro ok ochuno pamoja. ni idhi e supermarket. Eh, imanyo. ah, ah, kinyalo loso to kinyalo nyiewo bende mondo Inyiewo anyiewa. omiyi tich mayot bende inyiewo anyiewa. Mana keto kijiko ariyo. En ok olok chiemo. En man mana mar medo mit e chiemo. Chal ng'ama okedo gi rosemary, thyme, oregano duto zote pamoja. Sube noa kanye nikech sama wachako ne ne onge sup taneno ka sani koro En gi sup Maino sup. loso sube. Sup sup ni obiro nikech nyanya ma warego chande. Nyanya ma warego na warege mondo mi Waolone. waolne omiyowa tich mayot nikech jatuo bende ok inyal miye gima dry completely. Koro waweyo mano ochiek ma wawacho ni sima. Waweyo mondo osima matis alafu ok waweyo otuo. Wabro serve kodo. En obedo kamano. En obedo served kodo. Wabro keto dania sama watieko gole chande. Eh. Koro gik moko ariyo gi karot gi minji. Gin koro waloso gi nade? Wan gin wadwa chielo gi bang'e matis. We wawe mchele wan kosechiek maber bwaneno ni koro ochiek bwakete thenge to wakawo karot gi minji no. Ah, mchele wa be aneno kadhi maber. Wachielo gi koso waolo gi ewi? Wachielo. En nyaka chiele. Ok ol ewi mchele. Rabila ne kinyisa ka mchele wan odhi maber. Odong' mana matin. Eh, koro emomiyo wasima matis, kosima matin alafu to ikre. Aneno ka chunywa be oseikore kaendi. Kik ochieg bo supu ne ni rumo mar nyanya. Ing'e ni ok waket ne pi. Wawegi Obedo kamano. obed gi supu ne ni En mar to ok abile. Donge ibo yieng' kapok atoko di. Nitiere jomoko miwacho ni kik ted ring'o. Nikech gibilo step by step. Eh, koketo Kochwake chumbi. ma pi orumo to obilo. Obilo. Oket mo Eh, obil. obil. Kitungu obil. Obil. Ah, kochopo e mesa to oyieng'. Oyieng'. Ah, ah, abo weni bil samorumo mano. Mano inyisi ni kitedo onego bed ni king'iyo ang'iya chiemo kaka chiek ni. Ting'e ka chiemo. Ipime gi wang'i. You cook with your Mano eyes. mano ung'ado nwa rieko. Ah, onge rieko. Ing'e ni ber kibilo gi wang'i to ber Eh. inyalo ng'iyo ineno go kaka ochal to mondo iwinj ka black pepper cha nodonjo maber chumbi Idwa oromo. winjo ka chumbi odonjo. Eh. Kamaendi. Eh. Kiketo chumbi matis kama idwa winjo ka chumbi odonjo kata Inyalo chumbi ok kimoro. Ah, Ah. Nyaka ibil. Ing'eyo king'eyo kaka itedo. Ing'eyo ni kigolo kiketo ring'o ochwakre matis, iketo kitungu. Idhi gi step, ng'eni sama idwa tedo tiketo kila kitu midwa tedo go kanyo machiegni. Koro sama itede chande ing'e ni aseketo ma. Ok ikas tedo. Ok ikas tedo, tedo itedo mos gi chuny moro ma ng'ato ng'e ni ka chal ng'a Nyasaye machweyo dhano sano. Itedo maber ma by the time itieko, the much minyalo timo, watimoga kama e jikon. Mana sube. Ah, kiwinjo ka nigi chumbi, to in mana kare. Ok wang'ado rieko, kendo rieko no ber. Mi sama ichamo chiemo no, ichame ka chunyi ni kare. En koro oikore kaka En oseikore. Mchele be aneno koseikore kae. Mano ni kare. Mano simone mayeno. Koro sama isime to iume koro otedre gi iro mantie iye, steam mantie iye. Steam ma iye koro medo kane nitie kuma nodong' kaka niwacho sa nodong' mana matis chande. Koro by the time wachopo ni watieko keto gimodong' to koro watuko. En gima en ready. Ochiek mayom. Gi ok oradre. Gima dwa gi suya. Pod mane tedo mchele kanyo nikech ok wapime. To babile ok ibi yudo no oradore kata ochiek ahinya. Wang'i ni gipimo gik moko. Mano en. Nitiere ng'at ma pok ong'iyo godo. Nyaka wang' opim apima. Mano to adiera. Oyiene. Oyiene. Koro pimo en ga mchele kitedo titedo according to jomitedo ni. Kane nditedo ni ji 3 kata ji 4 tibro tiyo gi mchele glasses 2. Mchele bed sa asaya mitedo kitedo mchele glass achiel. Gi kaka okuot. Kitedo mchele glass achiel to ket pi glass 2. To mano luok mchele with thingi. To kane iluoke aluoka in advance tikete kanyo. To ka en mchele misok, nitie mchele moko ma ng'ato sok. Ka kibude titiyo gi glass achiel, kik iti gi pi glasses 2, ti gi pi glass 1.5. Nikech nendi isebude i pi. Picha nitie kaka osekete Oseko oyom. Koro ochiek chiek mare dhi bet mapiyo. Aneno ka mowa dhi maber. Oseikore. Koro nikech alodwa en steamed. Ok wachiele gi kitungu. Kila kitu iketo kano mondo i steam. Koro en ena gi mo kanyo. Mo inyalo tiyo gi Blue Band, mo ama bata. Ama to kata kin gi mor alenya. Ok ikete mang'eny. Ikete mana matis e sufuria mondo kik owang', kik omok. Mana matis tu nono mar mondo kik omok piny. Koro sama iketo alodi iketo te. Birud, ni madwa ni irudna. Piyo piyo. Karot ni be iketo te. Yo, gin iriwo gi ariwa kanyakla. Kanyakla. Aya, otungu ni be iketo te. An koro ang'e ni kitungu koro ok ti. I steam. Ochiek gi muya, onego ochiek gi muya. Aya, chumbi be itono mana matis. Koro loke loke mondo waume dakika 2. Neno kogolo rangi maber, karot mokikore gi kabich gi kitungu. To endelea chiek. Ma en nyaka karot no kamano koro oseikore. En mana kare kamano. Mondo chame koradre. Koradre, mano eko bedo steamed. Kochiek ahinya obo bet no wa overcooke. Koro ok wadwa ni wachwake mokethre kaka onego wuogi. Nodong' kamano. Koro wadwa loso vegetables mwakete e mchele. Mani biro chieng' cha niwacho ni dania. Tika king'ado mathiso thiso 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 kabisa. Mano kaka wuon ok wang'ado mathiso. Koro ang'ita ang'ita. Inya ng'ita ang'ita. Kar lweti. Ok seche te ming'ado dania mathiso. Macha nang'ado dania mathiso nikech nadwa nakete wi matoke rabolo mane watedo chande. Koro mondo kik obed no odongi. Ochal alot, alot nitie bathe kanyo kendo ochal alot kendo kik obed ni koro en everywhere. Natemo punguza majan no mang'eny e chiemo. Aneno ka pan dhi maber. Osemako liet. Ka waketo mana mo ojiko 2. Nikech e mchele ne waketo mo kijiko achiel mar mondo kik omok piny. We mo chiek. gibed gi mo mang'eny. Eh, kik ibed gi mo mang'eny, kik imi jatuo chiemo ma mo ng'enyie. Ang'o miyo en ok chiele gi gi nyanya? Ah ah. Koso nyanya kaka nodhi e Nya, ah, ah. Nyanya borude to bobet gi pi. To kiketo mchele mosechiek gi pi, odhi bet modhie. Ok wadwa miyo ji kuon in the name of. Dwa ni kaka otuo, Otuo. odonje gimotwo. Odonje gimotwo. Wakwongo gi kitungu. To kitungu no bende samitede, ok iweye wang'. Ochiek mana matis. Eh, dhok mano biro wacho ni you sweat it. Eh, koro kae ok iket chumvi, kanyo ne waseketo chumvi. Ok iket chumvi, kiketo chumvi kae, iketo chumvi kacha. By the time jatuo chamo chiemo to yudo ka koro chumvi ng'eny. Tin chiemo itedo na mamit lakini ok anyal chamo. Ok okadho. To ok wadwa nokos chiemo. Kaeto obed obed jatuo ma koro ok dwa chwanyi, ok owachi. Ok owachi. To chiemo to ok sud. Chiemo to ok sud. Koro ineno anena kopong'o. Okuodo mana dhoge ni dak ichiem. Muony. Muony. Miya mana juice. Eh, miya mana juice kende. Olemo ema dhi. Olemo ema dhi. To wan wadwa ni ocham mchele, oyud teko. Koro wakawo kitchen fork. Uma mar jikon. Ema. Eh, mano. Mae en mar Iyare go. Iyaro go mchele. Kik irud mchele, kech ineno kaka oti. Ok orude. Ok orude. Koro kik ikaw oluth kuon mitie godo. Kikawo oluth kuon tibobet ka ng'ama toye. Inwase. Inwase ka ng'ama toye, ka ng'ama tedo waru mobond man nyathi mayom. Ama ichal ng'ama tedo Koro kuon. ki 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 kionge Mae. ojiko machal to watiyo gi fork. Iuma, uma ma kawaida eh, mitiyogo. Lakini ber tinde ji olony, gigi ji onyiewo anyiewa, ji opong' e udi. Koro kisedare kamano koro iole. Eh, iole to kendo kiole te mondo ikik kendo ichak ikik mapiny kendo. Kik odong' ni malo ema okikore. Ng'ama otoko mamalo ema yudo. Mayudo to ng'ama otoko mapiny ok yud. Aneno kokiko rangi maber. Eh, rangi be koro ang'e ni obiro golo mopogore gi mane mchele ni kodo chande. Nikech karot kochiek to golo rangi Koro ma, ma, machielo. ma, ma e vegetable rice. Mae vegetable rice. Ok moro ma o Ichielo minji, karot. Ochele iye. Yeah. Ket pi. Ket pi. Yes. Inyalo wacho inyalo wacho ni en vegetable rice lakini koro nitie gima biro bet kochiek Ahinya. Ahinya moingo nyawadgi. Alafu koro nutritional value mare bobet korumo. Nitie jomoko mawacho ni ya dong gidhi rado. Eh, koro Ah, ah, koro moro ibo yudo kochiek ahinya mokadho. Koro mitne ok winj. Dhi malala. Ineno ka gima ma ne gin mantie to ichiara ne nitie kanyo kata noonge. Koro in aina tin iwacho ni "Eh, achamo vegetable rice lakini ok awinj vegetable rice nani kuma dhiye." Ineno anena gi wang' ni en, en vegetable rice. Nikech ning'eyo Winje. ning'eyo ni iketo karot, Gi minji. iketo minji, in ema ing'eyo lakini ng'ama chielo kobiro chamo to wacho ni "Eh, ma tang'o." Vegetable rice gik moko ariyo gi kende ema ema lose koso alode mage kendo monyalo loso chielo godo Vegetable mchele. rice. Alode mang'eny inyalo tedo gi courgette. Courgette Inyalo to mane? Courgette en machalo cucumber lakini en, en ichwake. En ok tede manumu. Inyalo tiyo gi Hoho. gi hoho marakwar maratong' ma, ma, ma yellow be te inyalo tiyo go duto e sama itede. En onge ni specification ni ni karot gi minji kende. Inyalo tedo kata gi mishiri. Lakini kitedo gi tikuongo itedo mchele mondi ekikete malo. En koro biro mogik. En obiro mogik. Ah, koro waket dania wa. Wang' wachak wamure kendo. Mana Koso mano. ama Koro podi oseiye. liet. Kik wami jatuo chiemo maliet ahinya matame chamo. Ma pod en kare. Liet neno pod en kare. Nikech pok obudho chak ne wagole e mach. Aneno ka wasetieko tedo. Sande masekelo machiegni. Wanyalo toko ni jatuo. Koro ne mchele to ni kijiko bende nyaka wang'i ane. Mane kind magi ma otokogo. Eh, rochwal machiegni mondo anyisi kaka ng'ato tokogo. Ma iluongo ni suplado. Sama itedo chiemo man gi sup, koro kituomego, Tituomo nyaka gi ituomo chiemo nyaka gi supu. Ma en serving spoon. Iserve kodo. Makoro ka wadwa gine mchele wani Wabo tiyo gi serving Watiyo gi spoon. serving spoon. Aya, alternatively, seche moko be iwuondri nikech jatuo ni ni idwa ni mondo koneno chiemo ni Omore. Omore. Kik ocham achama chiemo nikech koro osetedne, otedne chiemo mamit. To chiemo ni ok iketone e yo makare. Koro iwuondo jatuo ni ni ma itiyoga kata gi bata. Cold brushing. Inyalo mieno matis. Mano mo moro amora, Moro salad amora. moro amora. Mana matis mar mieno. Koro sama itoko ni jatuo. Moro malose ga. Ogolo ne shape. Shape moro maber. Koro ing'e gima kata Lakini to kutoko sama utimo catering to ok utiel ga kamano. Mano catering. Ma watedo ne jatuo specifically. Sama sa catering bende nitie sende mopogo. Nitie san ma kitoke to poge maber. Ineno mon ma waketo matis chande. Mono koro ne timo ang'o? Miyo ok omok. Miyo ok omok. To kata mchele wabo otiek maber. Koro miyo moro no ok omok. Koro ineno chiemo ni kimiyo jatuo. Omor kabisa. Omor. To mano pok itieko, pok Pok itieko. Koro eka chako. Ichak ikawo chuny iketo ne ka. Chuny be ni bathe kata koro alot. Kasto iketo ne alot. Kogolo rangi mopogore opogore maber. Maber. Tayari. Mano ing'e chiemo luongi kata ni ionge appetite. Chiemo luongi en Iye owuon. kendo ichame maber. Ineno ka chiemo luongi. Alafu nitie juice wa moro be ne waselosone kanyo. Wamanye glass kanyo ero. Mano blended juice. Ok ong'ich ahinya. Ok ong'ich. Ok imiye mang'ich to ok imiye gi maliet. Maliet. Nikech chak ok inyal blend chak gi rabolo maliet. Koso jatuo ipong'one. Imiyo room mar sama omadho chande to owinjo tik maembe, rabolo gi chak. Duto kanachiel. Ahero rangi ma chiemo gi ogolo. En rangi ma mana kaka iwacho. En rangi ma ng'ato kong'iyo kata dhogi e rach manade. To en gima lombi. Lombi chamo. Inyalo kasri. Ok binyisi ni Ajudi chiem, tema ane kendo. Cham ariyo adek moko. Itema tema kar kendi. Aya, wakaw ane kijiko mondo wabil godo chiembwa ni. Wadhi kode gi fork koso wan to koro Inyalo chamo mchele ing'e ni inyalo chamo mang'eny. Inyalo chame gi fork. Chinese chame gi kete. Waafrika wan to wachame gi kijiko. Chama chama gi jiko. Machame gi fork. Gi fork, gi pala. Mano wawacho ni joma chiemo big. Koro mchele chamo nade gi pala? Donge ichame fork gi pala. Fork ng'ado ang'o? Ok fork, fork ok ng'ad. Fork machuo ma fork ok chuo. Pala timo kama. Ere pala? Pala timo ang'o e mchele? Pala en mar kele. To kete malo kanyo. Chodha. Sama teri Hilton ok ibi chodho. Apuonji gigi jaber. Obed ka ang'eyo. Yiena mondo abel. Ayieni, agonyi ni thuolo. Mana misegolona no. Kabich matin. Maini no tadwa mana bile kende mondo awinje ane. Gin ndhadhu mopogore opogore. Iwinjo nade? Ma wayudo iye kanyo. Kata ahero ga minji. Ichamo minji, iwinje? Awinje. Iwinjo kogolo ni taste mare koso olal? Entie. Entie. Kato ok oradre ahinya, to be ok oyom ahinya. Gite gidonjo gi mchele. Kamano e kaka Kabich dwarore. be ni kamano. Ata koro bila ne chuny. Tibile gi mchele. Chuny. Paro no yom. To chiek. Ochiek. To mit. Omit. Ai, Donge itieka. atieko? Itieka. Awa bil mondo a confirm gimiwacho ka en adiera, kose iwuonda? Ok anyal wuondi, omit. Omit? Ikono omit? Anto adwa manyo taste go te mondo awinji ka gimiwacho ni Winjre thenge gi thenge kose. Iwinje. Kami dakika achiel. Iwinje kaka odonjo. Awang'i tedo yawa donge. Yawa. Jatuo mane ma wang' tamre ma? Akia. Kata dhoge rach manade. Ok aneno. Eh? Kato mana kaka iwacho ni odonjo gi juice. Kaw ane juice ni. Ang'e ni kata watuo. Cheers. Olemo yom. Ai. Olemo mit. Ichango. Olemo donjo. Donge ichango? Inya muonye gi inya tiyo gi olemo muonyo yath. Koso kisemuonyo gi pi to koro Koro ride ride gi ma. Inya ride lakini kuong imuony amuonya yath gi pi mondi. Kik imuony gi. Ma winjre kendo ni kare. Awinjo komit Ma kendo kata yom. na ok ang'eyo ka an ema tedo, lakini aneno na an ema tede. Okali. Pok itimoga kama. Erokamano ahinya mano kanyero chiemo molos kod Judy Sewe kawuono mana kaka ne wawacho en ni watedo ne jatuo ma bende nitiere e ot kanyo kendo koro ochango. Waloso ne maini, waloso ne cabbage gi carrot mobedo stewed kanyakla kod vegetable rice. Mano kanyero mchele mokik kod peas kanyakla kod carrots. Mano chiemo ma bende owinjo ni donjo makare gi jatuo no ero ma bende manyo tekre mare, omanyo nguvu mondo ochang maber. Bathe kanyo bende wiwa ok owil, wantiere koda olemo ma bende e waiko. Watiyo kod rabolo kanyakla kod maembe ma bende wakiko kanyakla kata onywas kanyakla koriwe kod chak. Mano chiemo ma bende waloso ne jatuo kata inyalo loso ne jatuo ma bende idwaro mondo oyud teko kendo ochanga mapiyo piyo. Erokamano maduong' Judy Sewe ka bende wachako wago erokamano ne hotel ma bende omiwa thuolo mar tiyo kod jikon gi mano Rainbow Ridge Resort mantiere e gwenge ma Ruiru. Omera nyo nao kama go wi maduong' gi luth. Ka nyiero kod mor dhi nyime, Indembone nadwa bedo lawyer. Ka koro piende mininde ok inyal ban. Weche mopondo be medo ng'eyore. Wuoche dwa participation, iwinjo. Pesa na misechamo oingo yie nyaka garus combine. To kwe kethore e kind ji. Bona wewe wanamgwenya sisi. Onjaore, onjaore. Ma town to ng'ato ka ng'ato temo mana tony. Yaani mtaani sani ji tema pek. Nyar kochia tich abich ka tich abich saa 1:45 otieno. Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakiko gi makare, yud thumbe mihero ma pacho ka kod pinje maoko. Love's right here to stay. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien Alishanena nani apinge e chenro mar pado manyien nyakwara mogi wuothie koda mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso kujeni muone kujeni chakre saa 5 okinyi nyaka saa 6. Kik ibari e chenro mihero e wang' jowi mari mar Ramogi. Chulo kuoro. An adwaro mondo atimni malit mana kaka nitimona malit kuom higni 15. Miriambo. Jamriambo. Mano ng'ama jamriambo. Bedo gi kiawa. Anadhi pando nyathi mararacha ni e kula man kaeni. Gik ma osekalo timore kendo. Onge keny moro amora madhi timre kawuono. Thapki pod en sirono ma siro joot. Mama samoro in geno mari oserumo. To an geno mara pod nitie. Kotemo mondo adiera ong'ere, Ang'o momiyo in itimoga gik maricho seche te? to kwe obedie e ot. Anyuola ilosoga mana ka ute uheroru to anyuola kende manyalo loko dhano mondo ochal kaka dhano. Thapki wuok tich nyaka tich abich saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Chemichemi za uongo, stori za jaba ndo tingize ubongo. Ukifika kwa hiyo show ya Thum Dag Mor ni raha peke yake. Hizi nitie mar puonjou mar nyisou gima onego uwinji through thum. Kamano. Saturday ka Saturday kosechopo to en ga sherehe kende sherehe party time. Mount Music, Mount Style. Yeah. Mora marach. Luonga ni Kolo Kolo Instrumental. Luonga luonga ni Lynn Ramogi Nyanyakach. Thum Dag Mor. Ngeso ka ngeso saa 4 otieno. Kiyudo gimoro e belni to mano kar yano. Gikomba gokinyi safar oseyaw. Palomino chieng' atandora mojonya. Kit thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Kae kama chokruok nitie. Orchestra Super Haki Haki. Kidola Kabari. Wabiro. Chakre Orutu nyaka Wangla, nyaka Benga, budho mar Tiporiti. Michael onigi DJ Kolo Kol Instrumental kod Ninja The Entertainer. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa 4 otieno. Mondo mi ikung omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. This June 3rd, you get a dose of entertainment with Vibe ya Embu Afropiano Edition pale Njokiri Grounds. Halafu kuna Mombasa Youth Awards on June 8th at the Afra Hall. And that's not all. Prepare your taste buds for a sumptuous Nyama Bomba Festival Throwback Edition on June 10th at the Ngong Racecourse. It's gonna be lit. Log on to viewtickets.com or dial star 487 star 6 hash and get your tickets now for an epic month of entertainment. Nyakwar Mgajwang' dakika en 8 tok saa 3 mar okinyi kamoro amora mintiere arwakini machiegni e chenro mano mar mbaka oromo. Odiochieng' ma kawuono biro bedo kataye e kidienje 2. Mokwongo en chal mar fwambo, ka mar ariyo en twak e chenro mano mar mbaka oromo. Kok kamano e chal mar fwambo gin weche ma bende waluwo ni jofwambo mago e kor gwenge mopogore opogore luwo ni ka bende weche gi duto iyudo e weche mago manyien chakre migago ang'ich welo kanyakla kod oimore. Kwachako wachogo e kaunti ma Migori kama bende odiochieng' ma kawuono kawuono, jatend migawo mochung' ne weche mag arita kwe pacho kaendi Kithure Kindiki limo kaunti ma Migori, obiro bedo e gwenge mago mag Isebania. Ka bende wang'e ni achiedh nade motenre kod nok mar arita kwe osebedo e gwenge ma kamano. Ka bende juma mokalo bende noneno achiedh nade ma bende nomuoch ahinya ahinya e kind jopiny kanyakla kod obila. Mano bang' tho mano mar ja ohala moro ma bende wachore ni nonegi gi jomaundu. Wach ma kamano nokelo tho mano mar ji 5 e gwenge mag Isebania. Koro odiochieng' ma kawuono jatend migawo mochung' ne weche mag arita kwe odhi bedo gi romo gi joket arita kwe e gwenge mag Isebania kanyakla kod jopiny. Ahinya ahinya ka bende wang'e ni nitiere ywaruok mar jopiny kanyakla gi obila e gwenge mag Isebania. Ka bende jopiny seyo obila ni ok gisebedo ka girido okenge mano mar nyayo arita kwe. Koro wantiere gi jawadwa nyawadwa George Juma ma bende biro bedo kaluwonwa romo ma kamano, obiro bedo konyisowa kaka romo ma kamano biro bedo. Kopogore gi manya kwaro Mgajuang', atiri weche matimore e kor gwenge mopogore opogore. Paro mar chik mar omenda e wach ma bende jopiny pod medo sumo ne paro. Odiochieng' ma kawuono en odiochieng' mogik ma bende ibiro bed ka ikawo pach jopiny ahinya nyaka luwore kod paro mano mar chik mar omenda kata kiero gi dho ngere Finance Bill 2023. Kamiti mano mar od bura mano mochung' ne weche mago mag omenda odiochieng' ma kawuono biro bedo kanyo mano e kar jot mar Lenana Hall mantiere KICC buore Nairobi. Kiny japiny inyalo yudo thuolo mar dhi kanyo mar mondo mi ichok pachi ahinya nyaka luwore kod okang' ma kama. Ka bende chenro ma kamano nachako saa 3 mar okinyi. Chenro ma kama bende biro bedo kwaluwo ni odiochieng' ma kawuono machiegni, ka bende en odiochieng' mogik ma bende ibiro bed ka ikawo pach jopiny kaluwore gi thor wach mano mar paro mar chik mar omenda. Kopogore gi mano bende odiochieng' ma kawuono nitiere romo mopogore opogore ma bende ibiro bed kitimo gi jatend migawo mano mochung' ne weche mag omenda e pacho kendi mano Njuguna Ndung'u ma bende odiochieng' ma kawuono en bende obiro bedo koromo kod kamiti mano mar od bura ma pacho kendi mochung' ne weche mag budget. Ka bende romo ma bende gibiro bedo godo nyakwar Mgajuang'a en romo ma bende otenre kod loso budget mano ma higani. Koro en hikruok mano ne budget nyakwar Mgajuang'a. Ka bende odiochieng' ma kawuono Njuguna Ndung'u obiro bedo koromo kod kamiti mano mar od bura ma bende ochung' ne chano budget. Ka bende wang'e ni budget mano mar hik omenda mar higa mar 2023 nyaka 24 ibiro bed ka isomo chieng' tarik 15 mano mar dwe mar 6. Kopogore gi mano bende duol mar NCIC kata kiero National Cohesion and Integration Commission Kenya mano duol mariwo wi oganda kanyakla e pacho kendi bende odiochieng' ma kawuono gintiere gi romo gi jofwambo chakre saa 5:30 mano mar okinyi odiochieng' ma kawuono. Ka bende romo ma bende NIC dhi bago en mar jiwo kwe e kor gwenge mopogore opogore. Romo ma kamano gibiro bedo ka gitimo e kar jot margi apisgi ma bende nitiere e orofa mano mar 18 mano mar Britam Tower mantiere e gwenge mag Upper Hill. Gibiro bedo ka giromo ka bende jakom mar NCIC mong'ere kaka Reverend Dr. Samuel Kobia biro bedo ka twak kod jofwambo kotenre kod okenge mago mag nyayo arita kwe ahinya ahinya mar jiwo kwe e kor gwenge mopogore opogore. Kopogore gi mano bende waring mapiyo nyaka e gwenge mag dho wadh nam chumbi. Odiochieng' ma kawuono jatend migawo mano mochung' ne weche mag pur e pacho kaendi bende odiochieng' ma kawuono obiro bedo ka orwako mbolea e pacho kendi. Mbolea ma bende ioro e pacho kendi kod duol mano mar piny Russia mong'ere kaka Russian Federation kokalo e duol mano mong'ere kaka World Food Program. Gioro mbolea e pacho kendi, mbolea ma bende jatend migawo mano mochung' ne weche mag pur inene ka Mithika Linturi biro bedo ka rwako mbolea maket kod mago e pacho kendi. Bende Mithika Linturi biro bedo ka loso gi jofwambo mar yango ni mbolea maromo nade ma bende osekene jopur e kor gwenge mopogore opogore e pacho kendi. Nyawadwa Jojaok e kaunti ma Mombasa biro bedo kaluwonwa wach ma kamano. Kopogore gi Mombasa, wadhi nyaka e kaunti ma Kisumu. E kaunti ma Kisumu nitiere muoch mano mar tuo mar athung'a kata kiero influenza ma bende koro okwa oganda mantiere e gwenge mag Kisumu kod alwora mare mar mondo mi obed akicha. Wach ma kama nyakwar Mgajuang' nochiw ne oganda e kaunti ma Kisumu kod manero jatend director mano mako jolo mano mar thieth e kaunti ma Kisumu. Ka nyaka sani nitiere nyithindo mantiere e skunde mopogore opogore ma bende muoch mar athung'a ma kama iwacho ni osekwako skunde madirom 5 e kaunti mano ma Kisumu. Mano moriwo skul mano ma Arina, Zaverian Joel Omino kanyakla kod skul mong'ere kaka St Barnabas. Koro director ma Kojolo mochung' ne weche mag thieth e kaunti ma Kisumu mong'ere kaka Lilian Dayo bende koro wacho ni nitiere moko kuom jopuonjre mawuok e gwenge mag Seme madirom 7 ma bende nodhi pim mano kapo nono ni gintiere gi midhusi mar korona. Kuom 7, 4 noyudore ni nitiere kod midhusi mano mar korona. Koro ibedo akicha nyakwar Mgajuang' ka bende koro muoch mano mar influenza kata mana tuo athung'a koro nitiere e kaunti ma Kisumu. To bende ong'eny e sikunde. Bende wang'e ni joma mokalo e skul mano mar Rapogi mantiere e kaunti ma Migori bende ne nitiere koda muoch mano mar athung'a. Ibedo akicha, ang'e ni magi e kinde ma bende ok wane kata mana ji mathoth ma bende tiyo gi abuog rombe. Koro ibedo akicha kaluwore kod wach ma kamano. Kopogore gi Kisumu, wadhi nyaka e kaunti mano ma Homa Bay. E kaunti ma Homa Bay chakre odiochieng' ma kiny, mano chieng' tarik 1 dwe mar 6, feri ma bende ting'o jowuoth ma bende tudo Mbita gi Mfangano koro dhi chako tiyo. Feri ma kama nyakwar Mgajuang' bende kinde thuolo malach nosechungo tije kaluwore kod weche mag arita makare, mago safety concerns. Ka bende duol mano mar Kenya Maritime Authority ema ne ochungo okang' ma kama. Gi sani koro feri oduogo chakre odiochieng' ma kiny. Ka in jawuoth ma bende idwaro dhi e gwenge mag Mbita kitudori nyaka gi Mfangano, koro in gi thuolo mar tudori gi feri chakre chieng' tarik 1 meno odiochieng' ma kiny mar dwe mar 6. Wachakane gi wach mano mar World No Tobacco Day. Odiochieng' ma kawuono mano e odiochieng' ma bende ihingo. Odiochieng' chieng' tarik 31 mar dwe mar 5 piny ngima jahingo odiochieng' mar thiro tiyo gi ndawa e kor gwenge mopogore opogore. Ang'e ni gwenge magwa ma Kaluo kaka Migori, ang'e ni nitiere jopith mago mag ndawa ma bende opidho ndawa mar kelonu yuto. En mana ni kang'iyo theme mano thor wach ma higani mar hingo odiochieng'ni, theme margi gi dho ngere en ni grow food no tobacco. Koro ijiwo oganda mar mondo mi opidh chiemo, kik gipidh ndawa. Akia ni jopith mag ndawa ubiro bedo kuwacho ang'o odiochieng' ma kawuono. Koro kihero tiyo gi ndawa bende, ndawa nitiere kod achiedh nade ma bende okelo e ringre. Koro ka iyudo thuolo bende idonje mbui, tim ane nonro matin kaluwore kod tiyo gi ndawa. Ang'e ni odiochieng' ma kawuono jotend migepe mopogore opogore kata mana jogo eko ma bende olony e weche mag thieth biro bedo ka loso ewi wach maket kod ma. Bende TV mar Ramogi wan akicha mar neno nyasi mopogore opogore ma bende ibiro bed ka itimo e pacho kaendi, ka bende piny Kenya riwore gi pinje maoko mamoko mano mar yango kata mana hingo odiochieng' ma bende koro ijiwo oganda mar mondo mi othir tiyo gi ndawa. Kok ma nyakwar Mgajuang' gi kanyo bende makelowa e giko mar chal mar fwambo. Par ni weche ma bende timore e kor gwenge mopogore opogore, obed e pacho kaendi, obed e pinje maoko, wan akicha nikech in, wan wang'i, wan iti. Ka gimuoch, wan bende wakelo nigi duto te ma bende ibiro bedo kiyudo e weche ma manyien chakre saa 7 saa 1 nyaka saa 3 mar otieno. Dakika 17 tok saa 3, yiena mar mondo mi akaw yo matin adonjo gi twak mane chenro mar mbaka oromo twak ma bende adhi bedo godo nyaka rom kanyo saa 5 mar onyango. Ka bende odiochieng' ma kawuono thor wach ma wantiere godo en ywak kanyakla kod dwaro mano mar Azimio. Gidwaro ang'o? Ornwa ote. Nyakwar Ramogi. Wachaka ni gi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gima imiyi gi mich. Buch jopiny. Adier gima dhi mbele sani, Trevor, dhano kech nego. Alo, ber ahinya, udhi nade? Wadhi maber Musa, penjane penjo miipni godo no mar senator. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija, janding' opanga, jonyakach dendo nombija taya, nyakwar guok kocha pesa. Saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Kik bayi. Mae e chenro makelo ni gigo mamit. Gikelo ni weche mamolo e pacho ka. Be lo nyanyakach nyathi jungu ng'ato gero ot mochung' gi chama. Gima wuok e pinje maoko. Itoni kia ka to koro Paris. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Mana kuom nyithindo ma aneno go sani. Winjane janyuol. Jo janyuol en gima ber ahinya. Timne ng'ato gima imbe kotimni to niwinje maber. Yud danje maliet. Inyalo kwayo thum kidwaro ma kaka Talanta bro goni e studio kaendi. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa aboro odiochieng'. Ibonuo chakre saa abich otieno mane Ramogi TV. Let's go. Ngeso ka ngeso en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo saa 3 gokinyi. But success in excess. Podi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. We wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo ngeso saa 3 mar okinyi to ibonwa e Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV. Double King. Sango nini bandiko? Mbote mingi baninga. Machiegni uru nyikwa Ramogi Ajwang' e wang' jowi mar Ramogi TV ma entie Dero. Iluongo ni rumba at room temperature. Every Saturday nyakwa Ramogi Ajwang'. Inyalo oro request mari. Ote machuok 2 3 6 0 0. Luonga ni boy handsome woman away. Aruji bed and breakfast. Luonga ni Stella Brenda Ochieng'. Nyinga en PDG Papa Vic. Seki seki mwenda ya motema nawe ni fidelite. Seche mana muli cha, nitie gima nafwenyo. Nino kind rojo. Ji te oseng'eyo gik matimore kae. Lokane toki. Ing'e ni ng'ama oumre gotamba cha ok en rojo. To en thapki. Thapki mar adier. Waya, nitie gimoro kae mok awinj maber. Waya, kapo ni intie kae, wan wasebet ka wadak gi ng'ano kae kuom ndalogo te. Dial star 334 hash to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasotiwa hiyo 1 GB. Sana dai yako kakuku tu. Kit oganda chano timbegi. Kit ngima mar oganda duto lure kod kido. Dholuo wacho niya, ng'ama ite olirore en ng'atno endo moseneno ketho mare. Dhok. Wan gi dholuo mar kendo, kendo, kendo to gi kendo. Wan gi din. Chike. Wuonu nyaka siem ni tim ma. Gima owacho no biro kelo luor. Winj ka wagoyo sigandwa. En adieri ni pigni ka miyo moked gweng'ni oluokorego to ok odhi. Wamor kanyakla. Joluo wan gi kitwa kod timbewa. Un un un. Gin gin gin. To wan wan wan. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Kok iyudo gimoro e belni to mano kar yano. Gikomba gokinyi safar oseyaw. Palomino chieng' atandora mojonya. Kit thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Kae kama chokruok nitie. Orchestra Super Haki Haki. Kidola Kabari. Wabiro. Chakre Orutu, nyaka Wangla, nyaka Benga, budho mar Atiporiti. Michael Onigi DJ Kolo Kol Instrumental kod Ninja The Entertainer. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa 4 otieno. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial star 802 hash on your phone or visit www.saidika.co.ke. An initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika. Nyakwar Mgajwang' dakika en 25 tok saa 3 mar okinyi kamoro amora mintiere machiegni e twak e chenro mar Mbaka Oromo. Twak ma bende wadwaro bedo godo nyaka rom kanyo saa 5 mar onyango. Matayo e chenro ni nyinga en Sharon Ong'awo. Okinyi ma kawuono wadwaro mana twak kaluwore kod dwaro mar Azimio. Wapenjo ni Azimio dwaro ang'o? Odiochieng' manyoro ne gintiere gi romo gi jood bura mag-gi Nyakwar Mgajwang' kama bende koro ne gichiwo ote ne sirikand Kenya Kwanza mar mondo mi ochop e dwachgi. Kok ochopo e dwachgi to gibiro bedo ka gikawo okang'. En mana ni warito winjo ni en okang' mane ma bende gibiro bedo ka gikawo, nikech odiochieng' manyoro kane iwinjo kana jatend kata mana jalno ero ma bende ochung' ne jok matin e od bura mano Opiyo Wandayi kaka noloso na gichiwo ne piny owacho nyaka saa 6 mano mar otieno. Nyaka sani dong' en seche buora ma bende osekadho. Warito ni Azimio biro bedo ka kawo okang' machalo nade. Kok ma Nyakwar Mgajwang' mana ka pile isomonwa paro le magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0. Mbui mar Facebook bende iyudo achiel kachiel kanyakla kod YouTube iyudo Ramogi TV. Tudri koda mbui maga iyuda at Sharon Ong'awo. Kapok anyisi welo ma bende antiere godo, nitiere sigana ma bende jafwambo wadwa notimo kotenre koda romo mar odiochieng' manyoro mano mar Azimio. Kata bende Opiyo Wandayi bende noloso. Adwaro mar mondo mi iwinj report ma kama. Bang' mano ibiro bedo king'eyo thor wach ma bende wantiere godo. E kinde romo mane obagi apisi ma Jaramogi Oginga Odinga Foundation e boma ma Nairobi, romo mane okelo kanyakla jo od bura manie duond buche moloso riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Ka ema Azimio gik e winjruok mar kone sirikand Kenya Kwanza mondo owit oko paro mar chik 2003 2024 mageto medo choko mar osuru. It is also our position that the finance bill as presently crafted must be withdrawn and replaced by a bill that appreciates the suffering of the people, the suffering the people of Kenya are going through. Azimio bende okone Kenya Kwanza ni kod seche machuok mondo ogol chung' mare ewi paro mar chikno michan pedhe nyim od bura juma manyien, nono to gibiro kawo okang' magwen kuro. Kenya Kwanza has up to midnight today to comply. Romono mane oyware kod ogai mar Azimio Raila Odinga e kind jodito mamoko bende ne ong'ado ni gikiro oko twak e kindgi kod Kenya Kwanza nyaka piny owacho winj dwachgi. We endorsed the decision by our delegation to walk out of the talks until Kenya Kwanza agrees to deal with the interim issues raised by our team. Riwruogno ne okiro kwe wang' tend Kenya Kwanza magikoni owe donjore kod duond buche mag siasa manie riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance eka giluwo ni jo od bura maluwo dwach Kenya Kwanza e koro dogi mondo okwa ombulu kuom jopiny kod duond buche mantie riwruok mar Kenya Kwanza. Other than merely committing not to interfere in the affairs of other parties, Kenya Kwanza must agree that all Jubilee MPs, and indeed any other MPs, who have defected to Kenya Kwanza, in essence, have to face by-elections. E kinde ma kweth mar Kenya Kwanza oramo ni gibiro kalo paro mar chik mok otimne lokruok moro amora. Azimio la Umoja One Kenya Alliance to koro okon ni mondo owit oko paro mar chik no endo, nono to gibiro kawo okang'. Japiny odong' kod penjo mathoth e kinde ma od bura yawore juma manyien. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Nairobi. Gajwang' iwinjo kanyo report ma bende Walter Nyambaga nochiwo odiochieng' manyoro ka bende ne nitiere e romo mago mag jood bura mago mag Azimio. En mana ni iwinjo kanyo ka Opiyo Wandayi bende nochiwo siem ne Kenya Kwanza po nono ni ok gibi chopo dwaro mago mag Azimio. Nitiere mise 5 kata mana gik moko 5 ma bende ne gidwaro mar mondo mi Kenya Kwanza otimnegi. Mokwongo nyakwar Mgajwang' inyalo paro romo mag jood bura mago mag Jubilee. Bende Jubilee nothicho oko mano Sabina Chege mano kaka Deputy Minority Whip mane od bura mar National Assembly. Odiochieng' manyoro Opiyo Wandayi nolando kanyo ni koro jal ma bende koro oket kanyo en Mark Mwenje ma bende wang'e ni en jaod bura mano mar Embakasi West. Wawinjo anena kaka noloso monde. Azimio has today settled on the Honorable Mark Mwenje, the MP for Embakasi West, as the Deputy Minority Whip of the National Assembly. Honorable Mwenje will be taking up the position that was left vacant upon the removal of the Honorable Sabina Chege about a month ago. We recognize Honorable Mwenje as a committed, consistent, energetic, and youthful fighter who has shown the will to stand up for the people and the party. We have no doubt that he will prove equal to the task. Nyakwar Mgajwang' mane chal mar wach koro kaluwore kod sigana ariyo ma bende asekeloni kanyo koro isewinjo dwaro mano mar Azimio. Koro penjo bende neno kanyo penjo ni Azimio dwaro ang'o. Thor wach ioronwa wabiro bedo kwasomo ote ma bende ioro kwadhi nyime gi chenro mano mar twak e chenro mar Mbaka Oromo. Okinyi ma kawuono antiere gi yawuot Luo ariyo ma bende gin jonon siasa ma bende biro bedo ka konyowa kaluwore kod thor wach ma bende wantiere godo. Mokwongo antiere ka gi Daniel Orogo ma bende magi ok gin yango maggi. Kin jahera mar rupiny gi Mbaka Oromo magi gin moko kuom yawuot Luo ma bende wajahero kata mana kelo e studio. Daniel Orogo ni machiegni, mos jopiny. Erokamano Dendi Sharon. Erokamano kuom luonga e studio ma kawuono. To mondo walalre wach ka. An gi osiepna ka Meshak. Pok waromo e Ramogi ka. Koro nenre ni dhi bedo maber, wadhi go mbaka maber ka waneno kaka piny dhi. To kendo wayango wach kaka timore e siasa ma e piny kaendi ko. Aya, mano Daniel Orogo nyakwar Mgajwang'. Bende antiere ka gi Meshak Odede ma bende ok en wendo ni ahinya. Meshak in bende arwaki, mos jopiny. Erokamano Sharon, wakwayo ni wabed gi mbaka mokwe mong'ith mondo jopiny oyudie tiend wechegi nikech seche moko kipindi machalo kamagi ema jopiny bende yude lony kata ng'eyo matut kuom weche madhi nyime e siasa ma pacho ka. Ahinya ahinya kaka piny Kenya ringo donge. Achak mana kodi Meshak, odiochieng' manyoro jo Azimio ne nitiere gi romo margi mago mag jood bura ma bende ne otimore Jaramogi Oginga Odinga mano foundation. Ineno kata mana thor weche mopogore opogore ma bende jaod bura ma Ugunja ma bende en jatend jogo eko manoki e od bura maduong' mano mar National Assembly oloso. Awinjo mana pachi kaluwore gi gik mane gileko odiochieng' manyoro. Aparo ni nyo jopiny oneno Opiyo Wandayi mheshimiwa kawuoyo kendo nyo ochung' kata jood bura mathoth ma nie kweth manok e od bura nyo ochung' kode ma neno ka jo Wiper gi joma moko go nitie. Aparo ni message maduong' ma nyo otemo chiwo en ni kaluwore gi kaka wanene chal ni gineno kaka jo Azimio ni joma nie bathe kocha kata Kenya Kwanza ma gigogo mbaka mopogore opogore ok oseketo siniani kata teko moro e mbaka ma gigoyo cha. Koro aparo ni ne gitemo kaka jo Azimio mondo ginyis jopiny bende ni gin committed korgi to ok gine ka jowetegi ma gigogo mbaka ka chiwo the same level of commitment. Koro giparo ni ka giketo 1 2 3 kaka dwachgi ma nyaka joka tim to biro miyo joka bedo gi dwaro mar bedo e mesa gi the level of seriousness madwarore. Erokamano ahinya. Odiochieng' manyoro kata mana kaniwinjo kaka mano Opiyo Wandayi loso mana kabiro iri Orogo. Nochiwo ne sirikande Kenya Kwanza nyaka rom nitie barua mabende ne gindiko kaluwore kod dwaro margi. Nochiwo negi nyaka saa auchiel mano chuny otieno. Ponono ni weche maket kod mago ok bi losi to gibiro bedo ka ginyiso jopiny okang' ma bende gibiro kawo. Ng'eni odiochieng' ma kawuono wan akicha mar winjo ponono ni gibiro luongowa kaka jofwambo e press ginyiso ni okang' machal nade ma bende gibiro bedo ka gikawo. Awinj mana pachi kaluwore kod romo margi mar odiochieng' manyoro. Okay, parona ni kaka osiepna Meshak osewacho ni lalruok kendo wach mar dialogue between Azimio kod jo Kenya Kwanza osebedo kadhi kuom ndalo mathoth. To mbaka ni ne en mbaka mane rango kaka gik moko ne nitie conditions mane Azimio nomi jo Kenya Kwanza ka mondo oyie ochop mondo piny kik okaw direction ma koro piny osekawo sani. To kirango condition mane gimiyo joka mokwongo ne ni ranga ne wach mar reform e duond bura e duol matayo weche mek yiero. To kineno jakom masiro wechego Otiende Amollo nowacho ni kaka ne gineno onge level mar seriousness kaluwore gi weche mane gidhi discuss. Mokwongo en ni kata kane gilalre e wach mar reform e duol matayo weche tine gineno ka jo Kenya Kwanza ok gin serious e wach ni kaka Meshak osewacho gin ka ji go mbaka to on the other side process no to dhi mbele. Koro giparo ni to kara ere tiende bedo piny mondo ji ogo mbaka e wach ni ka indeed process dhi mbele jo Kenya Kwanza timo kaluwo kanyo to ne ginawacho na hapana koro we wach mar goyo mbaka gi jo Kenya Kwanza we wathich wach ni oko mondo wabi wawinj paro mar jopiny. Sharon, onge gima dhi bedo manyien en mana ni idhi land ni koro kendo ji dok e street kendo ji dok e apaya e protest nikech weche mane oripo bed ni iloso gi kweth mane tayo mbakani en weche ma koro ok nyal chope sani nikech pogruok e wach mar lalruok e wach mar wechegi. Wabiro bedo kwa winjo kapo nono ni gibiro bedo ka giloso odiochieng' ma kawuono nikech ka lalruok bende osetore koro geno ni kanye. Wabiro bedo kwa winjo kapo nono ni Azimio biro bedo ka loso nikech chuny otieno to nosekadho koro warito winjo okang' ma bende gibiro bedo ka gikawo. Adwa ni walose kotenore kod mise adek ma bende jo Azimio nowacho odiochieng' manyoro. No, gin e categories adek. Achiel en loko tendegi mano e od bura maduong' mar National Assembly. Sabina Chege nosethich oko e lalo e romo mar Jubilee NDC ma bende ne gintiere godo. Kare koro kaw gi Mark Mwenje mano jood bura ma Embakasi East ma Embakasi West. Mar ariyo ma bende ne giloso en kotenore kod paro mar chik mar omenda mano finance bill ma bende odiochieng' ma kawuono en odiochieng' mogik ma bende ikawe pach jopiny kaluwore gi okang' ma kamano. Mar adek en lalruok bipartisan talks. Wachak gi mane? Wachak ane gi loko tendegi e National Assembly odede. Erokamano. Jo Kenya ni mana gi tabia achiel mar ywaruok kata gik ma ok onego ywaruoke. Namba achiel, ka Jubilee osebedo gi tungni kaka duond bura to e seche mapok o registrar of political parties kata office mandiko duond buche olando ni oselok telo mar Jubilee officially to onego bed ni gima dho ngere luongo ni status quo ema maintain. Ka status quo maintain to nyiso ni Sabina Chege ok ni in line kata ok ni e telo mar duond bura mar Jubilee. Koro kopo ni post manomi Sabina Chege ei od bura ma malo kata National Assembly, jo Jubilee kata jomotelo ne Jubilee e sechegi okwer ni ok gidwar ni position no kata post no mondo mi Mikai Sabina Chege. To ok onego bed ni obedo mbaka maduong' to waneno siasa mang'eny e iye ma kata kidhi e National Assembly to yande waneno chien ka e jumbe moko machien ka speaker mar National Assembly migosi Wetangula, speaker mar National Assembly migosi Wetangula ichuno achuna gi kweth Kendo mar Azimio ni mondo olok Chenro gi mondo oluwre gi dwach jo Azimio, kata bed ni jo Azimio osendiko ne the speakers panel mowacho ni wadwa loko tendwa e iye ka, tiyudo ka giyware aywaya. Speaker kawo thuolo malach, kendo seche moko speaker tamore kata gi dwachgi ka en bende owacho ni nitiere pend chike kuonde moko monego lu. To an ok ane ka gigi onego bed gi ywaruok kabila ni. Ka in speaker to kweth mang'eny to gi kweth manok, ka kweth manok obedo kendgi e buchgi mowacho ni niya, koro wadwaro ni Meshak Odede owuogi, waket Daniel Orogo, ere gimomiyo speaker onego tam kwethno ni ok timre kamano? Nikech speaker onego bed ni en he is not partisan. Koro aparo ni magi gin mana siasa mang'eny ma seche moko bende ok kel dongruok mathoth e piny Kenya. Jubilee kaka party osebedo gi problem moko matindo tindo ma kata sani pod girito duoko moko kowuok e tribunal ma rango duond buche, ma bende kian kipenja to ok onego bed ni wachopo kanyo, nikech Jubilee nigi chikege mane gindiko ka gidhi register party kendo gidhi tero oboke maggi ne duol mandiko duond buche kata Office of the Registrar of Political Parties. Ne giwacho ni mondo mi walok jok mwakelonigi, ibiro luong gimiluongo ni NDC kata Governing Council, to jok maluongo gino en Secretary General kata jagoro maduong' to gi jatend duond bura. To ma ne ok oluong gi jogi, to iyudo ni kweth machalo Kega gi Sabina gini nodhi obete moro ma giluongo ni Governing Council. Ma bende Koro ne gilieko ni NDC cha ne en mana romo mar siasa. Ka giwacho, ne giwacho ni NDC no ne en romo mar siasa nikech nok oluonge gi Secretary General gi party Jatend leader party. manyien. To gin bende iwacho negi ni kama ne udhi ubet e Naivasha mane ulokoe Secretary General to ulokoe party leader, bende ne ok oluong gi substantive office, ne uluongoru kendu. Koro aparo ni magi gik makelowa e mbaka nyaka sani. To ka chutho kipacha, aparo ni ofis mandiko duond buche pok otiyo maber ahinya, nikech ochal ofisno onego bed ni nigi teko kuom duond buche, to ok ochal ng'ama ofis man gi teko adieri, nikech gimoro amora, party moro amora timo gimoro amora, iyudo ka nyo wadhi e yiero ka ng'ato ni e chama ni kendo wacho ni a subscribe ka, to kitieko yiero ni wik achiel to chikore en koni, to ofisno chalo gima gin bende gino onge gima rach Mago gi duto te gino. wadwa ni mondo walose kotenore kod registrar mano mag duond buche kanyakla koda mano duola mano mong'ere kaka Political Parties Dispute Tribunal, kama bende duond buche tere ng'ur maggi ma bende gintiere godo. Kapok wadonjo e wach ma kamano, bende gisani bende Azimio bende lieko kata mana gisewo Kenya Kwanza ni bende gi kata mana gidonjore gi weche motenore kod duond buche mag siasa. Case example, kata mana kuom ranyisi, wang'eyo wach Jubilee ma bende sani nitiere. Wach Jubilee nyaka sani, Jeremiah Kioni, David Murathe gin jok mane oseng'udh oko. Donge wach pod nitiere e Dispute Tribunal ka bende pod iloso wach ma kama. Azimio seyo Kenya Kwanza ni gidonje weche motenore kod Jubilee. Odiochieng' manyoro niwinjo ka Wandai bende wacho ni jo Jubilee ma bende nodar mowuok e Azimio modonjo e sirikand Kenya Kwanza gigwe tao mar mondo mi jopiny odhi ochak oyier jok manyien. Mano nyalore adier, Orugo? Aparo ni kaka Meshak owacho ni nitie ywaruok e somo sheria mar Political Parties Act. Aparo ni mano be oripo be ni warango iye ka, nikech koso rango chikno miyo wabedo gi problems mang'eny e parties. Registrar of political parties, kaka Meshak oripo bed ni en duond ma register parties moripo bed ni gi teko kata independence. To Sharon, iseneno ka any government masani wan go ni en government ma be girango iseyo gi aseya ni wereuru gi independent offices gi, nikech ineno ka gitemo interfere gi independent offices mo, ma achiel kuom gi en Registrar of Political Parties. Jubilee ka biro e wach mar Azimio, kachako gi wach mar Jubilee, ok en mokwongo ka Jubilee oripo bed ni gi problems ma kama. Problem mar Jubilee nochako chon. Ineno ka ndalo mane wan gi Kibra by election 2019, to pod president masani ne nitie, ne en deputy president mar ne en jatend Jalup jatend piny. Jalup jatend piny, to kata ben ne en deputy party leader mar Jubilee. To nineno ywaruok manene Jubilee. Kabiro by election ma by election ma Kibra ndalo cha ne ji waro to en Ruto chungo Mariga kose en Uhuru tamre ni chung ok chung, support ja ODM. Ywaruok nochako e Jubilee ma ji openje to kara party leader, jatend Jubilee en ng'a? En deputy president, en Uhuru Kenyatta kose en governing council? Kanyo shida nochako chon ma Jubilee. To kata kamano, all political parties, kata kapok ichopo e dispute tribunal, chik wacho ni, kendo irango constitution ma Jubilee, constitution ma Jubilee Party, nigi internal dispute party resolution ma Jubilee iye ok oripo bed ni weche ithi choko mar party dhi e dispute tribunal, ma bende is an arm of doho high court. Koro oripo bed ni weche mar Jubilee ne gi handle kigin kaka Jubilee Party, to mano emoripo otamore. Emomiyo ineno ka koro gimoripo bed ni wapenjo sani to kara party leader mar Jubilee en ng'a? Mae kama tiend wach nitie, nikech ineno ka kweth ma lead gi Sabina Chege wacho ni en e bona fide party leader mar Jubilee. To bedo party leader ok en wuok tidhi Naivasha ti iluongo MPs. In fact, gima notimore Mombasa ka be ber ni bed ni nitie functioning constitution mar Jubilee, Sabina Chege gi kweth mare noripo bed nodhi choko chon, nikech violation ok oripo bed ni party leader iketo gi parliamentary group, to parliamentary group ni obedo convened gi another political party. Ka chik tiyo, register of political parties oripo bed nosendiko barua mothicho jogi oko mokwongo kapok wachopo kanyo. To lakini kaka Meshak owacho ni wan gi institutions mabek tijgi tiyo tich mar winjo jo political leaders, to kae shida ma wan go e register of political parties, nikech kaka sani wachni osebedo e tribunals, bedo kanyo, to kata ka tribunals pok ochopo wachne, register of political parties osegolo, oseyango wachne timore kune political Nikech ipenjo parties. wach moro maliw, jatend duond bura mar Jubilee en ng'a? Nikech wang'e ni kana registrar mag duond buche nothicho oko Jeremiah Kioni, jagoro margi, kanyakla kod vice chair David Murathe. Kweth machielo cha, mano mar Kanini Kega, bende nosethicho oko jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta, ma bende wang'e ni natayo, ma bende en jatend duond burano, ne gikete Sabina Chege. Ema Jatend piny ma ema koneno wacho ni ki ka bed ni wan piny marango sheria kendo luwo sheria mar political parties gi tich mar register of political parties, sani ne bedo ni wase call for resignation of political register of political parties, nikech kamuketowa ni en wach gimiluongo ni violations of Political Parties Act mok oripo bed notimo kaka kama wantie ni nyaka sani. Kaluwore kamano, sheria, chik ng'iyo ni kidwa keto party leader, Sharon, political party leaders iketo ga gi gimiluongo ni NDC. Iwinjo? Kirango e 2017, kirango e 2013, jatend piny, retired president Uhuru Kenyatta nomi leader mar Jubilee Alliance ndalo cha nobed piny gi National Delegate Convention kata National Delegate Conference ema notayo kendo wacho ni jatend party mar Jubilee en Uhuru Kenyatta, kendo gibedo piny e National Delegate Conference 2017 kendo giwacho ni party leader mar Jubilee en ng'a? En Uhuru Kenyatta. Jubilee constitution kendo constitution duto mar matayo duond bura, party leaders, secretary general gi viongozi to te mar political party leaders iketo ga e National Delegate Conference. Ok en ga party nini, members of parliament meet kamoro kendo itayo gi duond bura mar Kenya Kwanza koka giketo political parties. Mano chik Erokamano otamore ahinya. kabisa. Bende wach machielo ma bende kata mana odiochieng' manyoro Opiyo Wandayi bende nawacho mano kaluwore kod dwaro margi kaka Azimio, mano mar mondo mi kata mana lalruok dhi nyime, ne en mar ni kweth kata mana sirikal nego bed ni ndiko barua ma kama, nego bed ni gindiko mano intent to obey kata mana respect dwaro mano mar tribunal, kama bende duond buche kata mana ka nitiere gi ng'ur ma koni kod kocha gitero negi. Wang'e ni tribunal mano political parties dispute dispute tribunal ne ong'uono kata mana nowacho ni mar mondo mi Jeremiah Kioni kanyakla kod David Murathe kik thichgi oko, ma nyaka sani en okang' ma lalruok pod koro pod dhi nyime kaendi. Sharon, kiwacho adieri, Opiyo Wandayi gi kweth manok e od bura mamalo are right nikech kapo ni wadhi nyime gi bipartisan talks ma dho ngere luongo ni bipartisan talks, ere kaka dang' wadhi nyime gi bipartisan ka in e kori kono tichni kiluongo bura, for example, kiluongo bura mar jood bura ma nie kweth mar Kenya Kwanza, to jood bura moko nitie koni ma attend od bura, ma attend bura ma kamano. Ere kaka dang' wabed ni wago mbaka kodu, wago mbaka jo Kenya Kwanza go mbaka gi jo Azimio, to sama jo Azimio oluongo bura, bura mar jood bura duto man under Azimio coalition, tiyudo ka jood bura moko manoyier gi Kenya Kwanza kata noyier e duond buche moko ma oriwore under Kenya Kwanza obiro e burani. Ere kaka mbaka no dhi bedo genuine? Ma emomiyo Opiyo Wandayi gini wacho niya, ok wanyal dhi nyime gi mbaka mar bipartisan kapod gima kama timore, nikech ma en dhogruok. Ok wanyal bedo ni jodalana kago mbaka gi jodalani, to e sama luongo bura mar jooda to nyithindi moko ni ei bura mar jooda ka sama iluongo bura mar joodi to nyithinda moko bende yudore iye kanyo. Ok nyalre, mano wawuondo jo Kenya, waketho, nikech bipartisan go pod watiyo gi resources mag jopiny, watiyo gi taxpayers money. Ok wanyal bedo ni kaka jopiny watiyo gi taxpayers money e mbaka mwang'e ni onge kuma dhiye, to wandhogore tok mbakano. Samoro ka ng'ato owuok e mesano to kiny en e bura e dalani, to ne e mesani to nobet ni en jakoni to in jakocha. Mano emomiyo Opiyo Wandayi gini ne tudo bipartisan talks to gi gima dhi nyime e political parties. Ok wanyal bedo gi Sabina Chege gi Kanini Kega gi group manoyier under Jubilee, ka Jubilee ne en party maduong' e Azimio. Nyiso ni ne gidhi ir jopiny to gidhi giriambo ne jopiny kare ka gin dwachgi ne en dwaro mar jo Kenya Kwanza. Koro discipline monego wabedgo en ni adieri mantie en ni onego bed ni loko paro nitie, kendo katiba oyie ni nyalo loko paro, freedom of association bende oket e pend chike. Kopo ni kawuono Kanini Kega gi grube ofil ni Azimio onge kuma terogie, kendo paro ma Azimio nigodo kuom weche mag dongruok e Kenya ka kata weche mag siasa ok gine ka donjo kodgi, to yienegi mondo gi cross gidhi bathe kocha, mak mana ni nikech ne gidhi ir jopiny ma gisingore gi jopiny ni wan mae dwachwa be mae kaka wadwaro. Omiyo onego giwuogi giwach ne jopiny ni waloko paro. Koro kata obedo ni ne uyierowa ka to waloko paro, koro paro mwaloko chal kama, kuyie to chak uyierwa kendo e paro mopogore. Ema ni penjo mana penjo nikech waseng'e ni jo Jubilee moko koro sani tiyo gi jo Kenya Kwanza. Opiyo Wandayi wacho ni dwaro margi kaka jo Azimio en ni jo Jubilee manoweyo Azimio modonjo e sirikand Kenya Kwanza. It's either gigwe tao mondo jopiny odog oyier kendo jopiny kata mana jood bura magi ma kata bende gin ginyalo inyalo chak yiergi, lakini koro e duond bura mar Kenya Kwanza, e umbrella mar Kenya Kwanza. Gimomiyo ma onego bed ni timore ka wawe ma the kind of Sabina Cheges and Kanini Kegas motimore, to nyocha penjo kata mana e wang' jowi kamachielo ni to ang'o ma ditam kata wan korwa koni ji abila ojienda gi nigi grube ma bende nigi ng'anyo moro matin kata gin gi pogruok moro e paro gi jatend duond bura mar ODM kata Azimio. Ang'o ma ditam gi gin bende dhi bedo Naivasha kata Machakos to giduognwa ni gin be koro Raila Odinga koro ok en jatend Azimio, giseyudo ja Azimio manyien. To kata mana William Ruto ma bende koro en jatend piny Kenya sechegi, ang'o momiyo ka ang'o ma ditam wabunge moko 4 kata 5 bedo kamoro ka gipogore e paro? Ginyalo pogore e paro kata mana e wach mar housing fund ni kende. To ka gisepogore, ang'o ma dang' tam wabunge go dhi bedo kamoro to wach ni wan koro wayiero ng'ane party leader to ng'ane ng'ama kama kama e secretary general. Koro kwawe gigi odhi nyime to ginya kaeto gimedore. Sani onyalo bedo ni en Jubilee, to kiny onyalo bedo e chama moro amora. Ka jogi osucceed, Kanini Kega gi grube osucceed, to kiny mano biro kelo mijing'o ne ng'ato ang'ata kata e duond bura mar UDA, kata e duond bura mar ODM, kata e duond bura mar Wiper. Sa asaya mipogori e paro gi party leader, to imanyo ji 4 5 Moyier gi party no to ubedo piny Ibanoru to godo. uyudo jatelo Aya, machielo. kopogore kar mana gi mana kinyalo In, medo wacho. parono en paro ma pen chike okete, lakini realities to pod ok nyal time nikech ne en dwaronwa ni joma obedo ka koro obalo gi party manoyierogi to kendo promote manifesto ma party moro. Dayie gima Meshak owacho, chik dwaro ema wacho ka Sharon ni ka bed ni wan piny maluwo chik to bende wan gi democracy kaka ni joma koro oneno ni ok ginyal bedo e political party manoyierogi, gimoripo bed ni gitimo, giwacho na sani koro paro lokore to kaka naparo ni anyalo bedo e party ni koro ok anyal, koro nyiso ni mondo agwe tao mondo atim nadi adog ni jopiny oyiera. Raila ndalo moro notimo kamano e piny ka to pok aneno any political party kata leader mo oripo bed ni gi mijing'o motimo mo resign mo dhi seek for a fresh mandate. Ok nyalre nikech gima ng'isi mokwongo en ni chik chik wan go, lakini chik ok walu kaka jo Kenya nikech ji mang'eny koro ose violate chike ni kaluwore gi register of political parties. In fact, gimoripo bed ni timore sani ni kweth mar Azimio, especially Jubilee Party, oripo bed ni osendiko ndiko barua mar deregistering jo kweth mar Sabina Chege giri gi Kanini Kega gi the likes mane kwethni. Ki deregister gi from party kata igolo gi e party nyiso gin gi definitely gi lose position gi party manoyiero gi kendo mane opropose gin gibed East African Legislative Assembly. Kaluwore kamano, onego bed ni majority whip communicate e parliament ni moluor speaker mondo ogol issue kendo direct IEBC mondo election otim areas mane jogi noyiere. Lakini en mana kaka wacho ni wan piny ma loso to waloso, lakini chike Ok walu. Chike ok walu kaka dwarore. Emomiyo ni demokrasia wan demokrasi ma wan go sani ok bi tiyo kendo ma luwore maber. Aneno ni Meshak jo miluongo jo duond bura miluongo gi ma Lang'ata kendo senator ma Kisumu, jogi owacho ni pod gin e ODM. Pok giwacho ni gin leader gi presidential leader gi gin William Ruto. Jogi nowacho ni no wan ne wadhi State House mondo warang wadhi many dongruok mar constituency wa. Pok waneno gi ka gin e parliamentary group meeting mar Kenya Kwanza. Pok waneno gi ka gin e E rombe meeting e en mana ni romo. rombe mopogore E romo opogore bende. mopogore mopogore, lakini Sabina Chege kod Kanini Kega gi jomoko waseneno ka gin Naivas kendo nyocha waneno gi e State House e parliamentary group meeting mar Kenya Kwanza. Koro jogwa gi wan confident enough ni Jalang'o pok owacho to Ojienda be pok owacho an koro abalo gi ODM Ibiro ibiro ka loseloge. Koro an aneno mana e pogruok e En parona. adieri, en adieri grubno pok odhi e meeting ka to koso be gisekoso biro e mkutano mamoko kaka kama nyoro. Dongo Gima ne temo- yande Jalang'o biro e romo Noriemb mano Manzoni naneno ka Samoro kata mana koro ng'ich nyalo Jalang'o noriembi to nitiere weche mane onego bed ni loso kapok obiro e mkutano no to notamore ni ok losi. Gima temo wacho niya, pok gidhi, but awacho niya, kwaweyo gik machalo ma Sabina Chege gi Kanini gi ni timo ka onya to nyalo miyo jowagi be chir moro ni kare kata gin bende kar mondo gidog gilos gik mane okethore e kindgi gi jo chama, kara ginyalo mana gibe gwe party leader oko to gibedo gi party leader machielo. Koro kolos ma e yo ma chik dwaro, eka gibe gibiro ng'eyo ni a rudno ok wanyal dhiye, wadog wabed piny mondo wago mbaka gi jochamawa mondo wawinjre kaka tich dwa dhi nyime. E sechegi to pok gidhi kamoro, mak mana ni e sechegi to kadichiel kadichiel moko kuomgi lidhore ka gima gidwaro keto tekogi e Kenya Kwanza in terms of ideas moingo kaka giketo tekogi koni, but wadhi neno mbele ka. Mbele ka dhi bedo mayom nikech bill mwa discuss kani dhi pogo Motwo gi manumu. Motwo gi manumu. To mano Nikech bende dwaro bende nitiere od bura mano mar National Nikech Assembly Azimio kacha. osekawo position gi moriere tir ni bill ni ok wadwar kendo onego gole oko. Ting'eni wanyalo mana yango jood bura madhi siro kata kwedo mana ka samoro speaker mar National Assembly odhi wacho ni koro kuluto ombulu wach ni an Meshack Odede asiro kata ok asir. Mano Kata kaka japiny nyalo yango. kata okete kisiri to pod wabiro ng'eyo. Ing'eyo mano dwaro ga ni house order gimiluongo longere luongo ni standing orders bedo changed mondo wane ka to kiluto mbulu Ombulu. kata kina joma siyo kata joma Kwedo. kwedo waneno ni mbunge ma kamano siyo kata kwedo, lakini gima kendi penjo Sharon ni Azimio dwaro ang'o? Nikech mae penjo mi penjo aneno ka Wandai Opiyo Wandai moluor Wandai owacho mana wach mar jood bura mane Mago osebedo Jubilee. Jubilee mosebedo ni balo wach. Apenjo ni to karama kane ne ji loso e wach mar bipartisan talk, nikech naneno ka ne nitie weche mang'eny ma nidhi wach, to koro sani koro en mana ni koro ji narrow down e wach mar Jo Jubilee kende. Jubilee gi. Adwa penjo kata ore be nwawacho ni to kara garama mar maisha ni be koro en wach ma koro ket kando kose en mana warito Mano wach ni ma bende wadwaro loso. ni en wach weche momenda ma 2023 ni dhi kanye ma gidhi kete to to aparo ni oripo be ni gimiwa e direction e wach ni Rogo bende. mago duto te wadwaro mar mondo mi walose nikech odiochieng' manyoro kane wawinjo kata mana kaka Opiyo Wandayi naloso. Okwongo mondi nowacho wach mar donjruok mano ma sirikal koro donjore gi duond buche. Mar ariyo gimomiyo ne koro wacho nikech gigi duto te biro kaluwore kod lalruok. Lalruok bende nonjo kogai mar Azimio Raila Odinga bende nowacho ni lalruok nonego bed ni rumo bang' ndalo 30. Dweche osedhi. Ka bende owacho ni nyaka sani dong' niwinjo ka nochiwo siem mar ndalo 6 po nono ni lalruok ma kama ok bi dhi e direction malong'o, nitie direction ma bende gibiro bedo ka gikawo. Ndalo 6 bende dong' bende deadline dong' bende noserumo. Emomiyo ni odiochieng' ma kawuono wan akicha ni jo Azimio dhi wacho ang'o. Dong' wakaw ane yueyo matin, aneno kanyo koseromo saa 4 mar okinyi nyaka romo gajwang'. Imedo oro ote magi, ioro gi lai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0 mbui mar Facebook, YouTube kanyakla kod Citizen Digital. Bende inyalo yudowa achiel kachiel. Wakaw yueyo matin, waduogi mathoth. E ohala gi mwandu, wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuma inya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo e level mar bedo brand, onego bed ni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto ogolo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto oket pesa gi e savings mondo wapuonjgi kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Kokiyudo gimoro e belni to mano kar yano. Gikomba gokinyi safar oseyaw. Palomino chieng' atandora mojonya. Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Kae kama chokruok nitie. Orchestra Super Haki Haki. Kidola Kabari. Wabiro. Chakre Orutu, nyaka Owangla, nyaka Benga, budho mar Tiporiti. Michael onigi DJ Kolo Kol Instrumental kod Ninja The Entertainer. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa 4 otieno. Kochakore chieng' wuok tich, dwe mar 6 e Ramogi TV. Ma en sigand hera. Bedo ng'at moher pile pile abo bedo kodi kod hero ng'ato. Abi abo heri nyaka chieng'. Wuoth mar nyako ma rawera ma nigi chuny motegno Mama, kapo ni idwa kumo ng'ato, to kuma an. to loso chikene owuon. Kiwuoyo go wadwa majaga. Nyise ni in idwa kenda mapiyo. Kata bedo ni joot osiko ka gitemo ng'ado ne paro e gima gidwaro. En ng'ama chal nade midwa ni mondo okend Meher? Wachna. Ma e ng'ama dwaro. In ing'eyo kaka ich wang' mar mamani chal. Anyalo timoni gima rach. Be hera gibiro tony nyaka giko? Choti Sardani. Chakore chieng' wuok tich. Dwe mar auchiel e Ramogi TV. Kushinda Kaende Jackpot sio lazima upate game zote correct. Nilipata 12 of 13. Kwa nimewin 11 out of 13. Mi nilipata game 11. Nilipata 11. Nilipata 12. Nilipata 11 out of 13. Nikapata mechi 12. Nilisikia kufurahi mpaka nikakaa chini. Nikapata 12 out of 13 prediction. Kwa 50 bob pekee, cheza Kaende Jackpot leo na ushinde 500,000 shillings ya wiki hii. Tuma neno KJP kwa 29063 na huenda ukajishindia nusu milioni. Hii lazima iende. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Dear Lord, thank you for today. Thank you for waking me up. Thank you for your blessings and your grace. Thank you for being with me on the highest mountain and in the lowest valley. Help me to love you more and trust you and the plans you have for my life. In Jesus' name, amen. Dial star 860 star 291 hash to get thank you, Lord. Jakoro mgajwang' dakika en 4 tok sa 4 mar okinyi kamoro amora mintiere arwaki e okang' mar ariyo ma en twak e chenro mano mar mbaka oromo. Mbaka ma bende pod wagoyo ka en kaluwore kod dwaro mano mar kweth mar Azimio. Ang'e ni abiro bedo kasomo ote magi, ote yore lai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0 ka bende abiro bedo kasomogi. Par ni e okang' mar ariyo ma kama bende wajatudre gi jofwambo magwa e kor gwenge mopogore opogore ginyiso pach jopiny kaluwore gi thor wach ma bende wantiere godo. Gi sani adwaro dhi achiel kachiel nyaka e kaunti mano ma Kisumu kama adwaro tudora gi jafwambo wadwa Millicent Adhiambo ka bende oikore mar loso gi jopiny kaluwore gi thor wachwa. Millicent, kiwinja amosi ni misawa, inyalo mana nyiso ni jopiny wacho ang'o kaluwore gi dwaro mano mar Azimio odiochieng' ma kawuono? Erokamano ahinya Sharon, achiel kachiel kwa wuok e kaunti ma Kisumu kotenore kod thor wach ma wan go e studio ma kawuono, wach mar riwruok mar Azimio bolo ka gulu maliet wach twak ma bende ne gidhigo nyime kod piny owacho ma pacho kaendi ka wach liekore ni gimomiyo gibolo gima chalo kamano en ni piny owacho medo tielo weche mag Financial Bill 2023 mong'ere kaka paro e chik mar iko omenda ma 2023 ma bende wuoyo weche nduso osach jotich kod 3% kod 3% mopogore opogore kaka 7.5 mago mag jopuonj. Gi thuolo ni endi aboteri ir jopiny mondo ginyiswa ni to gin to kotenore kod okang' ma Azimio kawono ginyalo wacho ang'o to pachgi chalo nade machiegni. Machiegni abro chako kodi mondo inyisa ni to in kaka japiny paro motenore kod wach Azimio la Umoja bolo wach twak mane gidhigo nyime bende ong'ere kaka bipartisan talks. Inya wacho ang'owa nikech giwacho ni ok ginyal dhi nyime kod twak ma kamano nikech government kata sirikand Kenya Kwanza temo dhiro kendo tielo weche mag Financial Bill 2023. Machiegni chak gi nyingi. An iluonga ni Thomas Ogado Kech. An jadak ma Kisumu ka. Wach madhi mbele mar ne bipartisan talk ma koro jo Azimio oneno osuspend ne. Waneno ni gitimo gima kare nikech kaka wapime jogo weyo suspend the talks nikech there is no goodwill on the part of the government. Gichalo jok matugo kod jopiny. Gichalo jok matugo kod jopiny nikech gima hinyo ji gini wach mar wach mar bipartisan talk ni an abende awacho maber ne kaka jo Azimio suspend no gitimo gima kare nikech chal ka gima government ok en serious. There is no goodwill on the part of the government nikech gima jo Kenya dwaro, gima jo Azimio fight ni, gifight ni jo Kenya. Wan kaka jopiny waol kendo waol ahinya kod osuru mimedo mapile pile. Wach mar financial bill mar 2023 ni ok wanyal yie kode nikech wan wawegi already pod wan gi pek gima oridre kuomwa. Ji otam piny otamre kata kaka water nyithindo e skul otamowa. Ka sirikal dwa ni okony jopiny mokwongo one kaka onyalo alleviate poverty ma jopiny obetie ni sani koro eka gidonjo e weche mang'eny moko ma giketo ni gidwa medo. Kidwa ni ikony japiny mokwongo ket mondo odag ngima maber. Kosedak ngima maber di kod gik moko minyalo wacho ni koro magi to wanyalo gine wanyalo yiego magi gik makare. Government ni an anyalo na compare kod the iluongo ni the Kenya Kwanza ginene government. Anyalo na compare it to that of a person who responds to the cries of a drowning man not with a life jacket but with a millstone. Mano gima anyalo wacho gima sirikal ni temo timo ne jopiny. Gikonywa ka gineno ka gima gik ma gitemo chunowa gi jopiny osetamre. Jopiny otamre gima gi kare nikech onge kaka inyalo nyisa already I'm sinking. You cannot push me down kabisa ni mondo atho. Idwa kaka konyo ng'ano. Omiyo wan wawacho ni kaka jo Azimio timo ni gitimo gima ber. Let them suspend these talks until the Kenya Kwanza comes back to its senses. Kore ka jogi kore ka piny bodhi maber. Erokamano. Ng'ama chielo panda mapiyo piyo. Chorigi ka. Chakna gi nyingi. Wach Azimio weyo twak mane gidhigo nyime gi piny owacho. Inyalo wacho ang'o chak gi nyingi gi kacha? An nyinga Duncan Ochieng' Ajode awuok Nambokana. Wachno ne gitimo gima ber kabisa nikech ngima oridore kabisa ma sani mogo gi sukari kende en 500. Mano kapok iyudo gir chiemo. Sani neno kaka ting'o hotel mondo ang' ayud 500 eka ang' adhi adogo nyaka ot. Wan waol. An aduoko mana erokamano ne jo Azimio. Erokamano. Erokamano ahinya. Mana mapiyo piyo ng'ama chielo adwaro jenda. Bi madhe. Wach Azimio weyo twak mane gidhigo nyime gi piny owacho. Inyalo wacho ang'o kaka nyadendi? Ing'e ni piny owacho bende ndalo mane campaign ne giwacho ga ni gibiro neno ni two-third gender rule o tielo dhi nyime mondo joma mine kod joma chuo bed kod thuolo makare kata nafas makare e kuonde tije kata e siasa. Ng'e kacha. Wach Azimio weyo twak ma kamano inyalo wacho ang'o? An iluonga ni Esther Otieno. An kada wuoyo wach mar Kenya Kwanza. Wan wang'eyo ni wan jo top gini bottom up. Wan wang'eyo ni gidhi tiyonwa mondo wan bende wayude gimoro. To sani endi gima waneno sani endi opogore gi gik mane waparo ni inyalo timnwa. Omiyo wan gima waneno ni sirikal owe rundowa kotek to obarwa piny mondo Kenya opog diriyo mondo wan bende waywe nikech wachandore. Nyithindwa sani odonjo e kuo. Nyaka wan bende wadonjo nyaka e chode nikech onge kama wamako maber. Koro nyithindo pok dhi sikul. Koro wan sirikal gima waneno ni sirikal mondo ne kaka timonwa kata mondo gibed gi Azimio mondo giwinj gine kaka gikonyo jopiny. Jopiny hinyore. Erokamano ahinya. Machiegni Azimio nowe twak mong'ere kaka bipartisan talks mane gidhigo nyime kod piny owacho. Inyalo wacho ang'o? Bende okang' no en okang' maber nikech giwacho ne giweyo twak ma kamano nikech wach financial bill. Chak gi nyingi. An kiluonga ni Calvin Otieno. Koro wach Azimio kanyo to otek nikech sani Kenya sani hinyore kama piny ochope ni ochumi sani oidho. Koro sani waneno ni kata kinya pognwa piny to pog piny mondo koro Azimio bende obed gi party ne yore. Ruto bende Kenya Kwanza bende obed gi party ne yore nikech sani piny kama odhiye ni piny tek, ochumi bende oidho, school fees bende ni kat ka osuru bende omedo mana idho. Mano wach manyalo wacho. Koro korka kanyo to gibed piny kaka jotelo mondo gilosi to gibed maber. Mano wachna. Koro iparo ni Azimio dwaro ang'o kuom weyo twak mane gidhigo nyime no? Kanyo kada wuoye ta kuom twak ma Azimio dwaro no to gidwaro ni mondo mi osuru mondo mi obed piny endi kuom twak no endi. Erokamano ahinya. Machiegni pachi ewi wach mar Azimio weyo twak mane gidhigo nyime bipartisan talk mane gidhigo nyime kod piny owacho en okang' maber koso marach? Tiparo ni gidwaro ang'o kuom weyo twak ma kamano gi e kore? An gima ang'eyo gi kuongo nyinga iluongo Julius Onyango Oduogo a Kisumu kae. Gima ang'eyo ni paro mane Azimio ne ni godo ne en paro maber kabisa mondo mi okony jopiny. Adieri ma Kenya jopiny hinyore, ochumi oidho, gimoro amora beche ni malo. Hasa an ja pikipiki kata sani kaka idhi go fuel gimoro amora nengo gimoro amora oidho, obed chiemo, obed mafuta, obed stima, gimoro amora oidho. Koro pacha Azimio no ne ber kabisa kendo Wa support 100%. Koro ineno ni gidwaro mondo mi oduok ngima piny koso wach financial bill no kik tere nyime. Odwaro ni mondo oduok ngima piny, gima duong' en ngima, to ngima maber koduok piny. Erokamano. Erokamano ahinya. Mana kamano Sharon, mago moko kuom paro mabende owuok kuom jopiny mabende gilero ni giungo lwedo wach mar riwruok mar Azimio bolo piny twak mane gidhigo nyime kod piny owacho mar miyo mondo ni one ni nengo ngima oduok piny. Kata kamano gi e thuolo ni endi to bende ne giwe nikech weche motenore kod wach dhiro weche kata chik paro mar chik mar iko omenda mar higa 2023. Winjo ka jopiny owacho ni en okang' maber ma gikawo, gineno ni gidhi mbele kamano mondo depo ka piny owacho owinjo ywak jopiny kendo duoko ngima piny. Ka ok kamano to aduoko ni e studio mondo idhi nyime kod thor wach gi twak ma wan godo kod weche mag Azimio kaachiel kod twak manonego gibed godo kod piny owacho mar Kenya Kwanza. Sharon, an kuomi. Erokamano ahinya Millicent, wawinjo yo makare. Agoni erokamano ahinya kuom bagonwa twak gi oganda mantiere e kaunti ma Kisumo kaluwore gi thor wach ma bende wantiere godo. Nyakwar Mgajwang'a, mano na Millicent Adhiambo, jafwambo marwa mawuok e kaunti mano ma Kisumo. Kopogore gi mano, bende aneno otegi, wasemane ote mamoko ma bende wantiere godo kapok awinjo pach jonon siasa ma bende antiere godo okinyi ma kawuono. Ote odhuro, abiro temo somogi mapiyo. Peter Thomas, iwacho ni aneno chenro kawuok Mombasa. Jo Azimio ni kare kuom gik ma gidwaro nikech jo Kenya Kwanza ok oikore mano mar loso e twak mar bipartisan talks. Ok gibi kod chuny maler e wuoyogo, gichalo andhoga. Aya. Ote machielo, Margaret, indiko gi Kiswahili, anyahu mabeto we atemo. Iwacho kanyo ni Sharon mambo. Mimi ni Margaret kama niko mmoja tu. Na watch Ramogi TV kama kawa. Mimi naomba Azimio warudi maandamano juu uchumi iko juu. Tena Kenya Kwanza wanacheza na Azimio team. Erokamano ahinya. Ote machielo mana biro somo kanyo Bishop Jaote Ochola. Iwacho ni iwuok Obambo. An gima Azimio dwaro aneno ka en ber ka ber ne jopiny to sirikal goyo korgi. Wacho ni ka en ber ne jopiny en mana ni sirikal goyo korgi. Erokamano ahinya kuom ote mari. Ote machielo Jared iwacho ni iwuok Kodera. Aneno ni Ruto ne manyo yo mano mar silencing anti-government demonstrations. Amor gi chich ma Azimio chich godo kapok odeko. Erokamano ahinya kuom ote mari. Afel Kosuda iwacho ni Ruto winjo ng'anyo ok chik ema bokonyo piny ma party mar Jubilee yud ma party mar Jubilee yud haki gi kozo otiyo gi pesa kamoro amora. Adwa nasom ote mogik nikech ote gi ng'eny. Asom ote ni mogik. Rosie Nyateng iwacho ni Ramogi ler sana. Azimio dwaro ratiro ne jopiny. Sharon, an awacho mana ni gimiwa way forward walu. Kata ka en ng'anyo no to wadhi nikech wahinyore sana kaka jopiny e Kenya ka. Ng'anyo e dhok ma sirkal winjo. Aya, we wamaka maka gi kanyo. Ote ma bende pod ioro abiro bedo kasomo achiel kachiel. Pod wantiere gi thuolo dakika pod wadong' godo 45 mar mondo mi watiek twak ma kama. Iwinjo twak Odede kanyakla kod Orogo kaluwore kod paro mar jopiny. Jopiny ineno moko bende osemana ikre, omigi directions, gin giikre mar wuok dhi e ng'anyo. Odede winj mana pachi kaluwore kod paro maber jopiny osesomo. Sharon, adiera mantie en ni jowa ma jo Azimio nyalo bedo ni nyo okwayo oganda maluwo kata kweth masirogi mondo ng'anyo chung' mondo ji owuo. To kaluwore gi kaka iwinjo jopiny kawuoyo sani, chal ni jopiny koro dwaro ng'anyo sani moingo kaka telo mar Azimio dware. Luwore nikech ka waneno kaka yawuoyi gi mine ma Millicent Oji wuoyo, kwaneno ote misomo, to kata nyocha kanyocha jakom ne ni Yata, ni winjo ka jo oganda ma Wakamba go uwi ni wachnwa wach ng'anyo, to jogo ema ok osebedo ka ohero ng'anyo ahinya madang' iwachi. To nikech ng'anyo mosebedo ka wuok ok wanegi ahinya. Nyo okecho baro gi ndasi gi gone jakom koko ni wachnwa wach ng'anyo, wadwa ng'anyo. Ma nyiso ni piny oridore kendo jo Kenya winjo matek. To gima ang' nomi ji odhi e ng'anyo en unwillingness kata bedo ni sirikal manie telo ok chal jok ma winjo duond jopiny. Yes, jopiny wuoyo, yes, jopiny go koko, to gichalo jomodino itgi kendo ok giwinj duond jopiny. Kineno jok manyotero submissions mag gi kata memorandums mag gi e weche mag finance bill mwaloseni e mbele doho mar otelnegi gi Honorable Kimani Kuria e Parliament Finance Committee, nyineno ka waneno e wang' jowi kata e nyakalondo mopogore opogore kiwacho ni kogik kweth 66 mano apia 56 kwedo wach finance bill ni. To ok iwinj ka jo Kenya Kwanza kata sirikal manie telo chunygi tur ni dipoe ka jopiny wacho adieri. Kiwinjo mbaka ma jopiny goyo kaka un jofwambo kuwuoyo gi jopiny koni gi kocha, ok iwinj jopiny ka kiyudo jopiny 10 to 2 kende ema samoro wacho ni gik moko ber. 8 kwer ni gini ok ber nikech osuru moket kuom jopiny giwinje pek. To ma ema pod ibiro yudo ka jatend piny Kenya William Ruto kowuok oko to siro gini gi tekre te, to wabunge moko bende, jood bura moko bende ma en go e Senate kata e od bura mamalo, National Assembly, ma bende wuok e gwenge gi kocha, seche moko bende iyudo ka pod bayo wach ne jopiny kendo bayo wach kata seche moko e ute fwambo moko ka gibire kaka koro wabiro ni ka giwacho ni gino bro kalo kaka en no kendo ok bi lok kata pend chik achiel e iye kanyo. Mano nyiso ni ng'ano temo wacho ni ok ochiko ite ne ywak mar jopiny kendo ok odwa ng'eyo ni jopiny ywak machal nade. Koro kopo ni wabedo gi paro abilano, to nyiso ni jopiny biro wuok oko kendgi madhi e ng'anyo kata ka Raila Odinga ok oluongogi kata ka telo mar Azimio ok oluongogi. Erokamano ahinya. Kata mana kopogore gi paro mar jopiny ma bende abiro bedo kasomo kinde ka kinde. Wadonjore kendo mana e twak dwaro mano mar Azimio. Waseloso ahinya nyaka otenre koda kaka gidwaro mar mondo mi tend Kenya Kwanza owere gi donjo e duond buche mag siasa. Kuom ranyisi kata mana kweth no ero mar Jubilee. Mar ariyo ma bende adwaro ni walosi. Walosore kotenre kod lalruok. Nyaka gi sani wang'e ni lalruok osetore. En wach moselwar e lwanda. Nyaka gi sani bende wang'eyo chunga mano mar kweth mar Azimio la Umoja. Jatendgi Raila Odinga bende nosechiwo ndalo maromo 6 mar mondo mi dhi nyime gi lalruok e yo makare kaluwore gi dwaro margi. Kata kamano lalruok ma kamano ok bi dhi nyime. Nyaka gi sani wang'e weche kaka nitiere. Sani lalruok ka nwang'e ni lalruok nochak nade. En kaluwore kod weche mag IEBC. Mar ariyo ne en pek mar ngima. Jo Azimio wacho ni sani ok ginyal dhi nyime gi lalruok nikech finance bill mano paro mar chik mar omenda king'iye malong'o en wach ma bende biro bedo ka hinyo oganda mano ma pacho kaendi. Kuong mondo awinjo ni pachi in kaka japiny bende in thuolo odiochieng' ma kawuono mar chwalo pachi kotenre kod paro mar omenda mano finance bill ka bende deadline en odiochieng' ma kawuono. Akeno un kaka jopiny usesomo paro. Kawinjo pachi oromo. Gima waseneno kaka Meshak owacho ni nitie jopiny kaluwore gi institution mopogore mosechwalo parogi ni mbele committee mar finance. To kendo Sharon an e platforms mawuokie kawacho wechegi awacho ni ka bed ni Kenya Kwanza ok nyal winjo ywak mar jo Azimio to giwinj ywak mar jopiny. Nikech jopiny osebedo represented gi joma opogore. Nyo waneno kaka jo Media Owners Association no ochwalo parogi. Jo KEPSA no osechwalo parogi. Joma opogore opogore osewacho ni government wach ma chik mar medo omenda ni dhi kelo weche mang'eny. To thothgi kwedo. To thothgi osekwedo wachgi kendo giwacho ni ogolie pend chikego moko ma okel nafuu ni jopiny. Koro ema waparo ni onego ni jatend piny winjo ywak. Kokodwa winjo ywak mar jo Azimio, owinj ywak mar jopiny kaka weche dhi ni. Kendo ipenjo weche moro e wach moro ka ni ang' mosebedo ka lalruok madhi mbele e wach mar mano chung demonstration kadhi mbele ni. An arange yo mang'eny to jo Azimio osebedo gi parogi ni wechegi ok nyal dhi mbele nikech ka gineno ka kweth mar jo Kenya Kwanza ok obedo ka gin joma gin joratiro e wechegi. Kendo gin joma Dakika achiel giyie, dakika mar ariyo kendo gipogore e wachni. To mano ber nikech kata mana ndalo auchiel mane migosi Raila omigi bende gini is one of kani irango modalities nikech irango kane pok gichako bed ka gichako wachgi ne gibed ma giloso terms of reference. To terms of reference gi ema wach ndalo auchiel kata abiriyo wuokeni. Kiwacho kineno kaka jofwamb weche no ginene no no noketonwa ka waneno ni chairman Otiende Amollo gi chairman Muragara nowacho ni gisebedo gi terms of reference mar lalruok. Ni ka chopo ka ok ginyal winjore e wach to committee nyalo bedo suspended for 6 days, to ka onge winjruok within those 6 days to gini koro onyalo bedo suspended for at all. Koro mano nyiso ni koro lalruok ma kamano onge. Koro aneno ka jatend kweth mar Azimio osemigi kata nikech koro after bang' ndalo auchiel koro en justified mondo owach ni ne wamigi ndalo auchiel to ne onge winjruok. Koro dhano dog adoga e apaya. Ng'anyo bed abeda kaka nikech koro ng'anyo ni no stop en nikech wach mar lalruok ni. Mar ariyo, joka be owacho na gineno ka jo Azimio e joma bende osebedo jo andhoga e wachni nikech giwacho ni Azimio kane giwinjore gionge haki, gionge kendo ratiro kata mana mijing'o, kata mana powers mar suspending recruited mar jo duol mataro weche meg yiero. Emomiyo nawacho ka adwaro ndalo moro nawacho e panel kaka ne wan gi Joyce kod apenjo ni en fate mar selection panel manoseyier mokwongo nikech koro wacho ni recruited mar IEBC obedo suspended. To koro fate mar jo joma ne selection panel manoket mokwongo gin kune? Onge ng'ama nose oduoko wachni maber. To nyiso ni joka noket pending kaluwore gi kaka lalruok dhi. To ka po nono ni kweth mar Kenya Kwanza ne neno ka nitie shida e lalruok ni, jogi ne kobedo ne koriembgi e tich matien nyiso ni nitie recruitment mar IEBC nikech panel to ne nitie. Gik ma kama ema waneno ka ji oro ote machuok wacho ni nitie tugo madhi mbele e wach mar Dong nyaka lalruok. gi sani dong wang'e ni nitie barua ma bende kata mana Azimio dwaro mar mondo mi giriwre gi sirikal mano mar ndiko mano mar mondo mi gine kaka mana kaka lokruoge mopogore opogore inyalo tim e duond bura mano duol mochung' ne weche mag yiero, IEBC. Ma wacho ni nitie ere kaka ne wan ne kwaneno gigi nikech kweth mar Azimio kaluwore gi chairman kendo joint secretary Paul Mwangi mabe is a good lawyer ne koneno nadi to selection panel ni kano onge jatend piny ne kowacho ni selection panel ni obedo suspended. Raila be nokowacho ni selection panel ni be obedo suspended. Koro gin joma ne gintie to kaluwore gi kaka no oketgi e selection panel no chik. Iwinjo koro mae shida man ka Sharon iyudo ka nolu chik. Law Society of Kenya nokelo joggi, Interreligious Council nokelo joggi, Public Service Commission nokelo joggi, Parliamentary Service Commission nokelo joggi. Mano chik. To koro gi be ginya dhi e court, gibe ginya dhi e court giwacho na "Ah, nikech onge kaka unyalo keto jomoko e bipartisan talk nikech bipartisan talk ok obedo anchored gi constitution, onge chik moketo Erokamano ahinya. Kapok akawo yo matin, Mesha Kimbe dawinjo e pachi kaluwore kod lalruok ma kama. Odiochieng' manyoro Opiyo Wandayi bende koro liko ni koro gidwaro mar mondo mi lalruok mano koro ondik barua. Jo Kenya Kwanza gi jo Azimio oriwre e ndiko barua kaluwore kod chike ma bende IEBC koro onego bed ni itimo. Ang'e ni nitiere okenge mag yawo server gi mamoko. Kenya Kwanza korka korgi bende okwayo co-chairs mago jokom. Wang'e ni wantiere ka gi mano Murugara mantiere mawuok e kweth mano mar Kenya Kwanza kanyakla kod mawuok e kweth no mano mar Azimio mar mondo mi gilosi gine kaka ginyalo ndiko barua ma kama. Onego bed ni giromo co-chairs ma kama, onego bed ni romo odiochieng' ma kawuono. Wach ma bende biro bedo kwang'iyo po nono ni gibiro bedo ka giromo. Sharon, gima timore en ni yo ma Kenya Kwanza opango go kwethne e wach mar bipartisan ema hinyo mbaka ni te. Nikech bipartisan e side mar Kenya Kwanza ok omigi thuolo, ok owen lwetgi thuolo mondo gi come to any conclusion e mesa. Koro Koro gin gichalo jok mitiyogo kodundu, gidhi e mesa to ka wach moro owuok e mesa mabet ka tek matin to chunogi ni nyaka giket pause, giring gidhi gi consult koka giduogi giwach ni ma koro chalo gima jo Azimio manie mesa ka go mbaka gi jo Kenya Kwanza maonge mesa ni, mak mana ni jo Kenya Kwanza me mesa ni koro chalo turfuong', gin microphone ma wach kale kadhi kocha. Ma e gima hinyo mbaka ni te. Ka dine jo Kenya Kwanza bi e mesa gi jok ma gin go gi chir ni nyalo kawo decision e mesa, to that decision will be accepted gi kweth modong' e Kenya Kwanza, dine wasesudo mabor by now. Dikoro kata wach mbaka ni ogik rumo. Dikoro giseng'e ni on matters IEBC gi election, electoral reforms, mbaka ni ochopo ka magi magi ma e gima dwarore, magi e pend chike midhi loki, magi e other reforms midhi tim through executive orders to gi gik ma kamago. Kogik e wach mar lowering cost of living, magi magi ma e gima idhi lok e pend chik, to magi magi ma e gik ma executive orders biro Bende loko. iparo ni kata mana kapok wakoyo matin, mana kanyalo penji Odede, bende iparo ni Otiende Amolo nyalo romo odiochieng' ma kawuono gi George Murugara mar mondo mi gindik barua kapar ni deadline bende bana gisechiwo mar mondo mi Kenya Kwanza kata mana kweth mar Kenya Kwanza olok weche mopogore opogore mar mondo mi lalruok dhi nyime? Definitely gidhi romo, nikech rombgi no ema dhi miyo mbaka ni dhi nyime. Ka ok giromo to mbaka ni ok dhi dhi nyime anywhere else. Romo gi is very important ne both parties. Koro gima ng'eyo ma bende nyalo bet ni timore, iwinjo willingness mar Kenya Kwanza mondo mi romo ni otimre, nikech gin bende ging'eyo ni gidonjo e akirikiki moro ma jopiny ng'ur matek ahinya kuom weche mag finance bill, the housing levy. Koro mondo mi gi tone down ng'urno, nikech ng'urno bende chal ni yien machwake en kweth mar Azimio. Koro gibro temo kabisa kawuono, ma an sure ni Murugara biro manyo tiende ma kata nie ot to nyaka ang' orom go tiende. Mar To mondo mi mano gindik bende biro barua. nyiso niya, samoro jatend piny Kenya William Ruto gi Rigathi ema biro dhiro Murugara nodhi omanyo tiende nyaka oyudi mondo onere ne jopiny ni nitie gima dhi nyime, nitie conversation madhi nyime. Lakini Sharon, kata ka en kamano ni chairman Murugara dhi manyo tiende Amolo, weche ma gidhi lalruok e en weche ma koro osechopo kama koro balruok e wach en constitution koso ok en. Aparo ni ma ineno kama koro weche nitie, nikech kaka awacho ni idhi constitute selection panel kiluwo chik mane? Nikech iwinjo ka nawinjo ka senator ma Kakamega wacho maber, Boni Khalwale, koro wacho ni gin kata ka gin e bipartisan talk, to bipartisan talk no onge ratiro kendo onge mijing kendo onge power mar loko wach manie katiba. Koro an gima aneno ni jogi mondo kata ka en romo to kata ka giwuok ma giloso gi jofwamb weche e winjruok ma gibedogo, gima giwacho ni jopiny en ni bipartisan talk ni en koro en gimoyie ni kata ka en lalruok madhi gidhi deal nadi gi weche mane katiba. Nikech kok giwacho kamano to kendo ji gibiro duogo kendo kendo gibiro balre e wach kendo ok gibi winjore kaka sa dhi, No, nikech mano ok obedo solved. Orogo mano gisewacho, emomiyo e preliminary talks before talks ne giyiere ni gini dhi bedo both parliamentary and extra parliamentary. Mano ne giyie. Nikech e kinde machon kane itimo BBI, court nong'ado kata doho nong'ado ni constitutional amendment ok nyal chaki gi ker mar piny. Koro miyo giketo the other side mar extra parliamentary mondo mi owene jopiny mamoko nafas ka nitie pend chik monego loki to wuog kuom jopiny mamoko. The extra parliamentary group nyiso ni Azimio biro bedo gi some experts ma are not members of parliament, to Kenya Kwanza be biro kelo some of the experts ma ok gin members of parliament, ma kogik kuma wadwaro loko pend chik moko to owuok kuom jogo, to ok owuog kuom team mane ochwal gi ker kaachiel gi jatend Azimio. Raila Odinga. Erokamano maka maka parono gi kanyo ing'isa ni wakawo mana yo matin wakawo yo mar ariyo matin nyaka rom gajwang' kwakawo kwaduogo bende asome pachi kaluwore gi thor wach ma bende wantiere godo bende wadwaro waduogo tieko chenro ma kama nikech aneno ka dakika bende ringo mapiyo bende antiere bende gi jofwambo magwa mamoko ma bende pod wamanyo gisomnwa pach jopiny kaluwore gi thor wach ma kama kete mana e Ramogi TV. Nitiere wan gi chiemo moro ne mince meat, en wauso siling 700 kilo achiel. Matumbo kilo achiel en 380. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other. In the spirit of togetherness, one people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial star 802 hash on your phone or visit www.saidika.co.ke. An initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika. Vacay Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K. Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1000 USD. South Africa and Thailand from 1080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1200 USD, and Maldives and Santorini from 2000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. Nyakoro mga maduogo kendo ma en okang' mogik ma bende wantiere godo kapok oromo kanyo saa 5 mar onyango kaluwore kod thor wach ma bende wantiere godo. Akia ni nitiere moko kuom ote ma bende anyalo somo kapok waloso kaluwore gi thor wach ma kama. Aya, wasoma ne moko kuom ote ma bende nitiere kanyo ma bende osedonjo. Matho Jwang', Matho Owang'. Iwacho ni kama koro piny osechope, sirikal ok odich gi ngima jopiny. Tend Ruto chalo tend Farao. Aya, mano pach japiny. Ote machielo, ang'e ni gibiro bedo ka gidonjo. En mana ni Odede, ber kwalose Odede kanyakla kod Orogo. Ber kwalose kaluwore ni wang'e nyaka sani nitiere ywaruok bende nitiere ka. Lalruok ma bende nitiere emosemiyo kata mana koro ok wanyal ng'eyo kata mana ni commissioners ibiro bed kichuogo karang'o mane duol mochung' ne weche mag yiero. Nyaka gi sani wang'e ni piny Kenya waonge kod commissioners manyalo tayo yiero. To bende wang'e ni kar chung' od bura mano Banisa mantiere county mano ma Mandera, jaod bura margi ne otho. Mano e dwe mar adek, mano mong'ere kaka Kulo Malima. Notho chieng' tarik 29 mano mar dwe mar adek. Spika mar od bura mano maduong' Wetangula bende nosendiko ni kanyo ni nono koro onego bed ni imanyo jaod bura kaluwore kod chike ma pacho kaendi matayo weche mar yiero onego bed ni timo yiero mano bang' thuolo madirom ndalo 90 to ndalo 90 e dhi karomo onego bed ni jood bura mano jodak e kar chung' od bura ma Banisa dhi e debe mar timo nuocho mar yiero mano chieng' tarik 26 nyaka sani kawuono en chieng' tarik 31 kiny wadonjo e dwe mar auchiel by election onego bed ni gitimo chieng' tarik 26 mar dwe mar auchiel nyaka sani nitiere ja Kenya moro mosedhi e doho odhi donjo ne Justin Muturi kanyakla kod mano PSC kaluwore ni kik ochor yiero mano mar Banisa. Awinjo pachi odede mapiyo kanyakla gi mano mar Orumo. Erokamano Sharon. Yiero ma Banisa onego bed ni timore to ang'e ni commission timoga more of advisory and policy to CEO mar IEBC nitie mabiro dhi nyime kaachiel gi staff mag IEBC mondo odhi nyime gi chenro mar timo by election kata yiero matin ma Banisa. Mak mana ni jo Kenya katiba ni omiyo thuolo kendo ok wanyal seyo jo Kenya madhi e doho kuom weche matindo tindo mopogore. Moko kuomgi kaka mong'ere migosi Okiya Omtatah osetero Kenya mbele kuom dhi e doho e weche mang'eny nitie kuonde mose so ji abila madhi e doho go ka nitie pend chike kuonde moneno ma dipo ka ok olu tir to ber mondo gidhiyo nikech kaka ji medo dhi e doho ka nono tiend chike ma wan go e kaka chikewagi either medo konyowa kata medo kelonwa nafas mar losogi e yo ma ginyalo konyowago mang'eny. Kopo ni ji ok odhi e doho e gik matindogo to wanyalo bedo gi chik ma samoro oseti to ok wang'eyo ni oseti gik, en obsolete. So wabro winjo gima doho bro kale kuom kata kabind pend chike ma jago modhi e doho ni biro nyiso doho mondo jopiny bende ong'e gimomiyo yiero no ok onego chor mbele. Orogo awinjo ni pachi kapok wadonjo e thor wach machielo. Kaka mesho duond bura doho madil gi weche mag yiero aparo ni to wadok mana gima wacho ni piny ka en mana wach mar sheria. Ineno ka iwacho ilieko ni ng'ato nosedhi e court kendo wacho ni yiero by election nyaka dhi adhiya as schedule. Koro one ni pok wa bipartisan talk emose hold process mar selection panel. To chik is very silent nikech mae gima chik is very silent wach mar by election ka commissioners kod chair mar commission onge. To lakini wan gi IBC county representative kata constituency representative manya timo by election. By election en mana gima nyalo dhi mbele lakini ineno ka en ok wanyal ng'eyo to ka koro commissioners gi chair onge nikech kaka sani koro in fact the whole commission commissioners onge IBC joma nitie en mana secretariat mar commission gi CEO ema koro nitie mar IBC. Luwre kendo gima kendo paro mara e wach mar nini ma IBC rango mar nonro mar IBC Act ineno ka kata katiba apart from by election gi election Sharon oripo bed ni sani wa review boundaries mar all boundaries e Kenya ka mag gwenge te. Koro magi ema oripo bed ni sani de wasebedo gi commission fully constituted mondo apart from election gi general ing'e ni ji rango mana general election yiero maduong' kod by election lakini gwenge kata boundaries dhi take time mar IBC mondo otim. Koro an aneno ka nitie ng'ama deliberately frustrate IBC. Mok dwa ni IBC obed a functioning unit kaka dho ngere wacho. To ema wacho ni both kweth mar Kenya Kwanza gi kweth mar Azimio bipartisan talk oriwo bed ni sani en gima osebedo na tua mbele mondo wane ni constitution ma IEBC omi priority, omi okang' mambele mondo warang ni commission obed instituted. Nikech ang'e ni bende nitiere barua ma bende koro kata mana Azimio dwaro mar mondo mi ochung okang' mano mar ndiko commissioners mamoko e kind thuolo mar ndalo 21 nyaka 30 ka bonde lalruok pod dhi nyime. Adwa ni watieki gi wach moro ka mano ma bende omako kila ng'ato. Mano wach motenore kod paro mar chik mar omenda mano mar higani kata mana Finance Bill 2023 dakika e kind dakika 15 modong'ni. Nyaka gi sani wang'e ni jatend piny osebedo kata mana ka sayo oganda ma pacho kende. Yani yieuru gi paro mar chik ma kama. Jood bura magu ma ok sir okang' ma kama unenogi. Nwanene kata mana e kaunti ma Busia chieng' Jumapil. Kata kamano, Seneta ma Busia Okiya Omtata ma bende wang'e ni ne en jaked ne ratiro mag oganda owacho ni jatend piny jok manyisi paro ma kama gin jok mok dwar ni maber nikech ok oluwre kod pend chike. Giwuonde. An awuon abro dhi e doho mar pinge. Niwinjo kaka Okiya Omtata noloso. Koro waloso anena kaluwore gi wach ma kama nikech wang'e ni public participation rumo odiochieng' ma kawuono. Bende nochore nyime orumo odiochieng' ma kawuono. Odede. Yes. Aneno kiseiko nyaka koro. Sharon, we koro wawach ne jopiny wach ma owinjore kuom wach mar finance bill. Tabu wadhi bedo go ka finance bill ok okal. Nyiso ni budgeting process mar government biro chung' ka ok okal finance bill. Mano namba achiel. Mano is the biggest reason momiyo government push agenda mar finance bill mondo okal, nikech kok okal ni finance bill to nyiso ni onge chik madwa tayo choko omenda kaachiel gi tiyo gomenda e higa achiel ma mbele. So nyiso ni government will be at halt nyaka chieng' kal mano. To nitiere migepe mang'eny ma kopo ni ok otim gigi to nyalo hinyore mang'eny. Namba achiel, wan gi gik machalo sikunde. Nitie omenda mag somo. Wan gi kuonde machalo jela. Ing'e ni jela joka chiemo nono to dak e iye kacha. To bende kopo ni moro otho kech to wadhi adhi e doho sano. Sano neno Wadhi jopiny donjo- moko wacho ni wadhi to donjo ne kumakauru kete jela. wadhi donjo ne sirikal. To nitie kuonde mang'eny joma chalo jo arita kwe, askeche, jolweny, kiang'o. Koro magi duto ni under budget monego bed ni sirikal bedo bill ni kalo mondo gik ma kamagi otim, nikech mae chik madwa tayo choko omenda kaachiel gi migepe momenda gi tiye. Koro mano kor sirikal. But kor jopiny bende weche tekie, kendo koro jopiny to wawacho kaka jo Azimio ni gini to nenore maber ndi ka iketo William Ruto e mesa ka kawuono kata gi jo sirikande mondo ous gini. Gini nenore maber kendo nenore ka polo manyien. Mak mana nochalo gir Mackenzie kaka jomoko nyowacho. Ni nyaka wakwong watho kawuono. Koka wabwa winj maber e ndalono. To jamane tho kawuono ne ema jo Kenya odagi. Dong waseneno kata mana jotelo mopogore opogore ahinya ahinya mantiere e sirikal matemo lero ne oganda paro mar chik mar omenda kaka luya tuchnegi. Kuom ranyisi jagoro mongirore e bwo migawo mar udi e pacho ka Charles Inga. Koro ka wadhi e wach udi, wach udi nonengo sirikandni owe odhi nyime kaka nyocha jatend piny Kenya machon noweye Uhuru Kenyatta. Noweye voluntary. In ema niyiero kidwaro ot, tidhi chulo kwan atamalo 10 kata 10% mar bech ot, to aeto udigi nigero gi jok mwaluongo ni investors ka sirikal omiyogi low. Ing'e ni Sharon, gero ot kata e bombe madongo kaka Nairobi, Kisumu kata Mombasa kata kuonde mamoko go te, gima beche tek moingo gero ot en bech low. To ka sirikal osemiyi low, inyalo yudo sani ka ng'ato dwa gero dala kata ot Karen, for example, kata kuonde ma a bit expensive e boma ma buore ka. Ibro yudo ni inyalo ng'iewo low kende Karen milion 200 to ot ibro gero kata gi milion 50. Koro bech odno te gi lobno ibro yudo ni milion 250, to kare lowo ema okawo pesa maduong'. Koro ka sirikal oseyie chiwo lowo, To nitie jok man gi omenda manyalo timo investment. Koro gin gibiro mana keto investment to ma kende ose reduce bech odno by more than half. Nikech jatend piny wacho ni gwenge 42 ewi gwenge 47 oseyudo lowo ma ginyalo gero godo udi ma nengogi yot, to bende higa gidwaro gero udi maloyo 200,000. Koro gimwa wacho en Kanyo ni nitie onego wach. Gimwa wacho en ni onego giwe investors oket pesa e gero udigo, to jo mati jotich sirikal kata jopiny obed gi gombo kigin voluntary ni an adwaro ot. Koro kidwaro ot eka koro idonje scheme no, iwacho ni an ng'ada uru pesa ma kama nikech adwaro ot. Koro kar ot kanyo nitie kizungumkuti kendo wach malich. To maduong' moloyo en ni hinga kaka PS mochung' ne gini kalero wachni ne jopiny to wacho niya, criteria mokwongo miyudo go ot en ni nyaka bed ni isubscribe, itimi nade, ing'adi pesani. To kocha to ker chalo joma thuo joma tiyo gi joma ok ti. Kowacho ni joma tiyo gi nyisou, Udho chango ne. Nyisou ni kik utim kama, to gin gitiyo, wadwa geronu ot jok maonge yuto. Ere kaka idhi yudo ot ka in ok ichul gini? Joma ok ti to ok chul gini. Mano e penjo maduong'. Oromo mana kawinjo pachi, nikech bende jopiny bende wacho niya, ji madirom milion 54 mantiere pacho ka gidak kanye? To udi gi ng'ano gerogi? Sani ma koro piny owacho koro wacho ni e higa gidwaro gero udi madirom 200,000 e higa. Awinjo ni pachi. Ne ing'e ni example mamiga ji en example ma Kibra. Ndalo mane adak Kibra Lang'ata ka, government nokelo program mar upgrading. Affordable housing, koso upgrading. Iwinjo ma UN Habitat mar upgrading. To giwacho ni ka in Sharon to in Dan Orogo to in Mesha Koded, ibro miyi ot, gimichak achaka timo en gima iluongo ni savings matin. Aeto government, Prime Minister Raila Odinga gi minister by that time ne en late Soita Shitanda, waparo maber. Dhano nogol Soweto momi ot Lang'ata kama iluongo ni Canaan ka. To sani kiwuotho, ujofwambo weche, wuothe ure e Canaan upenje ni to jomodak sani e Canaan ka gin joma beno ure joma nowuok Islam adier. Ibiro yudo ni thothgi gin joma ne oa Kibera kacha, either kawo rent kuomgi kata udigo nousngi. Mano ng'isi nang'o? Mano ng'isi ni pach japiny kendo dwaro mar jopiny, wach ma ot ni pok ochopongi. En gidwaro kaka gi deal gi maisha kaka obedo, kaka gik moko osebedo ka idho. To kata kamano Sharon, an e platform kono tawacho ni finance bill kirange nitie taxes almost 10 finance Mang'eny, bill mok en mana Yes. mar udi kende. Ok en mana mar udi kende. Tineno ni jogi riek. Jogi riek nikech kanyo koro gisethuo wan koro waketo mana wiwa e wach mar housing levy, waketo mana wiwa e wach mar pay as you earn, waketo mana wiwa ka nitie digital tax. Naneno ka Eric Omondi ne Ne nitiere kata ne ne nitiere TV ka. mar Ramogi kae. To nyoro nya aneno ka kendo kwero government wacho ni onge kaka unyalo kawo taxes 15% mugolo kuom creatives. Ma industry mose, ma chukre matek kendo tamo development koka gichako. To joma nie industry gin mana vijana matin muluongo ni hustlers gi. Ere kaka udwa kawo 15% kuomgi? To kendo maduong' mogik, gima jo Kenya to aseyo jo Kenya mondo rang, although ni public participation rumo kawuono. Nyoro ka nyasomo finance bill, nitie tax moro miluongo ni appeals tribunal. Ma be manye uru wachni kaka jofwamb weche. Appeals tribunal wacho ni kapo nono ni in gi dispute gi KRA. Mano pok uchako yalo. Unaona gi dispute. Tidhi deposit 20% of that fee. I deposit ne KRA. Ni KRA kok uchako yalo. Gitemo chako ni KRA sani nigi a lot of disputes. Nikech disputes moko gimayo ji e yo moko mag ber. Adier. Gibiro Ramogi ka giwacho ni for a whole year ma un go mae tax monego bed ni Uchulo. umiyo. To kata kapok ukwer kamano 20% giseketo nu ka Ukwongo ukwongo kete mesa. Tax Appeal Tribunal. Kendo machielo ma be ji range en Retirement Benefits Authority mar presidential. Gini ing'e ni Gino kirango to jofwamb weche onego bed ni konyo jopiny. Haw marach kata haw Jofwambo maber bende ni- dong' winjo ka noromo bende nikech iwacho ni ing'e ni mar mondo mi an kaka Sharon gi jowetewa ma bende tiyo kata mana romo gi ka mar mondo mi chulwa nitiere lendo to kar lendo ka bende gidwa juogo osuru mamalo. Jofwambo bende ywak ni gidhi lalo siling bilion 2 e wach ma kama, to siling bilion 2 no bende maniwinjo ni jatend piny dwaro mar mondo mi omede odhi godo e wuodhe. Ema wacho ni gigi kirango maber to an gadier ni ka bed ni wan gi jood bura mawinjo wach, nikech an apenjoga kara giwinjo jomage, nikech ka professionals osewachonu, KEPSA owachonu ni gini kukalo to nitie kaka ji dhi hinyore. Vijana muluongo ni hustlers gi mudwaro miyo tich ok dhi yudo tich. Jo Media Owners Association osewachonu ka ni to ka gini is going to almost around to 20 billion ma maintain media ecosystem ma king'ade to chulo ni wadhi riembo ji e tich joma tiyo mondo wa maintain media industry. Jo cryptocurrency ka be osewacho ni gini kumiyo cryptocurrency tax nitie kaka udhi interfere gi businesses kar jotije kata Iwinjo? employees tema To koro mogik maneno ka siasa dhi bede ni Presidential Retirement Benefits Act ma 2016 jo proposal, the state propose ni ka in iwuok e tich president to pod idhi medo idhi miyi retirement benefits. An gini nakwero awacho ni kise serve your term kaka member of parliament, kaka civil servant, kaka president, mano romo nikech sani koro dhi e ot mondo koro jomodong' nitie NSSF pesa modongo miu ji retirement benefit Osuru mar SSF. ng'eny kata Osuru mana ng'eny. mag nyamburko pok ilose osuru Sharon, ma kamago ng'eny. we wawach Odede, ne ineno jopiny. pachino wachacha pachino kasto inyisogi pachi mogik bang'e We Orogo wawach inyisa. ne jopiny ni gin manyalo konyogi en koro koweyo memorandum ma kweth mopogore opogore osechwalo e mbele doho ma ochung' ne omenda e parliament. Un bende jopiny kama untie uchak chwalo petition magu ne members of parliament magu ka uwacho ratiro ni kuom wach ni gima ok wadwar this finance bill mondo obed, nikech members of parliament nigi constitutional duty ma en representation achiel kuom gi maduong', kaeto legislation and oversight. Kapok wachopo e oversight, ng'ani onego tim representation sani, nikech mae kuma representation donje. Kaw duondwa mondo iter mbele kacha e mbele do e mbele od bura ni jo constituency ma Kibra kata ma Ruaraka kata ma Lang'ata odagi wach ni kuom weche 2 kata 3. Ng'ato ok nyal nyisi ni ka insurance ochuli kaka japiny kama pesa mane isolo e insurance koro iyudo hinyruok moro to insurance ochuli odwa ng'ade tax. Ng'ato ok nyal nyisi nodwa kawo tax kuom gik machalo turnover tax, jok manyalo uso higa ngima machop siling 500,000. Ma nyiso ni gidhi nego biashara matindo te ma mage biashara mag asla. Kowa kidhe matindo tindo Orogo, iyudo ka jok matimo turnover mar 500,000 in a year gin jok mauso 1,370 per day. Kopo no ohala ma intie nyalo miyi 1,300 per day kaka sales, to nyiso ni idhi kwayi 15,000 at the end of the year. Ma dhi go ohala matindo te piny mag asla. Koro gini to jo ohala nogo bende gidwaro mar mondo mi gindikre. Jo ohala go dwaro mondo ndikre. To mae Ne gidwaro ni gindikre, iwinjo ka piny owacho, dong iwinjo ka idwa ni mondo gindikre. ndikgi mondo oyud kaka gibedo tax. Koro nyiso ni e Hustler Fund midhiro ue ni mondo ukaw pes matindo utim go ohala, to koni inego ohala no by the taxes. Odede wachni mogik atieko. Then mogik, iyudo ka sirikal wacho ni gidwa medo fuel levy mondo owuoge 8% kadhi nyaka 16. Kane pok parane kama ibete, kane pok kata finance bill ni ere pok oter mokalo, to nyo Energy Regulatory Commission osemedo bei ma mafuta taa ma japiny mogik tiyogo nyo med gi siling 15. Koro imagine kama ibete no kokel finance bill ma koro medo petroleum products gi 6 to 16%. Gino dhi chopo kanye? Mafuta nyalo dhi medore, mafuta taa ma jopiny tiyogo nyalo dhi medore kata nyaka gi 40 Okwongo shillings. mondi kata mana dweni dong ineno dong ni ke EPRA EPRA jalando nengo mag modhi chieng' tarik 14 mar dwe ka dwe. Okwongo mondi dwe makoro waringe ni makoro jo us kata mana mafuta mano mar taya bende koro nohinyore. Dong ineno nengo mar mafuta mar taya nomedre gi siling 15. Sharon, mogik iyudo ka e finance bill ni jogi ogolo tax e spare parts mag helicopter to gi importation of helicopter. To nyocha ne watimo campaign e Kenya Kwanza kwa wacho niya, tupange hao watu wa chini, tuwachane na hao watu wa juu. Mana inyalo To wacho. ere kaka inyalo golo tax e importation of by the time Morogo kata Meshak dhi ng'iewo helicopter, aseikora boss. To iketo tax e sanitary pads. Sama dhi nyithindo manyiri kata minewa gi nyiminewa dhi itiyo gi sanitary, it is not their choice, it is natural. Aparo ni Tiketo tax kanyo, tigolo tax e helicopter, importing helicopter igolo tax. Kata mana furniture Mano bende sirikal naneno mano sirikal modich gi jopiny koso dich gi wadosi? Erokamano ahinya. Aneno ka giwacho Daniel. ni nitie gimiluongo ni artificial beards. An pok aneno gimiluongo. Iwacho ni ing'eni wan nyidendi joma tiyo Jomage gi maketo gige giga dusruok. Nitiere beard, na nitiere eyebrows, nitiere eyelashes, makeup gene. Koro en wach moro matek. Giwacho ni beauty is expensive to It katieko is. Iwacho ni wach mogik katieko ka ni kaka wacho ni kok inyal winjo jo Azimio, kok inyal winjo jofwamb weche, lakini winje wach joma Kenya, jo Kenya wacho. Gini en gima dhi keto jo you know jo Kenya at a very difficult place. To gimogik Meshak wacho something very important madwa wacho mogik. Kendo awache kamoro, awacho ni katiba miyowa ratiro e chapter 1 ni supremacy and lies with the people of Kenya. To giwacho ni powers wa ni wanya miye members of parliament. To ka gitiyogo marach, kiny kata odiochieng' ma kiny ka gidhi ma gidhi bi gi pass this bill, jopiny nigi redress mane? Koro kae moripo bed ni jopiny kaka Erokamano Meshak ahinya, wacho ni erokamano koro ahinya. wa make appeal. Sharon, Sa ong'adowa, sa dakika ong'adowa. 2 modong' wawach niya, kopo ni wadok e ndara to wasepimo piny kaka joazimio, waseneno ka ji ni kata Kericho kacha bende ng'anyo ma giwang' nyaka tingni gi gik mang'wedo chae, to pok awinjo ng'ama bullet onego. Kopo ni wadok e ndara, kik wachak wabed gi argument moro Kenya ka ni o ne giketho gige ji, emomiyo police is now justified to kill. Meshak, Ang'o erokamano. momiyo gicha ne Kisumu, Sharon, nyaka wawach ne jo de en Kisumu dikoro pok wawinjo ji ariyo ma bullet osenego. Ang'o momiyo jo Kericho goyo nyaka weg kembe gi giwang'o nyaka giwang' gik nyaka moko, chai. to ok Erokamano wane ahinya. tear gas be ok wawinj ni Erokamano bullet ahinya ogo Meshak ng'ato. Odede. Ok wadhi yie wacho. An aparo ni aloro twak donge wan wabro chako agwelou kendo mar mondo mi walosi kok ma nyaka orom ga jwang'a. Ang'e ni nitiere chenro ma nyaka dhi nyime. Mbaka oromo rumo saa 5 to bende ero watieke gi e wang'e. Ero uru kamano ahinya kuom kete TV mar Ramogi chakre saa 12 mar okinyi nyaka sani saa 5 mar onyango. Elo jowetewa bende notayo chenro ma kama Cleophas Oluoch. Wagono erokamano directors kanyakla kod jomak duol. Ero uru kamano. Kiny wantiere gi nyasi mar Madaraka. Koro akia ni ibiro bedo kidhi e tich kata ooyo. Pok aneno gazettement notice mar piny owacho. Po nono ni wabiro bedo e holiday koso wabiro bedo e tich. Kakamano, ibed gi odiochieng' makare. Nyinga Sharon Ong'awo.